Nyakwar Mugejong wagoyo mos ahinya kanyo kaluwore kod ng'ikruok mane ok nyal geng'e kaluwore ni gik molos kod lwet dhano nyalo ga bedo kod ng'ikruok ma koni kod kocha. Kata kamano, gi e thuolo ni Nyakwar Mugejong wasedonjo achiel kachiel e chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Mana kama Nyakwar Mugajwang', gin mara ni chiew makare. Okinyi ma jaber dwe mar ochiko wachako ayanga. Kawuono en chieng' tarik ariyo, mathoth osebedo katimore e konde ma pacho ka. Wan ka nikech in Nyakwar Mugajwang', wan wang'i to wan iti. Omiyo bed kodwa nyaka giko. Nyinga Sharon Ong'aw. Sharon, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew makare Joyce. Ang'o ma ang'o modwa timore ma gidwa ketowa mana e mudho? Akia gimotimo. Bing'e ni gik miloso kod lwet dhano matin tin otiyo the next time onyalo bedo kod ng'ikruok. Kata kamano, wamor ni wachopo e studio ka. Iselalna, akia ni isebedo e yo machalo nade, nchi dhi e gwengego mag Nyanza, wuoth obedo e yo machalo nade? Mana kamano, nantiere e gwenge mag Nyanza, gwenge magwa ma Kaluo kuom thuolo mar juma achiel. To nok mana e yueyo, nantiere e chenro mar pok opogore. Nwatimo chenro mag pok opogore e gwenge magwa ma Kaluo. Yud mos makende kanyakla kod Cleophas Farms, mago mag Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo. Arwako mos kaluwore ni kiwuotho e kor gwenge kineno ni adier adiera kara e kinde mwamondo gokinyi nitiere nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende mondo kodwa orito mana neno Sharon, Joyce kaachiel kod Cleophas omiyo wamor ahinya ka kinde mathoth gibedo kodwa e To in chenro. ichiew nade? An Kata bende mana juma mokalo cha bende nine yueyo. An bende achiew makare, Nyasaye osetelona e yo maber kendo amor ahinya ka wachak waromo kodi e chenro mar Rupiny. Mana kamano. Wacho mana ni en kuom ng'uono Nyasaye. Dong wamigi line up mar okinyi ma kawuono. Bang' ma Joyce Oduor nyaka Orongo Jwang' okelni weche manyien. Joyce, aneno nonro mar gazet ma bende abiro bedo kakelo chakre saa apar gariyo gi nus. Weche momi pek opogore opogore, Daily Nation kanyakla kod The Standard. Daily Nation nitiere dwaro mano mar reso gavana e county mano ma Nairobi mano Johnson Sakaja. Odiochieng' manyoro bende nwaneno kogai mar ODM noromo kod jokanyo mage mag ODM MCAs mago ma Nairobi ma bende wang'e ni duond bura mar ODM ema nitiere koda thoth MCAs. Romo ma kama notimo chieng' tich abich mar juma mokalo, nochako time odiochieng' manyoro. Maling'ling' bende liekore nonyalo bedo notimo romo ma kamano odiochieng' ma kawuono. Aya, mago duto en ma kotudore kod weche mag athicho oko e apisi Johnson Sakaja. Kendo aneno ka gazetni mano mar Daily Nation otemo mana keto kanyo game of numbers kotudore kod gigo madwarore mar mondo mi opedh twak mano mar thicho oko Johnson Sakaja kaka gavana e kaunti ma Nairobi. Wach maneno ka gazet mar Daily Nation gi The Standard omenyo machalre kawuono Sharon mabe ang'e ni ang' ibedo kilidho e nonro mar gazet. En midhiero ma koro okwako skunde pacho kae. Ka koro rem, sirikal rem chwalo omenda mag somo ne skunde. Sani koro miyo thoth jotend skunde sani koro riembo nyithindo mar mondo mi odog pacho mondo okaw pesa. Aneno ka Daily Nation ndike kae ni schools send students home as state delays wiring funds. Aneno ka The Standard okete kae ni it's a tough time being a parent or school head. Kaluwore ni janyuol nitiere kama tek, jotend skunde be nitiere kama tek. Skul onge pesa, skul onge chiemo, gikia ni gitim nang'o. Jopuonjre chamo ang'o? Janyuol bende samoro bende kaluwore gi pek mar uchumi bende wachore kata mana ni fee mochulo bende onge. Standard Nyakwar Mgajwang' bende omenyo pek motenore kod ochumi. Ondike ni big economy lie. Dibed ni Mbadi mano jatend migao mochung' ne weche mag omenda osebedo ka wuondo oganda ma pacho ka kaluwore kod berruok mar ochumi nikech samoro iwacho ni ochumi ber to ofuku to tuo chieng' rienye. Aya, mago duto ibo bedo kilidho e gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano, Nyakwar Ramogi Ajwang' ka gochopo kanyo saa achiel nyaka saa adek mar okinyi, ang' ibedo kiyudo chal mar Kenya mibobed ka itayo kanyo kod Cleophas Oluoch, kama bang'e e twak e chenro mar Mbaka Oromo, Sharon Ong'aw biro bedo ka chako kod chal mar fwambo, kama bang'e e twak wabiro bedo ka wamenyo higa achiel mano mar sirikand Manywanda broad based. Sharon, wang'eyo ni sirikal mar Manywanda nobiro tok ka rawere mag Gen Z noketo sirikal mano mar William Ruto kod liet mathoth ahinya. Mano emomiyo jatend piny nochopo ir Raila Odinga kendo gibedo piny, iwacho ni ne gichiwo moko kuom iwacho ni jolony mar mondo mi okony sirikal mar William Ruto. Penjo en ni jalony ma achiel kuom gi en John Mbadi ma koro gazet mar The Standard seyo bende osekonyo e bero uchumi kaachiel kod keto ngima obed maber. To bende jopiny osewinjo mit mar broad base kose podi? Mano e penjo ma bende wabiro bedo kwa penjo jopiny. In kaka japiny mang'iyowa okinyi ma kawuono, bende isewinjo wega ber ma bende okel koda sirikand Manywanda kopogore kata mana gi jolony ma bende koro oket. Jolony go bende keto tich e tim kaka owinjore. Mano e penjo maduong'. Higa to en achiel sani bende kadhi nyime. Omiyo okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwa mane twak ma bende Joyce dhi bedo godo. Ote ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda iyudowa achiel kachiel. Mane mbui mar YouTube wanyonore Yudore mbui mar Facebook kanyakla kod X. E mbui maga an owuon itudri koda, antiere mbui mar Facebook, antiere mbui mar Instagram, TikTok gi X. Atiyo gi nying mar Sharon Ong'aw. Nyakwara Muga Jwang', an bende tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Bed kodwa nyaka giko nikech ma en Rupiny. We wakwong wayuda thuond weche manyien. SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation. Tunaomboleza kijana mdogo wa miaka 10 kupoteza uhai wake. Hakuna boarding school hapa na wazazi watatuia radhi. Nyakwara Muga Jwang' machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono, nyinga Joyce Oduor. Gavana ma Bomet Hilary Barchok kaachiel kod gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati ogeng'negi e tesend obila ma Kilimani ka irito chopgi e doho odiochieng' ma kawuono. Ma en bang' duol makedo kod mibadhi pachoka EACC dayo dhoggi kendo chwalogi e lwet obila ewi mibadhi ma apis jomin bura nyocha oyango ni omako gavanas ariyogo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler. Saa 1:50 odiochieng' ma kawuono e log tich mar duol makedo kod mibadhi pachoka Ethics and Anti-Corruption Commission. Gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wafula Wangamati kaachiel kod achije mamoko 11 ochopo mondo da dhogi ewi mibadhi mar omenda mohewo milion 70. Kuom mohewo seche 6 ne en dayo dhok kod rito mar neno kaponi duol mar EACC dhi chwalo Wangamati kaachiel kod achije mamoko e doho kata ooyo. Mano onyiedhore bang'e en kweth mar okinde Wangamati e chuny saa 7 e wang'e mar odiochieng' ka giywak ni Wangamati idonjorego kod EACC nikech chung' mare mar siasa. It is Wetangula who has made this call because we know what he's capable of doing, and we have had this information for quite some time. That is why the EACC CEO is hiding in his office. He does not want to come out here and tell Wangamati that I am the in charge of EACC. I am releasing you on police bond to appear in court tomorrow. There is no evidence whatsoever. And we challenge EACC and ODPP. We challenge them. Show us the evidence that the money came to the governor's account. Kikorgi, Governor Wycliffe Wangamati kalo e gajruok mar duol makedo kod mibadhi EACC nikech bedo ni odwaro chung' gavana e tielo machielo magiwacho ni tuomore kod dwaro mar jachung' moro e boma makono. Ameumiza watu Bungoma kuanzia kwa Wamalwa, kwa Mzikari Kombo, kuanzia kwa Mukhisa, akaenda kwa Munyinyi, akaenda kwa Eseli, saizi yako kwa Wangamati. Hiyo wakati imeisha, saizi watu Bungoma tumewacha. Kila mtu asaba in the hands of Wetangula. Na tunajua. Saizi kwa sababu anataka kuleta ndugu yake, he only counts on people he has destroyed politically. Si siasa, hii ni mambo ya 2027. Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027. Okindegi ochiwo ng'ur ne duol mar EACC magiwacho ni ok ochung' e yor ratiro kaluwore ni achiel kuom jogo ma ochiw ne chik mondo ochop e log tich margi mondo da dhoge en ng'at mane oseng'ielo rengo e higa mar 2022. Giwacho ni ma en rem maduong' e chenro mar EACC timo nonro margi mong'ith kapok ochiwo chik mar achich chopo e nyimgi. This is the funeral program of the suspect that the funeral program of the suspect that EACC has summoned to record a statement and to be taken to court. This is his funeral program. 15th of June 2022. Yes, so it can tell you that we have a problem with this institution. Shall we disband it, that they can't do the basics to investigate a simple issue? Why would you use taxpayers' money to summon a deceased person? Really? Is that how we want to conduct investigations and prosecutions in this country? E thuolo ma pod ne twak dhi nyime mar buch Wangamati, Gavana ma Bomet Hillary Kipngeno Barchok bende ne temo kedo mondo mi kik make gi apisas mag EACC manyo miye samath ka itude gi mibadhi. Barchok ne ochwalo kwayo mare e doho mondo doho ochiw chik ne EACC kik make kendo ponono make to doho yiene mondo gole kod rambum. Kwayo ma kama kata kamano ogado adila kendo gore e lwanda gino manomiyo gavana ma Bomet Hillary Barchok ondhi kod obila mag EACC ma oda dhoge kuom mohewo saa achiel. Bang' da dhoge, gavana Barchok okaw kod obila mag duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC kendo tere nyaka e tesend obila ma Kilimani mondo odinne kama oyudo osetere achije mamoko. Gavana Hillary Barchok, Gavana Wycliffe Wangamati ma Bungoma kaachiel kod achije mamoko 11 duto piny oyusonegi kendo dhi kawo ayula margi e tesend obila ma Kilimani. Duol makedo kod mibadhi Ethics and Anti-Corruption Commission igeno mar chako timo chenro duto mag duoko mwandu ma ichich ni ne oyudi e yor mibadhi ka achije kawuono dhi nindo e tesend obila ma Kilimani kama ilose chenro mar mondo mi ochopgi e doho odiochieng' ma kiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV e kaunti ma Nairobi. Nyakora Ramogi Ajwang' governors go ibobed ka ichopo e doho odiochieng' ma kawuono kendo chenro ma kamano wabobedo ka waluonu achiel kachiel. Ka wadhi mbele en ni apis ogai mar jomin buche ODPP oyango dwaro mar golo e tich golo e doho buch mibadhi mane odonjne gavana machon ma Migori Okoth Obado. ODPP kod duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC ne ochwalo kwayo ne doho mondo ne chung buch mibadhi mane omakne Obado mondo ne gitiek twak mar timo winjruok oko mar doho. Ne ginyiso doho ni twak ne osechopo e ngadho mamalo. Obado kod nyithinde 4 ne itudo kod mibadhi mar siling milion 505 ka EACC kata kamano okoni pod giketo kokgi e winjruok. Jatend migawo mar thieth Aden Duale ochwalo oboke mag ute thieth 1188 ne obila mag okwach kich. Listi ma onywando ute thieth michichgo ne osebedo ka yako omenda mag SHA kaachiel gi matiyo maonge lesen mag tich. Bende jochiw thieth 12 oma ratiro mar chiwo thieth ne jotuo mag SHA. Kaka Judith Omondi lero, obila mag okwach kich mane ochopo mag kawo obokego osingo mar timo nonro kendo mako ji duto ma itudo kod mibadhi. Gikone telo mar migawo mar thieth e lo okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi duol mapuodho rang'iny mar thieth e pacho ka KMPDC ochwalo oboke mag achudhe ma osebedo ka nyodho migawono e okenge ma opogore opogore ne obila mag okwach kich. Fight against fraud, fight against corruption is a fight that police cannot leave any gap. And for that reason, the Directorate of Criminal Investigation is hereby directed to move with speed and ensure that all those people are brought to book. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted regardless of their social status. E kwan mag oboke 1188 mag ute thieth ma Duale ochwalo, 998 gin ma owuok kuom duol mapuodho rang'iny mar thieth KMPDC ka 190 to owuok kuom okumba mar thieth mar SHA. E obok ma SHA ochwalo, 24 gin mag ute thieth ma gisetimo ne nonro ma gitieko, 61 nonro pod ne dhi nyime, ka 105 to gin ma duol mapuodho rang'iny mar thieth ne oro to ni kod orak gi SHA. SHA is submitting files for 190 facilities, and these facilities are categorized into three. Category 1 are 24 facilities, the cases which are the cases with concluded evidence of fraud. So these 24 facilities, forensic audit have been done, the system evidence is being provided, and it's complete, and we are handing over complete evidence of fraud for the DCI to do further investigation and do what is necessary within the law. E list mar Duale, bende jochiw thieth 12 itudo gi nyayo kuom mag omenda mar SHA kendo magi lisen mar chiwo thieth ne jotuo mag SHA. In recent weeks, both the Social Health Authority and the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council have taken decisive action against fraudulent and non-compliant healthcare providers. SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation. Ute thieth ma ibiro yud kod ketho mar tiyo maonge kod lisen ibiro go fwai nyaka milion 10 kata twech mahawo higni 5 kama oyako omenda mar SHA to biro chulo silings milion 2 ka bende ibiro magi orak mar tiyo kod okumbano. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar Governors podi omedo mako chung' motegno ewi kwedo yo ma migawo mar thieth tayogo wach mar ndiko jochiw thieth manie bwo UHC. Tend riwruok Governors oramo ni ok owinjore chun-gi gi ndiko jotijego ka onge okenge ma orie matayo kaka ibiro ta chudo margi mar osara. We have active contracts with UHC staff. The arrangement did not obey the law from the onset, because when national government wants to intervene because of a need in health or any other devolved function, there is a constitutional mechanism for them to do. They should have given a conditional grant to help deal with the issue of the COVID crisis. Instead, they kept the money at national level and asked our county public service boards to employ those people for them as they pay the salaries. 2,000 of those, I think over 2,000, are not on the ground and have not been on the ground. We have been sending reminders to Afya House to take them out of the payroll. We have a 4.2 trillion budget in this country. Why not provide sufficient resources to keep these young Kenyans on permanent and pensionable in perpetuity? And all we're asking for is deal with the issue of the gratuity. That's the law. Riwruok Governors oseyo jatend migawo mar omenda John Mbadi ewi mano magiwacho ni temo chuno tiyo gi yor mbui e ng'iewo e piny owacho mamalo gi mag counties ka gibuone mondo osiemie kama chenrono osetiye mondo gilo. Ne giwuoyo e romo mane okelo kanyakla Governors ma pachoka kama giwachoe ni ponono ni chenrono idwa ketie tim to nyaka lu kode yo makare ka ichako gi chiwo puonj ne jogo mabiro tiyo kode gino magiwacho ni pok otim. Lydia Okeyo gi mathoth. Therefore, call on the National Treasury to immediately withdraw the circular directing the counties to implement EGPay until proper consultations, legal alignment, and capacity building are undertaken. And all we're asking for is deal with the issue of the gratuity. That's the law. And increase our equitable share by 7.7 billion going forward. That's all. But what they want to do is to send them to us, and after 10 months, probably even incite them to strike in front of our county headquarters. We're not accepting it. If it's not working, it's not working. And no one can shove it down our throats. You must address the issues we're raising. And you must respect that we're two levels of government and we're both a creation of the Constitution of Kenya. Kama counties sisi hatuna shida na hii procurement, lakini hatutasingiziwa kuitumia kana kwa sababu haifanyi kazi. Moko kuom MCAs ma Nairobi okoni gisechoko sei moromo 60 kendo gigeto chopo sei 100 mar thicho oko gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. MCAs go tudo Sakaja kod rem chopo kare tije e county, rem bedo kod tudruok makare kod MCAs, rem chulo jotije mag counties kendo chido mar boma e kind mamoko. Walter Nyambaga nigi mathoth. Maovu yakitawala, sitasimama, maovu yakitawala. Kagilose log tich mar County Assembly ma Nairobi, kotelegi kod MCA Maroi Sombi Sospita Githahu. MCAs go koni gisechoko sei maromo 60, kata kamano gidwaro ni mondo gichop sei 100 kapok gichako twak mar kowo Gavana Johnson Sakaja dala. We have the charges ready, more than 20 charges. 20 substantive charges against the governor. We have enough signatures. We passed the threshold in the fifth minute of collection of signatures. We already had the minimum required 42. We want to ensure that we are not going to take the motion with 42. We are going to take the motion with 100 signatures. We are ready to take back the county in terms of ensuring that we have order and dignity among Nairobians. So, as members of County Assembly, we've ended up carrying the burden on behalf of the executive. And that's why we are here today, to say enough is enough. MCS go koni gitudo gavana ma Nairobi kod ketho bura monywando tije mokwamo rem chiwo duoko mag barupe kata simbe machopone chiwo chudo ne jotije mag county chido mar alwora e boma ma Nairobi rem bedo winjruok mag dongruok kod MCS e kind mamoko. We are not the people who do the roads. We are not the people who buy medical facilities. We are not the people who pay bursary or provide bursary. You talk about infrastructure, we have seen how the roads around Nairobi are dilapidated. We've had an executive that is unresponsive. When you do letters, no response is coming from the executive side. When we allocate budget for bursary, again, the same budget is not realized. And I think it's only fair that we demand that garbage are all collected, that all the Nairobi infrastructure is taken care of. Wi kopo ni ng'ato tiyo kod MCS go mondo thich Gavana Sakaja oko. Gikoni onge lwedo mopondo, mak mana ratiro mag jodak ma Nairobi kokalo kuom MCS maggi. Of now, we demand that Arthur Johnson Sakaja exit as the governor of Nairobi, and he is taken care of through an impeachment process, which we have launched now, and we are going to ensure it is a members-only driven process. It is not influenced by any private person. It is not influenced by any contractor. It is not influenced by any leadership person in the leadership. Magi timore bang' maling'ling' moko nyiedhore ni Gavana Sakaja yandi orado kod ogai mar ODM Raila Odinga. Kata kamano, mathoth mag romono to pod nie bwo mesa, gino ma MCS go koni ok negi chiknegi itgi kata matin. So if time comes and Honorable Raila Amolo Odinga feels like he has something to say, of course, he will speak. But right now, let's not ride on any speculations. And same case applies to His Excellency, the President of this nation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Migao mar somo oloro skund primar ma Seventh Day Adventist Narok bang' yud ka japuonjre mar klas auchiel ng'ad ng'ute e kar nindo kapok odhur ringrene e cho mar skundno. Ringre japuonjreno oseter e kar kano ringre ma Narok level 5 e kinde ma pod nonro dhi nyime. Achich maduong' mitudo kod nek ma kochno ma en chukdar mar skundno osemaki kendo irit chwalie e doho. Judith Omondi miyowa ler. En kuyo kod ywak e skund primar ma Seventh Day Adventist e kaunti ma Narok. Kuyo ma okel kod nek mar japuonjre ma ja grade mar 4 ma jahigni 10 ma pok oyang nyinge. Japuonjre ni kaluwore gi kaka oyud ringre e cho, chal ka gima ong'ad ng'ute e kar nindo kapok ochwali e choo mag jopuonjre. Tunaomboleza kijana mdogo wa miaka 10 kupoteza uhai wake. Alipatikana amechinjwa katika hii shule ya SDA Central. Napata mtoto kuliwa gani ya choo. Nachinjwa kama kuku. Nikuuliza dana utiku kuamkia leo. Skundni jodak e alwora ni ywak ni onge kod arita makare kaluwore ni kata mana alwora ok ogeng' maber. Bende skundno tiyo kaka mar dak kod dok dala mano day and boarding school. Kata kamano e rejista mar migao mar somo to yangore ni ok gindikore kaka skul ma owinjo jopuonjre odagie. Kuanzia fencing tunaona kweli kuna mianya mingi, na ukiona mahali shule iko hapa ni katikati ya mji wa Narok. So tunataka kabla hii shule iweze kufunguliwa, baada ya kufungwa tuweze kuona hii shule imeweza kurekebishwa. Tumewekewa lights, security lights ambazo tunaambiwa kwa sasa hivi hazifanyi kazi. Tumeweza kuamuru kwamba hakuna boarding school hapa, na wazazi watatuia radhi ili waweze kupatia serikali na polisi nafasi waweze kufanya upelelezi. This school has not been registered as a boarding school. It is actually registered as a day school. Achich maduong'ie nek mar japuonjre ni en chukdar mar skundno ma osemaki ka nonro mar nek nyathino osechak tim. Nyaka sani ringre ne oseterie kar kano ringre ma Narok level 5. We are closing this school today And on Monday, we don't expect any student to be here. And we leave that to the DCI to investigate. Tunaomba ya kwamba serikali yetu washukue hatua ya uchunguzi ya ndani mpaka tujue jinsi vile hii mambo imefanyika. Ringre japuonjreno ibiro dhi Kisii kama dalagi nitie. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi gi ripot mar Judith Omondi ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Molina Magicho wacho kae ni good morning. Calvo Calvo wacho ni Calvo wuod Dola Kodera Forest, lakini sani an Machakos aneno maler. Ng'isa kae ni mosna fans te mag Ramogi TV. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu ng'isa kae ni Joyce Oduor amor kodi kanie chenro gi sani kaluwo ma piny oru godo. Mibadhi mokwako piny Kenya ok bi tieki. En gima nochakore chon kata gitem to onge. Ongoke madongo yweyo mos, matindo emimako ok gibi nyalo. Kata dwale tem gi osuptende mag kor gwenge mago onge kama dhiye. Te waneno adi molu to duoko malong'o onge. Gideon Dhaya wacho noyawre kendo machiegni. Celine Dion bende wacho ni makare ka ana kuoyo kochia. Nyakwara Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom riwri kodwa okinyi ma kawuono e kinde mwadhi mbele kod chenro mar piny. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao biro bedo katayi e nonro mar gazet. Warom kendo kango romo kanyo saa 3 e twak e chenro mar Mbako Romo. Uriti masani, nyinga Joyce Oduor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Siku njema huonekana asubuhi. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Anjuyo ilgo mare kae. Akwayi in kaw moniterne room. Dawe dawe we anatiek rekodi mokwongo. Bang' kanyo an awuon abiro tero ne. Winja ne pari. Interne to bang'e ibiro tieko gima in nitimo donge. Kare awinji abiro duogo mana sani. Mano duond ng'awa mawinjo no? Mano pari. Anyalo penjie gimoro? Eh. Kodiochieng' achiel abiro timo richo maduong' ahinya e ngimana. Wachna in inyalo tima nade? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Usichoke, piga hustle kwa bidii, one day itajipa, itajipa. Sitachoka, nita Kupata wimbo huu kama skiza yako, bonyeza star 860 star 419 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Nyakorongo jonka moro moro mintiere dakika osekadho 33 tok sa 12 mar okinyi. Machiegni nonro mar gazeti matayo okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Kaka pile wajaneno gazede ariyo, Daily Nation gi The Standard. Thor weche ma bende omi pek Nyakorongo Jwang' bende opogore opogore. Daily Nation thor wach mag miyo pek en dwaro mano mar thicho oko e tich gavana e county mano ma Nairobi. Ka The Standard thor wach ma bende gimiyo pek en wach motenore kod ochumi. Weche mosebedo ka wachore kod piny owacho kokadho e migawo mochung' ne weche mag omenda mano migosi John Mbadi osebedo kawacho ni piny owacho osebedo katimo makare e weche mag ochumi. Kata kamano oganda ma pacho ka to wacho ni ochumi ok osebedo makare kaluwore kod lala mago mag omenda kod medruok mago mag mwandu e pacho kae. Okinyi ma kawuono Nyakorongo Jwang' ayudo thuolo makende mar bedo kod jafwambo marwa mano mar Ramogi mano mong'ere kaka Brian Okello. Brian, arwaki ni machiegni, ichiewo makare? Achiewo makare manaye. An bende achiewo makare. Samoro ni jogo eko makia Brian, gima Brian timo Ramogi ka, in thuolo mar nyisogi. Oh, an kaka Sharon osewachono, an nyinga Brian Okello, ajafwambo mar digital. Koro wan ng'enyne watiyo in the background. Koro wan wang'iyo weche mag mbui go. Ma koro sani kata kidhi e Facebook kacha, ibiro yudo ka wan live nyaka YouTube. Mano because of me. Makoro ka gineno ka wan live, wabiro negi achiel kachiel kokalo e mbui mago mopogore opogore. Ka gineno posts mopogore opogore ma bende nitiere e mbui mago Nyakorongo Jwang', en Brian kanyakla kod team ma bende entiere godo, ma bende osebedo ka chwalo weche ma kamago e mbui. Kok mano Brian, ka wachako nonro mar gazet, daher mar mondo wachak gi Daily Nation. Thor weche momi pek opogore opogore duto te wabiro bedo kwa mulo. Wadhi bedo kwa mulo weche mago mag e-procurement, wamul weche tulo ma bende osebedo ka nene gwenge mago mag Mau. Kata kamano, thor wach maneno komi pek e Daily Nation en kaluwore kod dwaro mago mag MCAs e county mano ma Nairobi mar thicho oko gavana mano Johnson Sakaja. Wachno aneno komako mach ahinya kendo Nation wacho ni Raila osetemo konyo Sakaja kendo gisebedo gi 2 meetings mag neno anena kaka Sakaja nyalo tony kuom lwet MCAs ma Nairobi ma sani choko signatures among themselves mondo gi table a motion in parliament margi mondo gi impeach the governor. Yes. To mana kamano to bende wang'e ni nyaka sani nyakwar Mgajwang' wantiere koda kwan mago mag MCAs maromo 123. Inyalo paro Joel Munuve ma bende ne en MCA ma Kariobangi North nolalo ngimane mana e dwe mar ang'wen mano mar higani. Ma nyaka sani koro keto kwan MCAs duto e County Assembly mano ma Nairobi ma koro en 123. Kata kamano Brian, idwaro kwan mano mar 41 mar mondo mi Sakaja obed impeached, mar mondo mi thiche oko. Iwacho ni kwan idwaro 1/3, 1/3 of the house. Mano wacho ni kwan mar 41 mar mondo mi thiche oko. Nyaka sani nitiere MCAs madirom 87 ma nyaka sani ose draft motion dwaro mano mar thicho oko Gachagua, mano mar thicho oko Sakaja. Ago mos nyakwar Mgajwang'. To bende walusana kotenore kod rombe ma bende osebed ka ibago. Nyaka sani ogai mar ODM dwaro mar mondo mi res Sakaja. Mano kwanyalo mana ng'iyo ite mano mar 4 nyakwar Mgajwang'. Nitiere rombe ma bende Raila osebedo katimo kod MCAs e county ma Nairobi chutho chutho mawuok e duond bura mar ODM. Nwaneno romo manotim chieng' tich abich mar juma mokalo kanyakla kod odiochieng' manyoro. Raila nobedo kod rombe ariyo kaka isewachono. Achiel gazet wacho ni ne giromo Karen residence mar Raila, kasto moro nobedo godo Jaramogi Oginga Odinga Foundation mano ofise ma Nairobi kanyo. Emotemo loso gi MCAs. To MCAs go po omako chung' ni a ng'ani to nyaka wathichi. Nikech giwacho ni gitudo Sakaja gi weche kanyo motegno, wacho ni ok chiw bursary, ogol pesa madhi e wards machalo kamano. Lakini Raila pod insist ni they can solve this thing, issues machando gigo through dialogue. Mondo gimany yo ma koro ginyalo onyalo reso go Sakaja mondo dhi mbele gi tije. To bende moko no okang' mokwongo ma bende koro MCAs go bende dwaro mar mondo mi othich oko Sakaja. Kila kamna paro nyakwar Mgajwang' nyaka sani kata mana kopogore kamna gi okenge ma bende gisegodo. Nano kanyo ka iwacho ni gisegi gik moko 20. Achiel kuom gi nyakwar Mgajwang' mana kaka Brian bende osewacho en ni giwacho ni Sakaja bende yude e apisi. Iwacho ni en inaccessible. Yude mar mondo bi rom kod nyakwar Mgajwang' bende bedo thor wach matek. Kata kamano nyaka sani gimomiyo ni Raila koro romo koda MCAs ahinya ahinya mawuok e duond bura mar ODM nikech wang'e ni majority gin MCAs mag ODM. To bende sani bende tudruok iwacho ni sirikal mano mar broad based bende momiyo ni koro ineno ka koro winjruok koro dwaro bedo e kind UDA gi ODM. Mondo kaka gi wacho na mondo kaka gireso Sakaja. Ka ing'iyo it oboke wacho ni Raila noromo kod majority leader, noromo kod majority leader that is Peter Imwatok. Iluongo ni Peter Imwatok. Kasto romo gi Speaker Ken Ong'ondi. Kasto nochako romo gi Finance Committee Chairman mano Wilfred Odalo. Gi apani nochako romo gi MCA ma Kilimani. Yes, mondo mi gitem mana find a way mar reso Sakaja. Kasto be kawuono apani be gichako giromo gibago romo moro. Mano bende romo gi the minority bende. To just to find a solution mar reso temo reso Sakaja. Ma koro dhi bedo romo mano mar adek. Nikech romo ma kama osebedo ka nyago olemo. Kata kamano en wach ma bende pod waluwo nyakwar Mgajwang' odiochieng' manyoro nwaneno kanyo moko kuom MCAs e county mano ma Nairobi bende nobago romo mano mar loso kod jofwambo kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha ma bende gisebedo ka gikadhe. Romo mokwongo ma bende ogai mar ODM Raila Amolo Odinga noromo godo gi MCAs e county ma Nairobi e kar jot mare ma Karen bende nwaneno kanyo gavana e county ma Nairobi Johnson Sakaja bende nitiere romo ma kamano. Koro waluwo ni nyakwar Mgajwang' mar ng'iyo kaka rombe ma kamagi biro bedo ka ikete tim. Kata kamano kwana mago mag MCAs ma bende dwaro mar mondo mi Sakaja othich oko osebedo ka medore kinde ka kinde. Kopogore gi ma nyakwar Mgajwang', wach machielo ma bende naneno komi pek mano e ite mano mokwongo e gazet mar Daily Nation en kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha ma bende koro nene skunde ma pacho ka, skunde mag primar kanyakla kod mago mag sekondar. Brian, wantiere tam mano mar 3. Tam mar 2 nwaneno ka jopuonjre noloro chon e thoth sikunde ma pacho ka kaluwore koda nok mar omenda ma bende sirikal ojachiwo e pacho kaendi. Mano weche motenore kod capitation. Aneno ka Daily Nation bende omenye kanyo e ite mokwongo. Awinjo ni wachore ni sani kendo nenore kata wachore nenore ni sani skul osechako riembo nyithindo odog dala mondo omany fee nikech pesa pok odonjonegi koa kuom sirikal. Koro ma chuno jopuonje madongo mondo koro mondo omany kaka ginyalo riembo sikul nikech koro omenda onge. Kamano. To mana kamano, to kata mana kinyalo neno e wang' jowi mari, ineno chakre tam mokwongo nyaka tam mano mar adek. Piny owacho omenda monego bed ni gichiwo ne japuonjre ka japuonjre. Manyiso ni nitiere rem chakre tam mokwongo nyaka koro wantiere tam mano mar adek nyaka rom gajwang'. King'iyo iwacho ni lana ka lana, japuonjre ka japuonjre e tam mokwongo sirikal onego bed ni chulo kwan atamalo 50 ne japuonjre ka japuonjre, ma japuonjre achiel nonego bed ni yudo siling 11,122. To naneno kanyo ka sirikal nochiwo mana siling 8,818. Ichako ing'i ane tam mar ariyo, nochiw negi omenda matin. Tam mar adek ma bende wantiere sani, rem nitiere. Ma koro jotend skunde kisomo wach mantiere ite mano mar 7 ma bende omi pek. Jonyuol bende sani koro nitiere andaki nikech skunde bende wacho ni kapo nono ni ok ichulo school fee ne janyuol, nyathini bende koro ibiro bedo kiriembo dala nikech kata mana ahinya ahinya boarding schools. Nikech boarding schools idwaro mar mondo mi jopuonjre chiem, to ka koro omenda onge, jatend skul onge kata kod omenda, jopuonjre biro bedo ka chamo ang'o? Aneno ka nitiere moko kuom skunde momiyo jonyuol nyaka chieng' tich adek, mano odiochieng' ma kiny, mar mondo mi gichul school fee. Kok gichulo, japuonjre riembo dala. Donge koro chuno nikech koro ka sikul onge pesa, ere kaka principal dhi riembo sikul? Koro chuno gi to ing'e ni mae gima lit nikech ing'e seche ma iluongo ni seche ma nitie ywaruok ma e weche mag pesa gi, japuonjre ema hinyore nikech ineno ka ineno wane tam mar adek kaka ne iwacho chande, to mae be mwane gi kinde mag timo penj. E sani ber ka japuonjre bedo gi nafas mar timo revision koikore ne penj madongo. Yes, koro en gimoro ma oketo japuonjre to oketo janyuol be kama tek. Yes. Nikech tam mar adek ni bende wantiere koda penj madongo, wantiere kod KJSEA, KPSEA, wantiere koda KCC, monego bed ni itimo. Koro biro bedo ka chalo nade nyakwar Mgajwang'? Nitiere moko kuom jotend skunde ma bende aneno ka jofwambo mag Nation noloso godo, ma bende giywago pek ma bende sirikal oketo gi godo, ahinya ahinya migawo mochung' weche mag somo. Nitiere moko kuom jotend jopuonje ma bende dwaro, ma bende ywak ni Ministry of Education, migawo mochung' weche mag somo, dwaro mar mondo mi gichiw UPI ne japuonjre ka japuonjre. UPI nyakwar Mgajwang' en unique personal identifier. Ting'e ni mae imiyo mana japuonjre ka entiere kod birth certificate. To mamoko onge kod birth certificate. Nyaka sani. Koro ineno ka jopuonjre be chako ywak ni koro ka sani ka nyathi onge gi birth certificate, ting'e ang'e process mag sirikal, ting'e ni birth certificate igolo from sirikal. Koro jogo puonj wacho ni koro sani ni sama nyithindo oyepo koko dwaro UPI mondo oriemb japuonjre odog dala mondo otimre nade, okelnwa birth certificate to process gini. To gin ema giwacho ni in case gino otim kama, dhi kawo a longer time to somo gi time be be dhi. Koro keto kama tek kabisa. Nikech wachore kanyo ni Ministry of Education, migawo mochung' ne mag somo, gidwaro UPI mar mondo mi koro gi allocate, mar mondo mi gichiw omenda mago mag capitation. To akia ni mano bende ni kare nikech waseneno mibadhi ma bende ogoyo tach e sectors mopogore opogore. Ineno ywaruok ma bende nitiere SHA nyaka gi sani. Anto to me, anto kipenja, dawach ni en kare kimpango lakini ok en guarantee nikech iyudo ka chon jopuonj gi wacho ni nitiyo gi iluongo ni nemesis to allocate the fund. Iyudo ka pod ne nitie gaps moko be mane pod nitiere chon. Koro iyudo ka ma be is also not a solution. Solution en can the government guarantee schools ni ginyalo release pesa on time? Mano e gima lich ahinya. To bende koro nyakwar Mgajwang', mano be wach ma bende obiro bedo kwaluwo nikech e kinde ma bende koro migawo mochung' ne weche mag somo dwaro mar mondo mi jotend jopuonjre, jotend skul mar mondo mi ochiw UPI, mano unique personal identifier, mago mag jopuonjre ka jopuonjre. Jotend skul neno ni okang' ma kama biro bedo ka kawo seche nikech wang'e ni nitiere skunde mantiere koda jopuonjre mathoth mahewo kata mana 1000. Capitation biro chopo negi e sa mowinjore koso ooyo? Mano e penjo maduong'. Kata kamano kapod wan e ite mar 7, Brian, bende aneno ka wach machielo ma bende omi pek en kaluwore kod achiedh nade ma bende osebedo ka neno e okumba mano mar SHA. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho ka mano migosi Aden Duale bende nochiwo files maromo kanyo 1188 ne DCI ne okwach kich. Mago gin osiptende ma bende koro ne giwacho ni ginono ahinya ahinya kaluwore kod mibadhi mano mar SHA. Koro ng'e ni sani for the last few weeks osebedo ka wang'iyo the scandal momako SHA mar skunde osiptende moko iloro. Ka Duale wacho ni jogo osebedo ka kawo SHA e yo mok ber. Iyudo ni osiptende moko register jatuo, iluongo nang'o? False medication gima Mano chalo kama. giwuondore godo. Giwuondore godo. Koro aneno ka Duale owuok motegno wacho ni hapana, an ema awuok oko motegno mondo mi akony reso SHA mosebedo ka nigi issue ma ka gi kacha e pacho ka. Ang'e ni ne gisegolo kokgi, mano migawo mochung' ne weche mag thieth, moko kuom osuptende bende nosekaw negi okang' mager manyiso ni ok bi chwalnegi omenda mano mar okumba mano mar SHA. Nyaka gi sani kinde ma bende nonro dhi nyime nyakwar Mgajwang' ineno kanyo files ma bende ne gitero notene kanyo kod jata chenro maduong' mano mar SHA Dr. Mercy Mwangangi mano kana gintiere Afya House mano odiochieng' manyoro. Nyaka gi sani bende SHA osechungo osuptende makamago 1188 to moko kuomgi bende wuok e gwenge magwa ma Kaluo ma bende nwaneno kata mana kane gipedho nyaka nyinge e gazet. Anyalo paro ka last week one of the osiptende be mano ma mano bedo deregistered was around 82 in Homa Bay. Koro ni mano ohinyo ji tapani if the cleanup is genuine and you will bring something to the table manyalo konyo japiny onge wach gidhi adhiya mbele. En semo osebedo katimore an nyalo paro kata mana nitiere achiel kuom osuptal mano ma Wik Ondiek e kaunti ma Homa Bay ma bende wachore ni ochul ne omenda mano matara gi gana to osuptal ma kama nyakwar Mgajwang' ok osebedo katiyo kuom thuolo mar higni 10 mosekadho. Aparo ni ma en okang' makare mar mondo mi koro otimnegi nonro nyakwar Mgajwang' kod okwach kich. Kodhi mapiyo piyo e ite mar 8 weche momeny bende otenre kod yiero madundo mano by elections ma bende IEBC noselando kanyo ni piny Kenya wabiro bedo kwatimo by elections chieng' tarik 27 mano mar dwe mar 11 mar higani. Nyaka sani aneno ka UDA gi ODM chal ka gima gintiere koda winjruok e kombe mamoko ahinya ahinya kombe mano mar kar chung' od bura mopogore opogore. E odira ni jatend piny nantiere kaunti ma Siaya. To nowinjo kanyo kolando ni ODM gi UDA bende koro biro bedo ka chiwo candidate jachung' achiel ma bende biro bedo ka tiyo kod otiko mar ODM e kar chung' od bura ma Ugunja. Ing'eyo ni yiero ni to koro matindo madundo koro it's like a litmus test to the coalition iluongo ni winjruok between ODM gi UDA. Koro ineno ka sani to duoko piny liet manyalo bedo e kind duond buche ariyo gi. Aneno ka Ruto nowacho, the president no owacho ni gidhi field one candidate in some of the constituencies. Gidhi chung' kanyakla kaka for example Ugunja aneno ka Ruto owacho ni gidhi winjore mondo gineno ni gibedo gi jachung' achiel Ugunja, Kasipul be kamano. Kadho ka be kuonde mamoko ma UDA nyalo bedo gi mbi matin kaka Mbere kocha chande be gichungo ja UDA. Yes. Nikech nyaka sani koro ODM gi UDA bende koro koseriwore mano mar chungo ng'at achiel mano e otiko mar ODM Ugunja. Warito nena ni Kasipul kanyakla kod Magarini nikech magi iwacho ni gin stronghold mago mag ODM. To bende par ni nyakwar Mgajwang' nitiere kombe 23 ma bende nodong' nono. Moko kuom gi nodong' nono kaluwore kod tho, moko bende kaluwore kod iwacho ni yiero nothich oko, to bende moko bende en kaluwore kod appointments mago mag sirikal. Jolony ma bende koro waneno e positions mopogore opogore. Kanyalo mana paro nyakwar Mgajwang' nitiere kar chung' od bura 6 mano moriwo Ugunja, Kasipul, Banisa, Magarini, Malava, Mbeere North ma bende iwacho ni biro bedo ka manyo mbunge margi mano chieng' tarik 27. Wantiere kod Baringo senatorial seat wards 16 ma bende duto te ibiro bed ka itimonegi by elections. Kata kamano warito ng'iyo neno ahinya ahinya gwenge mag Masawa kapo nono ni ODM gi UDA bende biro bedo ka chopo e winjruok mano mar kawo ng'at achiel. Dong ka according to gima Nation wacho kata it is true ni gidhi chung' kaka for example Mbeere North kuma jatend migawo mar weche mochung' ne jotije sirikal Geoffrey Ruku. Koro ing'e ni kanyo gi perceive ni mano stronghold mar UDA. Koro for them to have a stronger presence mondo mi gitem nyiso position ni pod wan gi nafas Masawa gibiro dwaro mondo gichung' ng'at achiel mondo okonygi win that by elections. Yes. Nyaka sani wang'e ni kisera mar ombulu pod dhi nyime ahinya ahinya ni kar chung' od bura mopogore opogore. E gwenge magwa ma Kaluo waseneno jochung' mopogore opogore ma bende osewuok oko ahinya ahinya mago eko ma bende dwaro chung' kod otiko mano mar ODM. Wang'e ni yiero mar ODM bende ibiro nominations ibiro bed ka itimo motelo ne yiero ma kamago. En kamano nikech sani to koro ng'e ni koro it is odhi bedo matek. Kaka en seche ma giamua ni koro gichung' ng'at achiel, koro samoro jomoko mane wecho ni nikech koro wan e broad base wanyalo dhi gi UDA bedo matek koro. Koro sani endi mondo iyude mayot, make sure ni ibedo gi nafas mar yudo otiko mar ODM Nikech ing'e ni koro seche ma koro the two governments, the two giants, the political giants kaka mar siro ng'ato achiel, in idong' oko. Mano e kaka oweyi. To bende jomoko bende aneno ka bende koro osewacho ni gibiro bedo ka gichung' kod independent. Duto te nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwayango kaluwore koda yiero mago mag ODM, mago mag nominations. Piny kaendi bende naneno kanyo ka jatend piny Kenya nomulo wach mano mar reso Yala Swamp. Iwacho ni thidhia ma Yala ma bende osebedo kod achiedh nade ma koni kod kocha. Mana ka nasenyisi ni Jumapil mano mar juma ma koro mokalo ni jatend piny Kenya ne nitiere county mano ma Siaya to thidhia ma Yala, Yala Swamp osebedo kod achiedh nade ma koni kod kocha. Nitiere moko kuom jodak ma bende neno ni sani jaket mwandu mantiere gi sani Yala, Yala Swamp, mano Lake Agro ma bende nodonjo kanyo e higa mar 2022. Higa mar 2020 ok osebedo ka chwalo dwaro maggi. En ywaruok mosebedo nikech inyalo paro na nitiere jaket mwandu manong'ere kaka Dominion Farms, mano jaket mwandu mana tayo chenro makamano Calvin Burgess. Nodonjo Yala Swamp Nyakwar Mgajwang' e higa mar 2002. Nochwalo chenro mopogore opogore kanyo, bang'e noywak ni nothiche oko. Anyalo paro ka noloso machiegni ni kod jofwambo. Sani itayo Yala Swamp, thidhia ma Yala, itayo kod Lake Agro Limited mano donjo kanyo e higa mar 2020. Ng'eni wach osebedo matek ka. Osebedo ywaruok between ni ere ng'ama onego bed ni rito kanyo. To koro jatend piny no amua ni hapana. Kaka nawinjo kaka noloso sande wacho ni Yala Swamp nyaka koro bed gi nyaka koro ket lwet jaket mwandu ma nyalo konye obed profitable to the locals. Seche mantie ywaruok kamae, japiny ema hinyore. Nikech iyudo ka for example, for kaka ineno ka it is over 300 and something hectares of land. Kobedo ni ji yware, to ok obed profitable ne oganda makono. Yes. Nikech jumbe ariyo mokalo nwaneno ka moko kuom jodak e kaunti ma Siaya bende ne owuok oko mano mar ng'anyo kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha ma bende gisebedo ka gikadhe bwo investor jaket mwandu masani mano mar Lake Agro ma bende nodonjo kanyo ma bende Lake Agro ni bende itudo koda kembe mago mag Rai Group ma nyaka sani giwacho ni ne olis puodho makamano kuom thuolo mar higni 66. Giwacho ni higni 66 ng'eny to ok gisebedo ka giyudo ber ahinya ahinya wang'e ni gi sani pith ma bende osebedo ka dhi nyime kanyo en mar sugar cane, pith mar tiang', jomoko bende luonge ni niang'. Yes. Gi ma rice. Koro ng'eyo ni ineno gima ne en last week kendo ema achako aneno ka jomoko wacho ni josiasa be tiyo kod jopiny marach. Na nitie josiasa ma support group machielo kama, moko be support group mo, different investor. Koro iyudo kapo ni if the government, if Ruto can step in to help the locals, iluongo nade, o squash the disagreement mantie between these people, to nyalo konyo kabisa. To jatend Dominion, Calvin Burgess, bende nitiere pacho ka e kind thuolo mar jumbe ariyo mokadho. En bende nowacho ni kapo nono ni lwasi biro bedo makare, mano mar timo kungo, kata mana keto mwandu e kaunti, mano ma Siaya. En bende doher mano mar duogo, nikech nowuok e pacho ka e higa mar 2017 bang' gwandruok ma koni kod kocha ma bende nobedo ywaruok e puodho kata mana thidhia mano ma Yala. Jatend piny Kenya nowacho ni obiro bedo koromo kod jodito mopogore opogore e kaunti ma Siaya moriwo nyaka jotendgi kanyakla kod jodak, local residents, mar neno kaka keto mwandu inyalo tim e yo makare maonge ywaruok. Ite mar abich, Nyakwar Mgajwang', weche mamoko ma bende aneno komi pek otenre kod mibadhi. Nyaka sani brand kopogore kod gavana e kaunti ma Nairobi Sakaja, ma bende koro MCAs dwaro thicho oko. Bende nwaneno kanyo e counties mopogore opogore, Bomet, gavana margi, mano, gavana mano mar Bomet, Hilary Barchok, odiochieng' manyoro bende nwaneno ka bende nochop kanyo e nyim apisi mago mag kedo kod mibadhi EACC. En kanyakla kod mana en gavana e county mano ma Bungoma, mano Wycliffe Wangamati, ne ginindo e sel mano mar obila. Kendo odiochieng' ma kawuono igeno ni gavana machon mano ma Bungoma ibiro bed ka ichopo e nyim doho mano mar duoko penjo kotenore kod mibadhi. Iluongo ni they are now the visitors of the state. Koro ne ginindo kanyo ka Barchok itudo gi mibadhi mar en million itude gi mibadhi million 2.6 ma wacho ni nokawo kuom kambi moro man ndalo mane from a contractor 4 years ago. Koro minyoro noluonge ka EACC bang' kwayo mare bang' dhi e doho kotemo tamo EACC mondo kik make kitude gi mibadhi go. Yes. To chal ka gima koro MCAs bende chal ka gima koro ogolo kokegi ahinya ahinya ne governors ma bende ok osebedo ka tiyo makare. Inyalo paro governor e county ma Kericho juma mokalo bende Senate od bura mar Senate ne orese e okang' mano mar ariyo ka bende nitude kod weche mago mag mibadhi. Nyaka sani wengewa koro wang'iyo kata mana governor e county ma mane en governor e county ma Migori Obado bende noneno kaka buche bende nadhi. Kopogore gi mano odiochieng' ma kawuono wach ma bende waluwo en governor mane e county ma Bomet Hilary Barchok kes mare bura mare biro bedo kadhi nade. Par ni bende nodhi e doho mar mondo mi ogeng' meko mare mane onego bed ni itimo mane otimo odiochieng' manyoro. Kata kamano doho nowacho ni ooyo makiuru amaka. Mano kokadho kuom jang'ad bura Bahati Mwamuye. Ng'eni gin ga gihero ga weche moko mani it is a political witch hunt. Mondo ogeng' meko mare. Mondo it is a political witch hunt. Ok inyal ng'eyo ni it is a political witch hunt until it you are investigated moteri e doho mowacho ni hapana. Okay, ka with the evidence mokel kama okay, en political witch. Mano koka doho nyalo resti bang' kosetim investigation moter ne but in this case aparo ni doho notimo maber kabisa. Jogo ka gidhi gidwok penjo gipuodhre. Yes. Taneno ka kes mano mar Hilary Barchok mano gavana e county ma Bomet kes mare kata mana buche ibiro bed kiluongo mention mar bura mare biro bedo chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 10 mano mar higani. To kata kamano gavana machon e county mano ma Bungoma ma bende gin duto te na ginindo e sela mano mar obila Nyakwar Mgajwang' ento Wycliffe Wangamati en ibiro bed ka odiochieng' manyoro nochopo e nyim duol mano mar EACC to odiochieng' ma kawuono ogen chope e nyim doho mano ma pacho kae. Kopogore gi mano kwadhi mapiyo piyo Brian nikech aneno ka sa bende dhi mapiyo. E ite mano mar 6 governors ma pacho ka Nyakwar Mgajwang' Council of Governors odiochieng' manyoro nobedo koda romo. To kana giromo kotenre kod dwaro mano mar jatend piny Kenya mano mar dwaro ni services duto chenro duto te mago mag sirikal ket e bwo chenro mong'ere kaka e-procurement. Kintiere kod tenda moro tidwaro tenda dhi adhi e-procurement kanyo wach ma bende osebedo ka kelo liet. Governors ma pacho ka odiochieng' manyoro nokwedo dwaro ma kamano. Governors ng'eni aneno ka it is a tug of war between the governor and the treasury. Nikech the governors wacho ni e-citizen biro rocho chenro margi it is a very slow process. Koro biro miyo services to the mwananchi bedo a bit slower. Kaso but the treasury be insists ni bana ma yo manyalo geng'o gi mibadhi te manyalo track godo nyiewo mag sirikal. To en wach ma bende osebedo ka kelo lit Nyakwar Mgajwang'. Jatend piny Kenya en owuon oramo ni dwaro ma kamano biro bedo ka tieko weche mag mibadhi ahinya ahinya e tenders ma bende osebedo ka timore ahinya ahinya mago e tenders mopogore opogore. Nitiere gino ero mong'ere kaka EGP. E-procurement ma bende nobedo rolled out en chenro ma bende nobedo rolled out e dwe mar 7 mano mar higani ma bende koro odiochieng' manyoro COG Council of Governors wacho ni kinde mosekadho waseneno ka weche motenore kod mbui osebedo ka thiero chenro mago mag piny owacho ahinya ahinya e sekta mano mar thieth kanyakla kod sekta mano mar pur. Bende nitiere ripode mopogore opogore ma bende yango ni nitiere kata mana nyamburko mago mag piny owacho ma nyaka sani oyienga yienga ok giti nikech mar mondo mi gikaw lesen cover manyien nyaka gidhi e EGP to EGP no bende ok ti e yo makare. Those are the kind of things ma governors wacho ni hapana gini endi kopo ni omedo dhi kama to gidhi rocho chenro mag gidwaro like there should be a more consultative meetings between them and the treasury kapok gino obedo rolled out. Mana kamano e ite mar 10 bende wang'e ni tulo ma bende osebedo e kind iwacho ni tong' mano ma Narok kanyakla kod tong' mano ma Nakuru kama bende nitiere moko kuom oganda ma bende oselalo ngimagi. Odiochieng' manyoro bende ne nitiere luoro ma koni kod kocha e gwenge mago mag mwisho wa lami mantiere tong' ma Narok kanyakla kod Nakuru. E kinde ma bende nitiere moko kuom udi iwacho ni udi madirom 3 ma bende nowang' bende. Ywaruok osebedo gi jodak ma kono. Udi maromo 3 nowang' e gwengego kaluwore gi ogendni ariyo mantie tong' mar Nakuru gi Nakuru gi Narok kama ute ariyo nowang'. Ng'ato be nyocha otho kaparo kamano. To nyaka sani bende ineno kata mana ka curfew bende oseketi. Ineno kanyo jatend obila e county ma Nakuru, county commissioner e county ma Nakuru Nyakwar Mgajwang' curfew bende oseketi e gwenge ma kamago mano mar duoko luoro kanyakla kod achiedh nade ma bende osebedo e gwenge mago mag mwisho wa lami. Iwacho ni curfew chakre saa 1 chako saa 1 mano ma midhiambo nyaka rom kanyo saa 11:30 mar okinyi. Mano mar okinyi. Yes. Koro onego bed ni kind thuolo ma sechego ionge oko. In e ot. In e ot. Kasto be jodak bok ng'isi ni hapana, weuru rumors mudwa spread makelo tulo e iye ka. Yes. En wach ma bende sani Nyakwar Mgajwang' nitiere lwet obila mano mar neno kaka kwe inyalo duok mana e gwenge mag Tipis kanyakla kod Musholami ma bende wasebedo kwaneno achiedh nade ma koni kod kocha. Adwaro mar mondo mwamul machinglo mantiere ite mar 13 gi wach momi pek e gazet mar The Standard kasto walor nonro mar gazet nikech aneno ka welo mag Cleophas bende osedonjo e studio. Wang'e ne ite mar 13 machinglo mantiere kanyo. Akeni machinglo no kaka Brian kaka jafwambo inene nade? Iwacho ni pach jasomo gi pach jandiko opogore. Kaka jasomo inene nade? Nitiere tipo kanyo Nyakwar Mgajwang' mochiwo. Dibed ni mago gin governors ma samoro osetony e lwet Senate, moko kuomgi bende buchgi pod dhi nyime. Moro cha bende ineno ka chal ka gima oger. Atchu! Very, very contagious. Brian ineno machiglo ne yo machal nade? Koso wawe ni nyikwa Mgajwang' otieki? Gini endi kang'iye, en apani gin en governors momor kaka impeachment giol be nitie moko momor be nitie moko matimore nade. Moro bende luya chwerne kanyo. Yes. Mana kama Nyakwar Mgajwang' mano en kaluwore kod weche mago mag teng'o lwet governors mamoko ma bende osebedo ka dhi nyime. Achiel kuomgi ma bende notony e lwet mar Senate juma mokalo, mano governor e county mano ma Kericho, mano Eric Mutai. Mamoko akia ni mago gin kinyalo ng'iyo tipo wang'e ng'a rwako angolo Nyakwar Mgajwang'. Kasto moro ni wacho ni en contagious, omako ji mang'eny. En tuo omako ji. To en tuo momako ji e governors e counties mopogore opogore. Wang'e na wach momi pek e gazet mar The Standard bang'e walor nonro mar gazet. Gazet mar The Standard Nyakwar Mgajwang' wach ma gimiyo pek kanyo, gindike kanyo gi dho liech, big economy lie. Tipo ma bende gichiwo en mar John Mbadi, mano jatend migawo mochung' ne weche mago mag omenda e pacho ka. Nitiere nonro ma bende piny owacho osebedo ka chiwo ni ochumi ma pacho ka osebedo ka timo maber king'iyo GDP marwa. Kata kamano, wachore ni GDP ma kamano, kata bed ni ochumi osebedo ka timo maber, to jopiny ok osebedo ka winjo ber mano mar ochumi ma kamano. Ji wacho ni Mbadi osebedo ka nyisogi ni ochumi ber, to ofuku to rach. Koro ng'eni japiny dwaro mana neno gima donjo ofuku mare. Ahinya ahinya king'iyo kata mana weche motenore kod chiemo, ineno kata mana tipo mochiw. Gin agina tipo mano mag chiemo. Iwacho ni ber gi rach mar ochumi, samoro ipimo bende gi chiemo ma oganda chamo. Kuon nyalo ng'wenyore e mesa koso ooyo? Kasto ng'eni ng'ama odenyo ema wuoyo mang'eny. Koro ng'eni kapo ni ji nigi chiemo e mesa, koro wuoyo be bedo matin. Yes. Wanisomo e ite mar 8 Nyakwar Mgajwang' nonro ma bende oket kanyo ahinya nyaka luwore kod medruok mago mag inflation. Chakre dwe mar 10 higa mokalo nyaka sani dwe mar 8 mano mar higani kaka ochumi osebedo ka timo. Piny owacho wacho ni ochumi osebedo ka ni kare, kata kamano oganda ma pacho ka to wacho ni ochumi ma pacho ka ok ni kare. Ineno kanyo kondike e ite mar 8, Mbadi says economy is on the rise but Kenyans are getting hungrier. Yes. Ten adiera ma kendo aseneno kembe mopogore opogore mosebedo ka loro, moko bende osebedo ka resize, iwacho ni thicho oko jotije mamoko. Gi restructure. Gi restructure. Yes. E kind mamoko. Kasto ineno ka be giwacho ni king'iyo giwacho ni the inflation omedore gi 4.5. Mano nyiso ni nengo mwandu be oseidho e pacho ka. Yes. Mana kamano, wanayudo thuolo Nyakwar Mgajwang' mar somo wach ma kama e ite mar 8 gi mano mar 9. Kisomo gazet mano mar The Standard kata mana thor weche ma bende gimenyo gin mago ma bende nwasekeloni e gazet mano mar Daily Nation. Kuom ranyisi, weche motenre kod thieth nyaka sani nwaneno kanyo ka migawo mochung' ne weche mag thieth mano jatendgi Aden Duale nosechiwo kanyo files 1188 ne DCI okwach kich mondo otim nonro makare. Weche motenre kod capitation, ineno ka it's a tough time being a parent or a school head. Duto te nwaselose, achiedh nade ma bende skunde mopogore opogore osebedo ka kadhe kaluwore kod nok mar omenda ma bende piny owacho osebedo ka chwalo. Brian adwaro mar mondo mi walore gi kanyo, mak mana kintiere koda wach mogik. En mana moso oganda oganda Joramogi. Imosogi kendo okang' mar 2. Kasto I wish you all the best in the days to come. Erokamano ahinya Brian. Nyakwar Mgajwang' mano Brian Brian Okelo, jafwambo marwa mano mar Ramogi TV. Koro seche duto te kineno ka wantiere online, wantiere live e mbui magwa mopogore opogore, Brian gi team mare bende mamiyo koro wabiro ni achiel kachiel e mbui magwa mopogore opogore kanyakla kod posts ma bende nene e mbui magwa. Kok kamano, yienwa mar mondo mi walore gi kanyo. Gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation idhi inyiew. Kata kamano, thor weche mamoko ma bende omi pek, ang'e ni nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka twakie e chal mano mar piny Kenya. Alore gi kanyo nyakorom Gajwang' dakika en 6 tok saa 1 mano mar okinyi, warade chal mar fwambo kanoromo kanyo saa 3 mar okinyi e chenro mar Mbaka Oromo. Nyinga Sharon Ong'awo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar? Lek mari mar yudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik ji e tich madongo dongo. Wachiwo sir e yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dar kod keti e ndege. Kik irit, kaw okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011 345 4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Oyawore nyakora Jwang' machiegni. Chenro en mar rupiny ka wachako sani, wachako ga kod twak mabende wan go kachiel kachiel mar mondo warang ane ni piny Kenya to ringo e yo machal nade, chal mar piny Kenya dhi bedo kata e chenro ni. Nyinga Cleophas Oluoch, jagisomo kanyakwar Mokeo nyaka Sango, to arango chal mar piny Kenya e kidienje mopogore opogore, weche mag thieth, mago mag siasa magore, telo mag kaunti kaachiel koda ka mathoth mapod nitiere kar kae mar mondo mi warang ni piny Kenya to chung' nade. Ka wan warango chal mar piny Kenya nyakora Moge Jwang', bende wabed ane kod ng'eyo ni nyaka sani to gin gik mage. Mochakre kod weche mag thieth nyakora Moge Jwang', nitiere listi mokoro ochwal ne okwach kich ma pacho ka mar mondo mi ochak ane timo nonro kotenore koda weche milieko ni gin mag mibadhi mosebedo katimore e ute thieth mopogore opogore, to ahinya mago motenore kod okumbano mano mar SHA, jok mosebedo ka lodho omenda kanyo yo mopogore kata okang' moro mamalo ahinya. Kacha wacho ni ok en kata mibadhi, iwacho ni en kuo mano ma itimo e okumbano mano mar SHA. Mathoth nitiere kar ka ma bende waiko ni wadhi bedo kae ka watwak kendo wanono gi achiel kachiel gi jowa man go kae moting'o jonon siasa wadhi bedo godo adek okinyi ma kawuono kaachiel koda ka in janeno mar Ramogi TV. Kawuono wadhi chako kae kod sigana ma bende olosnwa ka kod jafwambo wadwa Judith Omondi, mano kotenore kod mano mar Aden Duale. Kaeto bang'e wayud thuolo mar koni welo mantie godo e studio okinyi ma kawuono ka gichako mana miyowa paro ka otenore kod gigi duto. Wadwa ni wawinje kanyo, an gi welo adek ka mosechopo e studio, ang' amiyogi thuolo mar mondo mi gimoswa bang' winjo sigana ma kama. An ka kod Bilian Ojiwa janon siasa, Robert Nyasuna janon siasa kaachiel koda Kadina Agai ma bende janon siasa nyakoro Moge Jwang' wabedo kode ka bang' winjo sigana ma kama molosnwa kod Judith Omondi. Ne telo mar migawo mar thieth e lo okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi duol mapuodho rang'iny mar thieth e pacho ka KMPDC ochwalo oboke mag achudhe ma osebedo ka nyodho migawono e okenge ma opogore opogore ne obila mag okwach kich. Fight against fraud, fight against corruption is a fight that police cannot leave any gap. And for that reason, the Directorate of Criminal Investigation is hereby directed to move with speed and ensure that all those people are brought to book. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted, regardless of their social status. E kwan mag oboke 1188 mag ute thieth ma Duale ochwalo, 998 gin ma owuok kuom duol mapuodho rang'iny mar thieth KMPDC, ka 190 to owuok kuom okumba mar thieth mar SHA. E obok ma SHA ochwalo, 24 gin mag ute thieth ma gisetimo ne nonro ma gitieko, 61 nonro pod ne dhi nyime, ka 105 to gin ma duol mapuodho rang'iny mar thieth ne ooro to ni kod orak gi SHA. SHA is submitting files for 190 facilities, and these facilities are categorized into three. Category 1 are 24 facilities, the cases which are the cases with concluded evidence of fraud. So these 24 facilities, forensic audit have been done, the system evidence is being provided, and it's complete, and we are handing over complete evidence of fraud for the DCI to do further investigation and do what is necessary within the law. E list mar Duale, bende jochiw thieth 12 itudo gi nyayo kuo mag omenda mar SHA kendo magi lisen mar chiwo thieth ne jotuo mag SHA. In recent weeks, both the Social Health Authority and the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council have taken decisive action against fraudulent and non-compliant healthcare providers. SHA, in line with its mandate, has suspended a total of 85 health facilities for fraudulent activities to allow for investigation. Ute thieth ma ibiro yud kod ketho mar tiyo maonge kod lisen ibiro go fwai nyaka milion 10 kata twech mahawo higni 5 kama oyako omenda mar SHA to biro chulo silings milion 2 ka bende ibiro magi orak mar tiyo kod okumbano. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano ahinya Judith Omondi nyakoromo joma mane sigana ma bende wachako godo twak okinyi ma kono penjo ka ni kuo ma kamae kochwal listi ne DCI. Wadhi neno ka imako jok moko itimo nonro koso magi dhi bedo mana ka sigendni mosebed ka itimo e kinde mokalo. Antiere kae kod jonon siasa mwadarange godo gi wang' siasa kod wang' japiny ka warango chal mar piny Kenya okinyi ma kawuono. Achako kae kod Bilian Ojiwo omoso okinyi ma kawuono chiewe machal nade to miwa paro kotenore kod weche gi duto mokwongo imoso amosa mokwongo ng'aduogo kuom twak manogo kar kae. Bilian ichiewo nade? Erokamano. Nyikwa Ramogi amoso noyawore uru. Aparo ni uchiewo maber kamoro amora ma untie. Wabende wachiewo maber Nairobi. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ma en kuo koso ma en mibadhi? Magi kuo to en kuo mosebedo kadhi mbele for long. Aparo ni gima wasebedo ka walak wan kod gimiluongo ni scarcity mentality. Kiyudo ayuda kama inyalo chuoyo e wiyi matin tikia ni kiny in kanye. Koro ikwalo akwala osebedo ka kwalre kabisa ma ka wanyalo bedo magi gik ma yande Gen Z omiyo odhi e ndara ni ka wakwalo kamano to onge gima ber mitime ma jopiny neno. To en kuo ma bende rach nikech sama ikwale kamano to affect health. Health en gima serious sana ka obedo nu nitiere cartels makwale. To ok ochakre kawuono nikech wanyalo paro ni NHIF ne nitiere institutions mang'eny manene o collaborate ma kidhi osiptal dichiel to gikawo ID no igoga photocopy every month to indiko report nende dhi e osiptal. Koro ok en gima ber sana sana especially kaka country ka wanyalo ga bedo ni nyaka kata chieth kar chieth bende wakwale. To kwalo ni bende kata cross ok en mana e ground kende nyaka ibed kod connection malo nyaka iyud kaka ikwalo bende ka ok in connection malo ema jo institutions mag osiptande ma pesa iyudo nu o delay sana nikech gin iongo godo godfather malo manyalo process ni gino. Koro jogo osiptande yude to 50% 40% kendo bedo diverted dhi kuma opogore opogore. Koro sama obedo ka punishment no timre ok ik target tuo osiptande kendo o target nyaka big fish ma osebedo ka authorize gigi ka timre. Erokamano ahinya Dina Gai machiegni kendo ko ntiere kar kae. Kuo mosebedo ka timre iwacho ni en gima osedhi alanda en file moting'o ji mathoth ahinya man iye ka. Kono mana jogo madhi bedo kimako koso jogo bende ma gitudre godo en nonro monego bed ni itimo kar kae. Odhi bedo ka sinema mokalo. Mokwongo adwa ni mondo ago erokamano kuom gwela kendo mondo abi mondo apor wach gi jokanyanam. Ageno ni uchiewo maber. Wan Nairobi kae wachiewo maber. Wach thieth en wach mathago ji mang'eny sani e Kenya. Kuonde duto te ineno ka kata e mbui, kata e WhatsApp, kamoro amora ineno ka odiochieng' ok rum ma ok ineno arambe midwa go ne ng'ato matuo. To be kidhi kata e mbui tineno kaka ji hinyore, jopiny hinyore kuonde mopogore opogore. Moko koro okawo ni gin koro girito mana mondo Nyasaye oomgi nikech onge kaka ginyalo timo. To sani kineno weche matimore e weche thieth to gin weche ma hinyo chuny nikech ka ji nyalo tero mibadhi nyaka e weche thieth to kare kaka piny wadhi kanye? Nikech thieth en gimoro ma en sacred ma ng'ato ok nyal bedo ni dwa noting' pesni mang'eny okwalo to jomoko to hinyore. Kendo ineno pile pile kineno ka joma nigi tuoche ma terminal kaka cancer, kidney problems, diabetes, ineno kaka ji chandore ahinya. Omiyo an adwaro ni mondo ministry oti matek, CS mani kanyo oti matek mondo jogo momak gi mibadhi wang'ni wadwa ni mondo wane ni okawnegi okang' matek mondo gibed ranyisi ne oganda ni ok wabi tolerate gik machal kamano nikech thieth en gima ng'ato ok nyal tugogo. Eh. Rem iwuon iparo ni osegabedo kanye nikech ka iwacho ni imeko to ok wane ka itero ng'ato e doho kata kidonjone gi bura moro motegno. Nyawni ni kanye? Nyawo ni kuonde mang'eny, anyalo wacho ni kata e judiciary nitie nyawo, anyalo wacho ni kata e, e weche evidence, samoro nitie kaka ji tugo gi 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 gine gi those agencies kaeto koro gin giwuok. To mano onego ni onego ket ni ng'ato kotugo gi gima chal ka thieth to monego ni ogoye bunde kete kamoro mondo ogoye bunde nikech kitugo gi thieth to mano nyiso ni nyithindo tho mano nyiso ni, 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 ni jogo mahinyore ok yud gik monego giyudi omiyo ok onego weyi mayot mago jok, jok ma e pinje moko tiyudo kiketogi mana e pap ti isutogi nikech gitugo gi, gi piny omiyo onego kaw sirikal onego bed ma very serious minister onego bed ma very serious modil gi officers ma misbehave Erokamano. Eh. Robert Nyasuna, mondo minister ni obed ma serious, gik mosewacho gin mana weche miwacho ga mana buogo jopiny koso ineno ka gima nitie okang' mar moro adier midhi wach kata midhi kaw e chenro gi duto mago kirango kaka Duale loso pod wantie gi duonde ka wada winjo kamano wacho ka entiere weekend kore kod weche gi mag SHA. Erokamano ahinya Cleophas, adwa nakaw thuoloni mar moso jokanyanam duto te ni oyawore kamoro amora ma gintie. Wach mar kwalo mar pesa mar okumba mar, mar health kata mar thieth thurwa ka ok ochakore gi sani. Be gima nogo kata NHIF piny omiyo NHIF koro ne ineno ka ok nyal bedo effective, ne ok nyal thiedho ji moromo en nikech kuo. To gimomiyo meko ma kama kata mondo luwe motegno mondo obed ni inyalo inyalo mak ji joma kwalo nokobedo matek nikech kuoni chakore gi malo ochakore en, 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 en program ochakore achaka malo kadhi nyaka piny inyalo yudo ni kane olor NHIF kata kane ogol jo kane ogol osiptende moko mane tiyo gi NHIF osiptende nogore piny completely in fact nitiere osiptende mane dhi maber kabisa ma kawuono oyawo branch ka kiny oyawo branch ka to kane ofwenygi ni gi gimecho kata gitiyo gi okumbani ma ok e yo mok ber kaka wadwa nowacho ni kidonjo to in ithiedhi athiedha nyaka chieng' in ok in ok ichangi ibedo ibedo discharge tichako ibedo mana admitted tithiedhi tuoche madongo dongo to kata samoro ne ne onge kuomi ineno koro kane ogolgi to osiptende nogore piny nikech ang'o nikech ne gi survive mana e kuo omiyo CS Duale emokwongo tineno kata kanyocha SHA odonjo to ke Duale kanyo tineno ka lweny ng'eny kabisa ma ma sik Duale nie ginene e gazet sa duto sa duto ni en emokwalo idwa ni mondo ogoyi nikech Ministry of Health nigi gima iluongo ni cartel matut lakini aneno ka Duale ochako gi okang' maber okay? Pok ne waneno ka nosekaw files mag ineno kose gazet moloro mokwongo oloro osiptende manyocha bedo gi issues go eko manyocha ichich go ni nyalo bedo ni e, e, e muonyo pesa mag e, SHA ineno kondiko gi e gaset okwongo ondiko 40 gi wiye kendo chako ondiko machielo ma koro sani koro bet ka ging'eny ma kae to kawo file 1188 motero ne DCI aneno ni mano en okang' maber mar deal gi wach mar kuo mar pesa mar SHA to gimomiyo ineno ka kuo rampant ma kuo koro liet lich machalo kama en nikech pesano nitie kendo kaka ichoke ong'eny oromo thiedho jo Kenya oromo thiedhowa ma kata sani ng'ata ang'ata matuo Kenya ka onego bed ni donjo e osiptal tithiedhe to wuok ineno ka ok ochulo kata nduru to mano mana ka wadil gi wach mar kuoni omiyo an adwa wacho ni CS Duale onego wamiye the support madwarore kata kaka od fwambo onego wajiwe kabisa mondo mi jogo makwalo SHA ni odog chien mondo pesa cha obed moromo mar thiedho jopiny. Adwa ni mondo amed kamano otiekeno ni nyaka wami wajiw CS Duale nikech tich motimo pok notimore sani eka ochako time to en tich manochakore Kuono nochakore chon kaka owachono. Omiyo ok obi bedo mayot nikech iwacho ni corruption fights back. To waseneno kaka indeed corruption to fights back. Omiyo wan kaka jo Kenya, un kaka media, un bende onego umi CS support mondo eko otim tijni motieke to a logical conclusion. Nikech ka waweyo kamano to corruption fights back. To jogo gin cartels ma osebedo higni gi higni Afya House. Toyo gi, tieko gi ok yot. Omiyo nyaka wariw lwetewa ma wajiw CS ma wane ka thieth ma Kenya kae en thieth maber ma ng'ato ang'ata nyalo yude samoro amora e bei moyweyo. Erokamano ahinya. Nitie gino mane Duale owacho, adwa ni wawinje kato bang'e wabi kae. Duale nowacho kanyo mokwongo ni sitishiki wechego mag SHA kendo owacho ni ok odhi ng'itni kata matin. Kato bang'e owacho ni bende ok odhi resign. Owacho ni I won't resign e wechegi mag SHA. Jogi nyaka odil godo achiel kachiel mana kaka orangogi. Wawinj ane duond ariyogi ka Duale oloso ka kaeto bang'e waduogi. Na hata wale wananipiga wananiambia mimi ni nijiuzulu, wengine wako na hospitali yao nimefunga. Unaona hii dunia hii, ule ananiambia Duale jiuzulu, nimefunga hospitali yake ngapi? 3. Unaona mtu ana claim pesa ya kwamba mama amepasuliwa tumbo akatolewa mtoto mara 10 kwa mwezi moja. Watu wamekuwa matajiri wakikula pesa ya wagonjwa. Mimi ni msema ukweli, mimi ninatasimama na haki, mimi siwezi kula pesa ambaye si yangu. Ile mahospitali 1300 rais amesema tumefunga. Sasa mimi nimetoka government printer, tumegazeti 1300 na turudi nyuma. Bilian ojiwo wachak kodi. Wacho gin jok mage mantiere kar ka. Dipo ni Duale omako kumoro marach. Number one, health sector en achiel kuom sectors man gi pesa mang'eny kabisa kabisa. Nikech king'iyo SHA ni almost kila ng'ato en pool ma kila ng'ato nitiere iye. To bende iseneno president osewacho pesa mobedo mo contribute ga every month. Koro gin pesa mang'eny. To king'iyo ok an aluong nying but antie kod watna moro mane tiyonu, jasiasa moro mane ni daktari. To ne ni bunge. To ndalo manotiyone no, ing'iso gi ni weekend nitiere target ma nyaka bed a number of people ma nyaka bed admitted whether they are there or not there. Koro sama Duale wacho kamano, nitiere joma nitiere bunge mantiere kod osiptande mantie magin daktache, nitiere joma nitiere bunge bende magin go ne giyawo osiptande collaboration kod osiepegi mondo gibed kod influence kaka ginyalo influence yudo pesa ma SHA no. Amor ahinya nikech aparo nu Duale ose grow politically. Nitiere stage ma kisechope to onge gima badhi, onge, you have nothing to lose. You have nothing, you have no one to please apart from the president and doing your work. And bende iseneno ka Duale osego sana kuwuok nini ma nene kanene ni ministry mopogore opogore. Koro aparo ne ni ochopo kani wacho ni I want to prove you wrong that mimi ni mchapakazi na kata kuonde mnawuokigo nene ni wach job madwa goyo. To king'iyo bende ministry ma health cartels ochakre e dho gate kidonjo. Iseneno ka ji inego nyaka e osiptande. To gigo ok nyal timre ka onge connections mantiere within hospitals. Koro en cartel motwere kabisa. Ka bed ne en wiring mitimo, en cartel ma ok inyal neno gima dhi mbele koko chande. To since no wach ma health en iluongo ni tho gi kwo. We want to encourage CS Duale nikech kata mana dayo mani e village kabisa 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 wach ma health wach ma SHA no affect e. To ka waweyo ni wakelo tugo kamani to osiptende wa ma waonge connections mantiere e gweng' kuchande mabro suffer at the expense mar osiptande mag josiasa mag joma kod connections. Koro amor ke kama ne stand but I hope ni nikech mara mingi chakre ga kamano. List bukel ba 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 alafu dakika mogik to iyudo ka koro kendo ose drop sijui ng'ano oseyapo ng'ano kendo osedok e tich. I hope ni mani e stand mwadwaro and this should be an example to all other ministries ma katende otwere. Erokamano. Erokamano ahinya. Dina, nitie gik mathoth matin ahinya gi wach mar Duale no bende kama entiere kacha achiel kachiel. To mokwongo, ng'ama depo ni dwaro Duale mondo mi owuogi e apis nikech gini omak kar ka. Depo ni ochako top, iwacho ni rech kachako top to chako top gi malo. Kama entiere kar ka, gima Duale osetimo nyaka sani, kaachiel koda ka jogo mantiere. Kamoko nwapenjo kata ni en mana losa losa, koso en gima chal nade, koro onyiedhore lende jok mwadwa ni owuog e apis. Ma bende idhiero ka gi josiasa ma koro sani otisore gi nying mar Kenya Moja kata Kenya Mpya mantie kanyo gi jotelo moko mawuok e kaunti ma Nairobi kar ka. Wawinj duondgi mabiro mbele ka. To mokwongo wach ma Duale wacho ni en ok odhi wuok kar kanyo. Dipo nomako kama ok makga. Obviously onyono tielo ma samoro ok nyon ga ma pok nonyon matimo kaka dwaro. Emomiyo ineno ka nitie tungni nikech ng'ato ka temo timo gima ber to an aparo ni onego jiwe. Ok apar ni onego obaye gi kite. Aparo ni cartels go osebedo higni mang'eny ma ne giparo ni gibro meda meda bedo. Sirikal ka sirikal biro to gin gimedo mana bedo, gimedo mana timo gima gitimo. Ing'e ni kaka owachono nitie nawinjo ni nitie jomoko matiyo kata e ministry no ma komi transfer to ok odhi. Orundore arunda kanyo moduogi. Kendo oyie kata manyo jok maricho mondo ohiny ng'ato mondo obed e ministry no. Nikech kanyo emochieme. To dang' ichiem kama kitimo gima rach kata ki itimo mibadhi to ng'ato hinyore. Nyaka wabed gi integrity e tich ma watimo. Ing'e ni sani chapter 6 wi ji owilgo. Kendo ka winjga kata ka jotelo wacho wach chapter 6, ji odok kaka comrade wacho ni ji odok adoka kaka ne ji nitie ni gik moko kamano e kaka Kenya en. Ok wanyal weyo gik moko ni kamano e kaka Kenya en. Nyithindwa bro dak nang'o? Ka sani ema ji hinyore kama to nyithindo bro dak nang'o? Omiyo an kata opposition ing'e ni gin gimanyo cheap shots. To the fact remains niya, dong kata gin giwacho ni gidwa tiyo ne jo Kenya, koso gin gi another set of Kenyans ma gidwa tiyo negi. Samoro be onego bed ni opposition be jiwo sirikal e gima sirikal timo maber madwa konyo jopiny. Kaka gir thieth ni, to nok onego bed ni gibayo wach. Nonego bed ni gi add value. Gimiyo sirikal more advice kaka onego kony jopiny. Nikech jopiny go ema gimbe gidwa ni mondo gikony. Onge jopiny, jo Kenya moko ma gin go kamoro. Omiyo an awacho ni en tij jo Kenya duto te mondo jiw Duale, Duale ochung' achung'a kama ochung'e no ema ochung'e, kik owuogi. Nikech jopiny ng'iye kendo nigi geno kode. Erokamano ahinya. Robert Nyasuna, irange achiel kachiel, tirango ni nitiere siasa ma bende osechako donjo e iye ka. E kinde migoruok kod mibadhi mantiere e migawo mar thieth, to siasa gi donjo kendo kaka josiasa gi loso kar kae. Adani warangane mago josiasa ma bende oloso weekend ni, mano kama oting'o jotelo mago mantiere kae kaunti ma Nairobi, ne giloso ka gintiere oko jo Kenya Moja. Wanya winjogi ane ka kata winj ane pachi nikech bende nitiere kaunti moro ka mantie list ni mathoth ahinya kirango list duto jogi mogolo e counties mamoko. Wawinj ane ka to waduogi. Nation of Honorable Aden Duale, the CS for Health, for number 1, conflict of interests, number 2, complacency. We have uncovered evidence of deep-rooted conflicts of interest. The government has now resorted to arbitrarily reject claims, punishing facilities that raise concerns about SHA. Mago moko kuom jotelo ma bende loso kar kanyo, to moko bende iseyo kuom wechego mag bedo gi conflict of interest. Jotelo ma bende nie siasa, nitie kod osuptende gi bende nitiere kar kae weche mag mibadhi gi. Ma kata kopogore kode, Nitie machielo madani mondo mi bende imulna kanyo ka iriwe kod mae. Nitie kaunti miluongo ni Homa Bay. E listi mwaneno mathoth, kaunti ma Homa Bay osuptende thoth e iye mos ma, ma ok otudore gimoro amora gi apis mar gavana ma, ma Homa Bay Gladys Wanga. To en mana penjo mabiro penjo kar ka ni ang'o ma dipo ni notimore koso Homa Bay ema dipo ni odonjo e listi marach are chon. Osuptal maduong' kaka mano mar Matata ne wan ka kod report mare to ok otenore kata gi SHA mare obedo uh, ogole mana e register nikech onge lesen mano malong'o to ma osiptal mosethiedho ji Oyugis kuom thuolo malach ahinya ipenjo ang'o matimore kar ka en ng'okni moneno kuom ng'a to rem ni ochopo ka nade ma kwedo e counties duto ma Nyanza Homa Bay yudo alore osiptende mathoth ahinya Erokamano. bomaki gi bwok mondo ang'e ni idhi e county ma Kisumu inyalo miya paro Erokamano ahinya Cleophas. Mokwongo, gima dwaro ni mondo wang'e ni SHA e okumba maduong' mogik Kenya ka man gi pesa choko mar pesa mang'eny moingo okumba duto te. Kata iwach mana ni Jubilee, kata iwach mana ni mane, kata iwach mana ni mane. To pare ni joma nigi okumba ma, mamoko mok SHA ni dhi e osiptal maber kendo wuok maonge wach moro. Kendo okumba no, okumba mamoko gi onge kuo. Kendo ka kuo tin kabisa nikech ing'iyo gi matut kendo iyudo ka uh, marwa mar sirkal ni emineno ka uh, uh, kuo ng'enye kendo kuo donje matut kabisa. Mokwongo adwa ni mondo a respond e wach uh, josiasa ma matemo matemo wacho ni uh, nitiere conflict of interest. Gichiw evidence. Sani koro ji dhi ka ji dhi ka police eh, cho Duale osetero files gi ka DCI gibede ka gin gi wach wawe wawe wach mar press conference sa duto sa duto Ki, ka, ka gi, nitiere kama gineno ni Duale conflict of interest tiende niya in mitiyo ofis to in ema in go osiptal ka gineno kama Duale nie go osiptande moro kata owadgi moro kata wuon gi moro kata ng'ama nade nitiere go osiptal to yudo SHA e, e yo mamalo e, kata e yo mok oluwore to giter wachno ka polis. Mar ariyo en ni ng'urgi no be ok rach nikech mano be ema go toch e wang' Duale gi ofise mondo ka dibed ni gin ma giywecho to ok giywech maler gibende gi nikech onge ng'ama biro bedo spared kata mana joma tiyo gi Duale go kata joma tiyo office Ministry of Health be nyaka ng'i matut mondo ng'i ni to gin ma gilawo ji ni be giler omiyo jogo be wa encourage gi en mana niya kik wawuo awuoya ni wagaga mbaka ni en awach midiro adira mar adek Cleophas an gi pacha aneno ni ng'ato ang'ata moyud e list ni ne nigi makosa mar kwalo onego gole chuth e wach mar SHA mondo obed funzo ne obed kaka puonj ne jo osiptal mamoko managers mag osiptende mamoko mondo kik kwal SHA mondo kik donj e wach mar SHA. Kaduogo e wach mar Homa Bay mi raise, mokwongo gima dwa ni mondo ing'e ni Homa Bay in terms of registration, Homa Bay County in terms of registration mar joma osedonjo e SHA en namba 11 e Kenya mangima. Nyiso ni mondo thiedhgi gi SHA. E Nyanza en namba 1 in terms of registration. Miyo kadibed ni nyalo bedo ni makosa nitie, to makosa nyalo mana bedo nikech ji ng'eny compared to counties mamoko. Ok en kwan mar ji, en kwan mag osuptende ma kwalo jopiny. Ema Nikech kae nyisi. mantiere en, en kuo, en kuo Yes. aching' kapok Ema- abiro ir ema Bilas. koni. Ema koni niya, ha? Ikwelo nikech ji ng'eny. No, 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 ok kwel nikech ji ng'eny, lakini joma register ng'eny. Nyiso ni kan, for example, kane iwacho kata ni idwa compare Homa Bay gi Wajir, for instance, tiyudo ka jogi, joma ose register gin ji 2,000, to koni ji 200,000. Nyiso ni joma dhi, jo osiptende ma receive joma nigi SHA ng'eny maloyo osiptende ma receive joma nigi SHA e counties mamoko. Nyiso ni ka makosa nitie, to makosa nyalo bedo mana kuma ji ng'enye koni maloyo kuma chielo. Ok ni, ok ni awacho ni, ni kuono en gima ber. Mar ariyo, king'iyo ni en mana wach mar osiptende ma private. Osiptende ma private onego ng'i kabisa. In fact, an gi pacha, onego wae SHA ni wachak mondi gi osiptende ma public mag sirkal. Mondi ma wane ni osiptende ma public gi oromo, ma pesa ni oromo gi, koro ka wachak wadhi e osiptende ma ginene. Osiptal mar Rachuonyo mane jatend piny Kenya oloso ka entiere e Homa Bay. Yes. Macha mar ji giwegi koso macha mar No, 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 sirkal? macha achiel kuom mang'eny. Ema thoth mantiere. Yeah. To bomiyi buok nikech ma osiptal Omiya monego bed buok ni kendo rito jopiny mantiere e alwora ma Oyugis kirange e yo makare to gino ok chop e yo makare kata e kaunti ma Homa Bay nikech kuo Yes. bila en mantiere to japiny ntiere kacha mawacho ni Tuo matin nitie ni in gi tuo mar sukari. Odhi opimi sukari. Gima nitie kacha ma direct mitimi ni en ang'o? Admission. Tikia ni bedo admitted kinde marom nade e kindegi. Yeah, mano adier kendo wechego aparo ni Duale otimo maber kuom go toch kanyo kabisa. Kendo koro ji biro tang' ka idonjo e kuo to koro mano wachni. Erokamano. Ibiro mana ginene, ibiro mana kendo jok manyocha timo kamano kata mana Rachuonyo gin joma nyocha nose osegol moket kando ma koro kel joma nyien manyalo tiyo ka ok okwal. Erokamano. Billy, ane duoko mano koso winjo mag josiasa ni mondi mantiere kar ka. Nikech nitie gimoro ma Sifuna owacho madane mondo mi iduok ka sama jomoko. Ketwari dadwa na wacho ni jadolo ni ni labda Homa Bay waseneno connection ma Homa Bay osebedo maber ahinya gi sirkal. Koro nyalo bedo ni Godfathers osebedo mang'eny sana on a light Siasa note. nyalo bedo. Siasa nyalo bedo. Wawinjo ane gima Sifuna nowacho ka entiere e yo imbo mar piny Kenya weekend ka kod jo oganda moko kotwa kod jo jomatindo. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. When you are throwing answers right, left and center, Duale, I want to remind you, as you play with your games, 156 children are being born every hour and can die. Kwa sababu Ruto ameshindwa kuwatoa, sisi tutamtolea hawa watu. Hata kama mnaenda nyumbani, tunawaomba acha wa Kenya wakiwa hai. Hakuna pesa yoyote inaweza potea hii Kenya kama rais ajui. Hakuna pesa yoyote inaweza potea kwa nyumba yako kama wewe hujui nani ameiba hiyo pesa. Ukweli uongo? Mtu yoyote ambaye anachezea project ambayo inaweza kusaidia mwananchi wa kawaida, huyo sio mtu anafaa kukaa na wananchi wengine. Unajua kulikuwa na ukora mingi sana ilikuwa inafanyika katika ile ilikuwa inaitwa NHIF. Unapata mtu anafungua ka clinic kama hapa Makindu na analipwa pesa mingi kushinda hata Makindu level 5 hospital hii yenu iko hapa. Na mpende msipende, cartels wa SHA watashikwa wawekwe ndani. Cartels wa bunge watashikwa wawekwe ndani. Cartels wa magavana mume. Nitie gima Silvanus Osoro ong'eyo ma wakia. Cartels mane bunge, cartels mag SHA, cartels gi duto kama gintiere. Billion, antiere iri kar kaachiel kachiel. Iwinjo kanyo gima Sifuna bende owacho, Babu Owino kod Caleb Amisi. Jotelo gi duto makore en duokruok machakore, en duokruok mar siasa e weche mag kedo kod mibadhi. Political responsibility miwacho ka ni jotelo gi dhi bedo kaka ting'o ahinya Duale ka dipo ni jobunge owuok e recess. Ma to en mane e kinde gi mwalose? Erokamano ahinya. Number one, cartels mag bunge, kwachako cartels mag bunge. Generally politics, especially institutions madongo dongo go kaka osiptande, nitiere jomiluongo ni lobbyists. Ma sama nitiere mswada maduogo kata nitiere ni mswada monego bed influence, nitiere lobbyist ma bet ka, and generally ok mana kata mana Kenya kende, everywhere nitiere institutions kamago nitiere lobbies. Koro nyalo bedo ni jogo neno nu team Kenya Kwanza ema paro nu osebedo kaka lobbyist ma ginie mouthpiece mar jok ma ok nyal loso e issues go. Number two, aparo ni kata mana agenda mar Sifuna giri en correct nikech king'iyo number one, kapod nyoro list gi kowuok ne wantiere kod issues ma waneno ni gazeti pile pile 10 billion imepotea, 5 billion imepotea. For that nyaka bedie kod gima iluongo ni political responsibility. Nyaka ng'ato dhi e piny. But Duale ose o step forward bongiso gi ni bwana, I have been working behind the scenes to magi e jokuoye. So I can't take political responsibilities kasekelo nu jogi nikech onge kama oketie ma onying oketie nying Duale nosebedo ka kwalo. But role mare e ministry no nyen mar make sure no ngiso man magi e joma kwalo ga. Koro an amiyo gi DCI, ineno kanyo parade DCI, parade EACC. Koro let them also take responsibility. But at the beginning he needed to take political responsibility nikech jo Kenya omiye position no mondo ochungwanwa pesa mar SHA no. Yeah, koro mage gik maparo ni dhi mbele. I hope ni the next one wabro neno ka heads are rolling nikech sama heads bende roll kendo waduogo mana kuome mondo take political responsibility. Dak miwa ga miya list manie list oloro osiptande To in the next 1 month kendo osiptande go yaw kendo pod SHA ji kwala kwala. So if there is a responsibility obedi osiptende go, at the same time jok mantiere e ofise ma mosebedo ka collaborate kod ofise go bende wane ka heads are rolling. Erokamano ahinya Dina. Namedo ni kik wabed kaka joma nigi companies mag bus masiko goyo jopiny piny ma ji mang'eny tho, kaeto inyisowa ni ibro deal kodgi, kaeto gidhi gichako giyudo yore moko mopogore, giwuok ginyiewo bus manyien kendo gineyo giloko mana nying. Gigi obed ni waseng'eyo ni jogi ni obedo gi mibadhi, magi e jok makelo shida e yor thieth. Du kaka owachono, Duale osetimo mare. En koro rito ni DCI otim investigation ma jogo maki ma twegi. To ing'e ni samoro jogi riek, ging'eyo kaka gitugo gi judiciary. Gidhi gi stop gik moko, gidhi gitiyo gi yore loopholes matindo tindo ma wegi. To kosewegi, to bang' higni kata 2 kata 1 to chako oyawo kamoro. To en gima lit niya, ni kendo gima thago chunya niya, ni joma timo kamagi gin jomosomo. Ni yani the cream de la creme of the nation. Ivy League trained, jok modhi skunde madongo dongo. Ni ema engage gik machal kamagi. Inyalo bedo ni in doctor, to ing'e ni gik machal kamagi timore, iyie ayia ni gitimore, tisomo. Kitimo kamano tisomo, to jomoko dhi e skul to. Omiyo onego wapar kaka jopiny, kaka a Kenyan, onego ipar ni in, how are you adding value to nation building? Sirikal to inyalo go gi kite pile, but in kaka Cleophas, kata kaka Dina, in ang'o mitimo mondo piny odhi nyime maber, e yo maber? Erokamano ahinya. Jadolo, nitie gik mathoth mantiere kar ka. To wawinjo ni gima ne Kanja gini owacho. Mano Douglas Kanja, ogai mar obila, Duale ne nitiere kar kanyo kaachiel koda ka ogai mar DCI, Amin Mohamed, ma bende oloso achiel kachiel odiochieng'no manyoro. Files gi koro ka giseyudogi, gichom kodgi kanye? Koso iwacho ni files gi bende kokelni, tionge gimitimgo. Gichalo mana otese machal ka mosetiek som, to koro idhi bogo mana ring'o kaka nowacho e kinde mokalo gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta machon. Wawinj ane sani nyakoro mawinjo. All the perpetrators, be they facility owners or doctors or patients, face the full force of the law. And these facilities are categorized into 3. Category 1 are 24 facilities. The cases, which are the cases with concluded evidence of fraud. So these 24 facilities, forensic audits have been done, the system evidence is being provided, and it's complete. Every person, groups of people involved in the fraud against healthcare services are brought to book and they have their day before the courts of law. This exercise will be taken very, very seriously. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted. Nitie gik mathoth mabiro kiwinjo ka Amin oloso, Kanja oloso, kod Duale oloso. Kwagolo Duale kata e pichani, warang mondi gima Kanja kod Amin bende owacho kanyo. Magi jok motelo ne weche mag obila pacho kae. Statement moko ma gichiwo mokwongo. Jadolo, ineno gi e yo machal nade? Be japiny nigi geno? Magi jok manoloso mowacho ni kaduoki chien, Albert Ojwang' nogo wiye SL kaluwore gi report manomigi. Sani bende wacho nonro idhi tim kaluwore kod listi momigi mag ji mathoth mantiere kae mopogore opogore. Geno mar japiny pod nitiere ei jogi, to bende giwuon adier milionde molal, bilionde molal, idhi duoki. Aparo ni Nyaka wabed kod yie matin ne institutions ma wasegero. Institutions gi eki wan ema wagerogi, mar police wan ema waketogi kanyo, jogi wan ema waketo e ofis. Wang'eyo ni seche moko osebedo marach chien kacha, ka chochni kata bagni osebedo kaka weche mokalo kaka mag Albert Ojwang' gini, lakini adwa ni mondo waket yie faith marwa kuomgi ni wamigi thuolono mondo mi gi gitim ane investigation no endo mondo wane ni gino dhiro chopo kanye. Corruption manitiere kata mibadhi mantiere thurwa ka en mana gima ne ker machon ne wacho ni ochako koda to ochako kodi. Iwinjo? Kapok wadhi kata ir jo polise ma koro sani ni kod kes no endo. Ochakore gi wuon ng'ama nigi kes. En ema ochako ni jatelo ne un gi kes na moro ka koro wawuo. Ineno? So corruption no chakore koda to chakore kodi. Omiyo ka waler, ka waler kaka wan wawegi, kaka jopiny, to jowa matiyonwa ka be nyaka bed mana, biro bedo mana maler. Omiyo an aneno ni kaka wechegi osechwalnegi, aneno ni mondo wamigi thuolo kendo wamigi support, waket wang'wa mondo wang'i ane ni to bende wechegi dhi chopo kanye. Mar ariyo, adwa duoke chien matin e wach mar josiasa donjo e weche mag shani. Ineno ka koro dhano koro donjo matut, kendo ji koro wacho ni loro alora osiptende yaye yaye. Josiasa joma tijgi tek kabisa. Nikech iyudo ka samoro gin ma gin gi duondgi, gin ema ka giluongo TV to TV biro, giluongo radio to radio biro. Koro iyudo ka samoro an oseloro osiptenda moro kata ochika, idwa gine to akawo gira moro to adhi wuoyo gi josiasa. Gone uru Duale ni koko kabisa, otargetwa. Kendo ibiro winjo kata kibiro loke, kata ni otarget jo Azimio, kata ni otarget jo Kenya Kwanza, kata ni otarget joma nade, kata otarget Oria, kata otarget kabila moro. Ibiro neno ka gino biro kawo mkondo mopogore. Omiyo an adwa ni mondo akwa josiasa owe joma tiyo kata CS Duale mondo koro otim tije momiye gi ker mar luoko wach mar shani mondo obed maler. Kik gidonje matut ahinya. Nikech ibiro yudo ni kobiro donje kosediya taringo adhi ir jasiasa mathurwa mondo odhi okonya go koko mondo owe osiptanda. Osiptal moro amora moyudi ni nigi mibadhi nyaka gol kendo nyaka twe. Kendo kikwalo to chike mag piny maluwore gi weche mag kuo nyaka luwre kodi, nyaka idhi e doho ma maki ma tweyi to osiptandi cha nyaka lor. Kendo adwa ni mondo amed kama ne nyaminwa owacho ni kik chak iluor kendo ni kawuono ni iluongi no Onyango Hospital, kiny koro ichak iyawe ayawa osiptandi cha iluongi ni Otieno Hospital. No, nyaka ng'iyi ma ng'eyi ni in to mano eka wadhi bedo gi gima iluongo ni universal health coverage. Nikech pinje mamoko kidhi kata Libya, kidhi kata US, iyudo ka gichulo achula pesa madwa romo kodwa to osiptal free. Idhi adhi osiptal nono, teka teka ni ise register e okumba no endo. En sani atamalo ji 44 ma Kenya ka sani osedonjo e wach mar SHA. Ka wadhire mwachopo kata atamalo 60 to giming'e Cleophas, kata in sani iweyo aweya okumba mamoko gi, kichika chika okumba mar SHA, ibiro yudo ka kendo koro wanyalo thiedhore athiedha maber nikech koro wasebedo gi choko moromo manyalo thiedho jo Kenya duto. Omiyo jok madonje wach mar SHA ni koro sani dwa lokore wach mar news ma koro idwa ni mondo ogoye koko, onego we Duale oti nikech chike ma wantiere go en chike moromo ng'iyo ni to ja Kenya tiyo nang'o. Kata mana e wach mar kanja gini, wawachni ni ok en gima yot koluong nying osiptandi. Kik ng'ato par ni kata ni jogi ni kaka ni koro luong nying ni ginyalo minore go osiptendego ma gichak giduog. Ok en gima yot. Koluong nying osiptandi ni nokwalo pesa mar jopiny moket e gazet ma kata ker oneno moneno nying osiptandni, ok en gima yot. Ok inyal wuok e obadhono mayot ahinya. Iwinjo? Omiyo moseketi ma koro ne kendo odhi moyange, moyange ratiro e mbele jopiny. Ok en gima yot ahinya. Omiyo ng'ato ang'ata man go osiptal, thiedha thiedha maber, cham mari matin, e thiedh kaka oluwore, kik idonje gima ne owadwa Gillian wacho ni iwe ni piny orumo gi sani ma kaka idonje no endo to en aena iyaka ayaka marum. Hapana. Kendo kik wabed gi paro moro ni SHA en mar kwal, nikech mano ing'e paro mantiere oko ka. Osiptal ka osiptal iyudo ka nyaka osiptal mathis moger nyaka gi kibanda, nyocha nineno North Eastern nitiere osiptal moger gi kibanda, igere kibanda ni to oseket SHA, SHA allowed here. No. Nikech ji gi pachgi giparo ni SHA en gima iyako. Parono wagol e pachwa oko. Erokamano ahinya jadolo kaachiel koda ka Dina kod Bilian. Aduogo bang' ka wuoyo masani sa ariyo oseromo. Adakawo mana wuoyo matin kato bang'e waduog walor wach mar SHA. An gi twak machielo moduogo kar kae. Nyakwar Mojwang' bende obed kacha kod ikruok makare. Nimar wadwa penjo kar ka ni en ng'ama dareso Sakaja. MCAs ma Nairobi oramo ni odhi pacho. Gidani mondo mi othiche oko e apis. Odhi dong' e komno koso odhi wuok. To ng'ama darese ni rese nang'o? Tirese no timo ang'o? Ka dipo ni MCAs gi riambo. Mano e gazet ma kawuono ka Nyakwar Mojang kisome kawuono iwache ka ni Raila fights to rescue Sakaja. O rescue Sakaja e wi ang'o? Ang'o ma Sakaja osetimo? Sigana olosnwa kod Walter Nyambaga, waduogo kode bang' yweyo masani, kik idhi mabor. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayom yom kendo nyalo chot e yo mayot. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluo ng'ani sandi nang'o nyako chia nigi hera kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo kaka Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora Jwang' Friday supuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo, koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' chenro mar Rupiny oseduogo wantiere kodgi ka achiel kachiel. Owacho ni ne en yweyo mwakawo sani to nitiere ote mathoth kotenore kod twak mokwongo mabedo go ka achiel kachiel kendo ka wamedo mana luwe aneno ote madonjo e mbui marwa mag Facebook mano kama nitiere live okinyi ma kawuono mar mondo mi wakale. Martin Lichoinga Migori County ma brother Kuku George Otieno owacho ka ni oluoch piny na wendwa ni e ndalo mane PL Lumumba ne oket jakom mano mar anti-corruption kane oyango ni mibadhi momako Big Fish to en nogole e apis makamano. Sani ka Duale ochako lweny mibadhi kendo osechak goye, ere chenro ma gin go kaka sirkal? Ere gima gitimo mano mar konyo Duale e lwenyni? Mar ariyo, be gineno mana ka lwenj mibadhi mar SHA biro mana dong' gi omena ka Big Fish to dhi dong' mana oko. Piny maduong' mantiere kar kanyo ng'ayo thuolo maduoke kanyo kapok wawuok achiel kachiel. Odongo wuod mon ariyo mano nyinge mar Facebook wacho ni oyawre Cleophas kod welo duto asedonjo antiere got Bondo kae, erokamano ahinya. Machielo nitiere kama wuok kuom Jason C wacho ni oyawre Cleophas mosna jadolo Robert Nyasona ero jomorono osechopo kate. Owacho ni Kenyans are angry that a body meant to protect the poor from high medical costs is already tainted by scandal. Owacho ni should we lament failed leadership in the health sector and what alternative approach would Nyasuna push? Owacho ni push in parliament and now that is likely to be the next Moroni. Mano wach mantiere kar kanyo achiel kachiel ka jadolo yudo thuolo mar duoke ang' oyude, ka ok ang' amiye thuolo mar duoke be ang' wasudi. Jadolo mano isewinjo kanyo achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kama: Mibadhi mar SHA ikelo gi top government officials. Gin e weg osuptende miluongo ni ghost hospitals go. Onge pes sirkal manyalo dhi e osuptal ma ok oyangi mago otea. In fact, gin ema gin gi gope osuptende go. Ok ni ok owacho ni ok gichip kata ok gichiw omenda mano tok chieth ma bende gichiwo kanyo. Aparo ni chik owinjo kel owacho ni chik owinjo kel matamo kata dakteche bedo gi osuptende nikech mano e kama pesa sirkal gi yedhe jotuo lalie. Sakaja to kar so aya owacho kanyo ote machielo mabende biro e twak madhi bedo kwaluwo. Owacho kanyo ni Sakaja to kar somo to otemo mondo mi odong' to onge to ong'e ni owinjo non wachne koyude gi ketho to ochik dala. Nairobi oloko mare vibandaski mago mag kanjo kila mahali nyaka e gates mago mag ji. Otiyo gi MCAs moko marach mano mar kunyanyasa oganda. Owacho ni hakuna kutetea mtu this time round. Though riembe to tek kaluwore gi jok ma omakorego aluwo twak kano moja inako. Weche thoth ahinya mantiere kar kae. Ang' akaw break gi kanyo e wechego mag ote tang'e ni githoth ahinya ma bende wasebedo kae ka waluwo. Sama ang' wachiwo twak marwa ang' warange kanyo ka walore ayanga mano kama wantiere kar kae. To wiena mondo mi wadonj e twak machielo ma bende dhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel nyakoro Ramogi Jwang' ka en sigana ma olosnwa kod Walter Nyambaga. Sakaja nitie MCAs ma Nairobi ka moramo ni koro odhi dala kokalo yono mano mar thicho oko e apis mare. Wawinj ane sigana molosnwa kae kod Walter Nyambaga. Maovu yakitawala, sitasimama, maovu yakitawala. Ka gilose log tich mar County Assembly ma Nairobi, kotelnegi kod MCA ma Roysambu Sospeter Githahu, MCAs go koni gisechoko sei maromo 60, kata kamano, gidwaro ni mondo gichop sei 100 kapok gichako twak mar kowo Gavana Johnson Sakaja dala. We have the charges ready, more than 20 charges, 20 substantive charges against the governor. We have enough signatures. We passed the threshold in the 5th minute of collection of signatures. We already had the minimum required 42. We want to ensure that we are not going to take the motion with 42. We are going to take the motion with 100 signatures. We are ready to take back the county in terms of ensuring that we have order and dignity among Nairobians. So, as members of County Assembly, we've ended up carrying the burden on behalf of the executive. And that's why we are here today, to say enough is enough. MCAs go koni gitudo gavana ma Nairobi kod ketho bura monywando tije mokwamo, rem chiwo duoko mag barupe kata simbe machopone, chiwo chudo ne jotije mag county, chido mar alwora e boma ma Nairobi, rem bede winjruok mag dongruok kod MCAs e kind mamoko. We are not the people who do the roads. We are not the people who buy medical facilities. We are not the people who pay bursary or provide bursary. You talk about infrastructure, we have seen how the roads around Nairobi are dilapidated. We've had an executive that is unresponsive. When you do letters, no response is coming from the executive side. When we allocate budget for bursary, again, the same budget is not realized. And I think it's only fair that we demand that garbage are all collected, that all the Nairobi infrastructure is taken care of. E wi kopo ni ng'ato tiyo kod MCAs go mondo thich Gavana Sakaja oko, gikoni onge lwedo mopondo, mak mana ratiro mag jodak ma Nairobi kokalo kuom MCAs maggi. Of now, we demand that Arthur Johnson Sakaja exit as the governor of Nairobi, and he is taken care of through an impeachment process, which we have launched now, and we are going to ensure it is a members-only driven process. It is not influenced by any private person. It is not influenced by any contractor. It is not influenced by any leadership person in the leadership. Magi timore bang' maling'ling' moko nyiedhore ni Gavana Sakaja yandi orado kod ogai mar ODM Raila Odinga. Kata kamano, mathoth mag romono to pod nie bwo mesa, gino ma MCAs go koni ok negi chiknegi itgi kata matin. So if time comes and Honorable Raila Amolo Odinga feels like he has something to say, of course, he will speak. But right now, let's not ride on any speculations. And same case applies to His Excellency, the President of this nation. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya nyokoro Mojwangi kanyo ema kawo go ok en yweyo to oduogo ka mondo mi wapenj penjo lwedo mane mantiere golo Sakaja e apis igole notimo ang'o gazet owache ka ni darese irese notimo ang'o kwan mag MCAs maromo 123 sani mano kaluwore kod tho mano mar Joel Munuve mano mane en MCA ma Kariobangi North kaachiel koda ka weche mamoko mantiere signatures mosechoki iwacho kanyo gisechoko signatures maromo 87 kar gini koro yango ne mana 60 gi wiye kwan madwarore en 82 lwet ng'ama ntiere kar ka to dhi rese adieri koso ma pod en mana tho tho e pi idhi gi ng'ama iyudo kama intiere Bilia. Erokamano ahinya ahinya ahinya. Aparo ni number one, wach mar impeachment mar Sakaja osebedo ka bedo tossed around for the longest. Immediately manodonjo kaka governor, MCAs pok oyudo ga mana chir mar timo gimotimore kama. Waseneno ka Robert Alai for the longest osebedo ka loso kawacho mibadhi mantiere county government ma bende jopiny bende neno. Koro an gi scenarios mopogore opogore. Number one, ang'eyo maber ni kama Sakaja dhiye to onge. Even though ntiere tangible issues ma osebedo raised kod Nairobians, kod MCAs, but scenario number one, Sakaja osebedo ka chiemo kende. Koro MCAs oyudo nafas ma koro gibende ginyalo diye Sakaja mondo gichiem. Ma en mana lweny mar chiemo. Ma ni lweny mar chiemo, scenario number one, ma Sakaja sani ng'iyo ang'iya to gidwaro chiemo marom nade. Bilian jomage modenyo ka? Denyo, giseneno ka bwana, sama nene ji donji county government, sama ne ji chamo muma. Jomage modenyo? Joma odenyo. Wacho ni gichiemo, ng'ato osebedo ka chiemo kende, jomoko ntiere oko. MCAs oseneno kaka, king'iyo kaka executive mar Sakaja role, to gin jok ma koyier jo piny, gin ma gin ema giriembo mtokni madongo dongo dongo kabisa. To MCAs mane odhi ground bokwayo kura, to riembo premium, kanye kama lweny ochakre. To king'iyo kata mana events mag Sakaja, nikech kipenjo osiep joma ng'eny mantiere e county assembly nene wan kodo e campaign. Mathare for example, nantiere kod MCAs adek manene achung' kodo kaka MP to ne gichung' kaka MCAs manene odonjo kod UDA. To mbaka ma wawinjo e ground maber en Sakaja chiemo, Sakaja ok mak sim, Sakaja ok respond, Sakaja ok ojali. Koro jogi oyudo chir kama mowacho ni bwana odong' higni matin. There is nothing to lose, nyaka wadhi kod bwana ni piny. So idwa neno, mano en ana kipindi. The next 3 weeks ibro winjo ni siji orders from above, siji ang'o nang'o nang'o nogo, but gibro yudo kama osechoponegi. Mano scenario number one. Scenario number two, nyaneno statement ma DNG, MCA ma nyogolo to o state issues ma jopiny osebedo ka neno. Number one, kiwuotho kamoro amora to iluongo ni got Sakaja, takataka nitiere kamoro amora. Cartels machamo katakataka go bende ng'eny, ichame kabisa kabisa. King'iyo issues mago manene gintiere kodo mar bursaries, nene nitiere ga bursaries mag governor. To games mahero gi jogi tugo ni Sakaja mohero ga games no. Last time Sakaja kod joge nene organize nikech office nitiere office maneno owacho ni no bursaries onego bed in national government. So Sakaja kod joge Auditor General. Auditor General. Sakaja kod joge nene omobilize MCAs booro gi office mar Auditor General. Ok aneno Matachi i video no. Matachi e joma nene dhiro office mar Auditor General. To ging'e maber ni governor osebedo ka chiemo i Nairobi County ka. Koro mano scenario number one. Scenario number three en ni nitiere the big boys. Nairobi is very important for everyone. Nairobi e hub mar gimoro amora, makosa moro amora mitimo to pod iweyi aweya, apart from Sonko manene ok osurvive. But aneno scenario nikech kineno the moment mane Sakaja odonjo kaka governor, nong'eyo no Even without these issues, onyalo bedo impeached nikech ne nitiere kod MCAs matin. Sama no form government mare, nokawo jog baba bende ma jo Azimio bane nokelo i government mare as protection. Koro sani e sama koro dwa pulie card no ma I think he will reach out to prime minister, former prime minister, he'll reach out to the president to biro nyisogi kaka Nairobi is very important. But kwayo mara nikech sama waketo ni wadwa go mibadhi, sama waketo ni sama nitiere wach mar kuo tigoye maber, an kwayo mara en kaka MCAs ochako diye no, onyone anyona to kik obed ni en line mar chiemo. In fact, if it was good, it was sisi watu wa Nairobi ndio tulipiga kura. Kama ni vizuri sana sana sana, president owere kod wachno, former prime minister owere kod wachno mondo Sakaja oting' msalaba mare nikech magi e gik ma osebedo kwa waywak ni we elect leaders ka gisedonji positions go to gin ging'iyo mana ka gin enrich gi. Sani kata mana nyathi matin nyalo ng'isi properties mag Sakaja i Nairobi ka. Erokamano. Erokamano. Akia ka nyathi matin nya wacho. Dina imi nyasiemo no. Kamoro ange achiel kachiel. Nikech wacho ni en lweny migoyo, tigoye mana gi piny kendo kama itemo range en ji ariyo. Jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga. Romo miwacho ni otimore chieng' tich abich, mano bedo kuom seche. Ma bende iwacho ni mano milieko, ni romo nitie kanyo kod Sakaja. Kitemo mondo mi orese. Irese wi ang'o? Ka MCAs gi bende osebedo kod paro ni chieng' Jumapil kanyo ne giloso, odiochieng' manyoro ka winjogi to en pod twak ma pod bende obiro. Japiny ni kanye e kwano gi duto? Koso gi mana jotelo mago kwano kaka gida chiemo? An we awach ni Sakaja noyier gi a lot of passion, kendo ji noteteae, jo Nairobi noteteae moyiere ka weche ne ng'eny. Kendo ne wageno ni wabro neno gik ma beyo beyo mang'eny. To sani ineno ka MCAs olokore kode, gidwaro, Kiswahili wacho ni gidwaro ya macho, gidwaro mar wang', ma en ji odenyo, ji dwa pesa. To ging'eyo ni en gi kikapu mopong'. Nikech kaka comrade wacho no, jomoluore kata jok manok oyier odak e ngima moro ma gin e bubble. Kaeto gin e bubble to ginyisore, gin e bubble to gichayo nyaka joma notiyo matek ne telono. Gin e bubble to advice moro ma gimiyo gavana maber manyalo miyo jo Nairobi be mor be ok ne. Koro bedo matek ne gavana kendo loopholes go miyo MCAs yudo yo mayot mar goye. Nikech nenore ni ncho opidhogi maber to sani koro maybe ok omigi gima gidwaro maber. Ndalo moro ne watimo nyasi moro gi ng'ane gi Murkomen kapok obedo e sirikal. To notimo civic education to napenje ni un muwacho wach county ni. Don't you think ni MCAs bro tiyo gi blackmail ka blackmail governors? To nowacho ni I don't foresee that. The law oneno ka is very clear ma ji bro bedo gi tijegi on their own. There is no interference. But sani ineno ka clearly kika gidwa ni mondo gikony Nairobi. Time ma wabro bedo go ni kendo itere impeachment, gik machal kamago, mano ketho mana sa. To gima gidwaro hie ma kawuono ka giyudo kata within the next hour. To gidwa wero hallelujah Sakaja the whole day en pesa. Pesa oketho Nairobi, pesa oketho gine, oketho sirikal manie gwenge. Kaeto wan gi joma ok nyal timo oversight. Ni neno gik mane timore, where was it? Kericho or somewhere. Ni neno gik matimore. Gig oversight go gin mana by the way. Ji dwa pesa. Ji dwa norwakre maber, ji dwa noriemb mtokni madongo. Onge time ma jogi oketo ni dwaro ni mondo japiny odak maber. obed gi pi e ot, obed gi sewer system maber, obed gi stima e street, mago ok ging'i. Takataka ni kamoro amora surely. Tisebedo governor moyier gi, gi, gi all that passion. Kendo ng'ama tin. Okuodo wiwa ahinya. Okuodo wiwa nikech ne wa expect a lot. Sani inyisowa ni ne uru ng'atu kaka otimore. Ok iyude, kigone simu ok iyude. Koro wabro time nang'o? Tineno ka, ka ker gi, gi, gi prime minister koluonge ni dwa wuoyo kode. Maybe they're just giluonge mondo gitem nono ni ang'o matimore momiyo gigo ma jopiny dwaro ok timre. Nikech osemiye telo no, to ang'o momiyo gik moko ok timre? Adwa mana tieko kawacho niya, DNG mondo ing'e ni jogi dwa mana gine manyonge. DNG ne support Sakaja nyaka nyocha. Kendo ne wero gik ma gitimoga kama chacha. Ne wero gino seriously. Mbwekse, mbwekse. In the last 2 weeks ni olokore ni ng'ani koro villain ma koro ok odwa ng'ani. Mano nyisi ni omuom, pesa ema gidwaro. Erokamano. Iwacho ni bang' mano jadolo kod Bilian ni yiere ni en mana En mana mbwekse, mbwekse. Wach malich ahinya. To bende inene jadolo Robert Nyasuna ni japiny ema itugo e kwan ni duto nikech ka MCS dwa impeach governor e grounds ma bende iwacho ni gin 20 kaluwore kod gino ma MCA ma Kileleshwa Robert Alai nowacho. To ka be iwacho ni gimanyo mana pesa mano kaka ginyalo bugo ofukegi to japiny koro dong' gi option mane? Japiny bende koro nyagolo MCS go nikech kanyo bende nitie gik moko mapok girango. Dada ni ilose wechegi ariyogi. Onge chik matayo wechegi mago mag impeachment. Machielo nitiere ka miwacho ni gross misconduct kod abuse of office. Threshold ne en gang'o? Miwacho ni ero. Koro kawuono Robert Nyasuna obedo jaod bura, o abuse office mare. I abuse e yo machal nade? Nikech magi wacho ni e gik moko ma kata kotere e nyim Senate, Governor Mutai ma Kericho nogol mana e weche mag technicalities. Niwacho ni akia ni kura nogo e yo machal nade. MCAs ok nyal defend themselves kama gintiere kata ka gichopo e nyim Senate. Governor mano ma Isiolo, Guyo, bende nochopo tiwinjo gima embe mare kirese gi Senate en mana e weche moko mane inyalo los kar ka. Gigi ochuno nyaka chop ku kama koro warange kar ka. Nikech ka wanoloso e wi Sakaja, kaluo jogo mosebed ka osetem ga buok kata gi weche mag impeachment, noting'o Obado, governor ma Migori, to nomule mana matin matin ka jakom mar ODM sano ne en John Mbadi, jatend migawo sani ma weche mag omenda, gino nolal. Chakruok mar higani, nitiere weche ng'utni moko mantie Siaya ni Daficho ok orengo, buduogo lal. Be wanyalo neno gima timore ne Sakaja kawuono ka timore e kaunti moro amora ma Kaluo ka jatelo ok otiyo? E kind wechego mapenji kanyo mathoth, ikaw thuolo sani. Erokamano ahinya Cleophas. Adwa ni mondo awach ni mokwongo Sakaja ne en governor ma ne oyier gi jopiny against all odds, anyalo wacho kamano, nikech inyalo yudo ni sirkal mar Kenya sechego ne nigi ja Jubilee ma inyalo paro ni mondo Sakaja oland yiero mare otieko ndalo 4 koseland mag ji te, nikech ning'iyo ka bende Sakaja ne yudo gini adier adier, nikech ne ok en ne ok ohere kod sirikal mar odiochieng' masano. Ne nitiere ng'at machielo mar ja Jubilee ema ne idwaro ni mondo obed gavana. Omiyo en ng'ama nodonjo gi teko mar jopiny. Omiyo en wach malich ahinya ka onyalo bedo ni ok oti ne jopiny to an extent ma koro MCAs dwa ni mondo ogole. Nikech wechegi kaka iwacho, ka gidhi dhi e Senate, idhi dwar evidence. Iwinjo? Omiyo kata wawacho ni samoro MCAs dwa ni mondo ocham mit bilie, lakini counts gi nyaka tergi e Senate ma gibed ni gin counts manyalo stand chik. Ineno? Ok onyal wuok awuoka. Ok en gima inyalo wach awacha ni okeli ka, owach ni timo gross misconduct, kae to koro igoli. Ok en gima yot. Emomiyo ineno ka impeachment ji osetony mang'eny, nikech iyudo ka seche moko preparation mar threshold mane iwacho cha ok gichopi. Tiyudo ka due diligence be ok gitim maber, iyudo ka there are a lot of technicalities kaka koro ma Kericho. Iyudo ka ok gilu channel cha maber nikech ji ni mana garaka mar golo ng'ato. Ok en gima yot kamano. Nikech seche midhi e, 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 e Senate, Senate koro chalo court. Itiyo gi evidence. And evidence nyaka bed overwhelming kendo nyaka bed ni it is beyond reasonable doubt. Nyaka pedhe ma wach ni koro ma en gima ginene. Omiyo gima duong' monego wang'i en e penjo mane ipenjo cha ni e, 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 japiny ni kanye e gini Nairobi chalo nade be Nairobi ler be Nairobi nitiere pi be Nairobi nitiere osiptal be Nairobi nitiere you know, amenities monego bedi be gavana tiyo mano e gima onego bed ni wang'iyo maduong' namba ariyo Sakaja onego ong'e ni to odak gi MCAs ge nade because gima nege en yor dak yani kaka otiyo gi representative mag jo, mag jopiny nikech mag, mag jo Nairobi nikech iyudo ka weche manege gin weche ariyo mokwongo gik manyocha opogi mane ni president ogolo to en ema nyocha okelo joma kawogi chieng' manyocha ne ji odhi state house cha to iyudo ka iywak ne ni Gigo omiyo aspirants mag MCA ema odhi opogogi e kor gwenge. Mano mokwongo. Mar ariyo en wach lowo moro ma bende awinjo ni nitiere kaka nyocha oyudore e eka 300 koro nitie kaka idwa ng'ade matindo tindo mapiyo piyo koro idwa ng'i ni to mago e weche makelo wach ka. To e wechegi duto te japiny ni kanye? Kik wabed jotelo ma wang'iyore wawegi. And ma dhi ne nyaka MCAs ma Nairobi go eko madwa gole go. Kik wang'i ni iya chalo nade. Mano gima ok onego gima onego wang'i en ni be Sakaja tiyo ne jopiny. To ka ok oti ne jopiny, to adwa nyisi ni kata mana Jakom Raila Amolo Odinga ok nyal donje e wachno. Ka en ng'at ma counts moketne ka ochopo threshold, gross misconduct, theft, whatever, gigo duto te, thuggery, murder, gigo, gigo duto te, nikech nyaparo ni nitiere time mane obedo kata accused ni ne girodho ji e town, jo maandamano ne organize mondo mondo ochwad ji. Ka weche go nyalo bedo ni ginyalo prove to en mana ng'ama dhi dala. Mar ariyo, ni winjo ka gazet ondiko ni Jakom Raila Amolo Odinga osetemo reso eh, Sakaja. Ok apar ka en gima dier kendo ok apar ka en gima nie public domain nikech onge kama Jakom Raila Amolo Odinga osewuok e oko mowacho ni eh, Sakaja kata kotimo makosa to we, we ura we. En mana niya, Jakom Raila Amolo Odinga en ng'ama duong' Kenya ka kendo ochalo kaka wuon piny. Ka, gi, ka, ka ji wuoye wach moro kata ka koko nitie en kod ratiro mar luongogi mondo giwinj ane ni to ang'o matimore. Be en wach minyalo minyalo losi? Be nitie kaka inyalo los wachno? Nikech election ok en gima yot. Golo gavana dhi keto Nairobi dok e yiero bang' 90 days kata kata nikech kaka nawinjo ka giwacho ni gigolo nyaka deputy neno be te dhi dala. Nyiso ni Bang' mano speaker kawo bang' 90 days to ji dok e yiero. Might be an expensive affair. So it is fair ni ng'ato jakom nyalo luongo gi mondo owinji. Kata mana ker nyalo luongo leadership ma Nairobi mondo owinji ni ang'o madhi mbele. Lakini mano ok onyiso kaka jogo ndiko ni ore, otemo reso gi. Because jakom ka dwa reso Sakaja to doserese mogole e lwet mar lwet MCAs. Ng'ur mantiere kar ka ang'e ni Billy ane damedo gimoro. Ng'ur mantie mar bursary kod development awards. Magi miwacho ni uh, maliekore mondik e gazet ka kawuono ni Jakom Raila Odinga okono kanyo jok mane ochopo e bura ni mondo mi Sakaja koyudo thuolo odhi oduoke penjo ma MCAs ka penjo mag bursary kod development mag mag wards. Dipo ni magi kuom gik moko 20 ka magi manigi weight ahinya mantiere medi ma mida medo miyo. Eh, ariyo. Number one, nyo waneno impeachment motion manyo dhi mbele bang' impeachment conversation manyo dhi mbele i Senate. To pile wawachonwa wakonyo jopiny. King'iyo gino nyo riemb nikech wach mar technicalities. But bende nyo miyowa nafas mar neno gik maricho matimre i Kericho County nikech nyineno achiel kuom corruption cases mantiere mang'eny. Koro dmora ka Sakaja bende ochopo nyaka e Senate kanyo mondo evidences ma miwacho gi mondo kenu ni nu, nu, MCAs luwo for their personal gains. Okik oluor mondo ochopi Senate mondo bende o defend himself. To adier adier, sani odong' 2 years to the next election, or less than 2 years to next election. MCAs nitiere projects mane nigi chiko jopiny ni gidhi timo, to king'iyo kaka jo wabunge yande ywak gore ga ni mondo wach mar development fund kod bursaries mondo Sakaja o release. But the bottom line en impeachment gin gano, are you politically right or politically wrong? It doesn't matter ka issues man, maluwi gin madip marom nade. Sama kin politically right, sani Sakaja en aligned kod both president kod Azimio, so he'll probably be politically right. Aneno bende apenjoga kama matach nyo nitiere sama ji timo press conference, nikech osebedo ka en jambwekse kabisa kabisa. Ng'eny joma ng'anyo gin jombwekse, girito arita majan. To aneno kowacho ni en adier adier gik maluwo Sakaja go gin adier, lakini nyoro Raila oseluongowa bowacho ni wawere kod Sakaja, koro wadwa were kod Sakaja, which should not be the case. Nyaka wabedie joma wayiero bende nyalo tiyo kod wigi manyiso ni an ne jopiny sama nene yiera, nene oyiera ni mondo adhi atingi. Ka an jatelo monego bed ni atiyo kod ok ti maber, I should not take orders from someone else. To jotelo gi ma wengegi tek to wiyegi tek, jotelo moyier mondo oti gi wigi chako tiyo gi gik moko mopogore. Wacho ni gitiyo gi igi kata gitiyo gi dhogi mathoth ahinya ka giloso, to gima japiny oyiere mondo otim cha ok otim kanyo. Kata gikone kata ni one term to ok buoge, nikech an wacho ni an asetimo korka kora, uda natim ang'o kendo mantiere kar kae. Japiny onego rangi gi wang' mane sani wantiere kaka wachomo yiero to gida timo gik moko mondo ginere ka gima gin, gin pro jopiny, gin jok matetea maslahi mag jopiny, to mano ok gima osebedo katimore higni 3 sani tok yiero. Ing'e nitiere number one, iwacho ga ni mondo iyud development e area mari nyaka ibed aligned kod governor. Mondo gik moko odhini mayom i ward mari nyaka ibed aligned kod governor. So for the time being, pod sani koro ji fight survival. Ng'eny MCAs go bende dwa dhi dala. Ng'eny gi bende wacho ni koro kaka ni ochopo kuma anyalo chieme, atiwe gira moro matin anyalo gero kod oda mar retirement, nikech ang'eyo no kadhi duogo, nikech generally politics sani osekawo side. Ka intiere ni support governor to intiere e side ma jo joma go kura mang'eny gin jo DCP, survival chances magi tin. So the only way minyalo survive en ni ing'i kaka inyalo chiemo governor sani, iyieng' sama iwuok tiwuok kabisa. So onge ng'ama serve ga interest mar jopiny. King'iyo jogi te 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 te, kinyalo penjo the last time nene gintiere kati wards magi ma sani gi complain wach magu takataka, ginyalo bedo kata neno kata na one month ago. So gima timore sani kaka awacho en mana majan bang' majan gi idwa dhi luoke muosho moja bobed maler kabisa kabisa. Gin ma gidhi wuotho kode ka kendo gigo mana mbwekse mbwekse. Erokamano. Erokamano, Dina. Anyalo mana medo ni gimoro kendo motimore marach ni Sakaja ne campaign e platform mar ni en a young person, en gi paro manyien, en gi dongruok, en ng'ama onyuol Nairobi, ong'eyo shida mani Nairobi. Kaeto odonjo to koro olokore gimoro nono nikech gigo ok otim. Tadwa kendo wacho niya, bedo governor kata mayor mar capital city ok yot. Ok oyot e piny duto te. Kata New York ineno kaka nitie ga tungni mang'eny ka e komno. Ineno ka there's a lot of interest, nikech interest. Kata ka is the same. You find ni cartels go. Cartels go ok nyier kodi, nikech ibiro e turf margi. To gidwa deal kodi properly. Omiyo ka ok in ng'at manigi chir, to ok inyal. Emomiyo onego iti gi jopiny minyis jopiny gimitimo mondo gimiyi support. To ok osetimo maber e yorno. Another thing en ni osebedo ka en gi a lot of PR. Ji ok dwa PR, an adwa pi, ni kayawo tap tayudo pi. An ok adwa PR. Ni ji dhi wer, sijui an adwa pi. Eh? An adwa ndara, adwa ni aor nyathi sa 2 otieno to stima nitie e street. Adwa ni kadhi e chiro to nitie pi maluoko rech. Gik mi ni ji dhi dance sijui ang'o, mago ok, mago wabro kata wan wanyalo timo kendwa. To ok onego bed niya, ni en waneno kodak mayom. To wato dwa ketowa gi mbugru ni wadhi manyogo pi. Ok nyalre kata mkokoteni samoro gik ma very simple onge to en entie. Omiyo ogine ogowa piny to walamo ni wechene kik dhi marach nikech kodhi marach to Nairobi be dhi dong' gine marach nikech we don't have time to waste. Wabro waste a lot of time ni wadhi for another election. Another thing ng'e niya, lwet ji moko be nie e gini nikech ji dwa komno, ji odich gi komno. Kom kata kom president ineno kaka ji odich go. Mar governor be ji odich go kamano, omiyo onego oti nikech omiye gimoro amora modwaro. Koro oti ne jopiny. Iwacho ni tiyo ne jopiny jadolo. Adwaro mondo ameda ameda kwa conclude wachno ni genona en ni e weche gi duto te kata seche ma MCAs negotiate ka gi negotiate kata ni mondo ong'won ne Sakaja kata jakom ka konye to negotiation maduong' onego bed ni odhi oti ne jopiny. Gi list ne kuonde ma development ok otimore maber mondo Nairobi obede maler. Ing'e sani kata kiwuothe Nairobi city, you know, in the city, ok inyal neno miwach ni mae Sakaja nyocha okelo manyien kata mana pavements aneno kiloso tiloso pavement moro matin kamoro moluorore kamaendi osiptende manyocha ne Uhuru Kenyatta ogero through NMS ema pod nitiere. Ok inyal neno kata ka nitiere medruok mar osiptal moro kata medruok mag water project kata gima Sakaja nyalo mana ago en mana wach mar chiemo lunch mar nyithi sikul cha michulo siling 5 to gichamo lunch. Mano e gima duong' minyalo neno ka oago kanyo. Lakini kwayona en ni at the end of the day ka wach ni orumo to giwuoge gi resolutions moko makonyo japiny. Giwuoge ni wawuok ni koro wadok timo development e ground, odok, you know, kik gibed abeda gik ma personal ma ni kosemigi pesa kata kosewuo kodgi awach kamano ni ging'uon ne Sakaja to koro gima duong' en mane ging'uono to giweye kamano. Wang'i ane ni to ere irreducible minimums in terms of development, in terms of service delivery, tiyo ne japiny e weche mag thieth, e weche mag arita kwe, e weche mag sitima kaka iwachono, weche mag pi, responsibility moro amora mar county government onego bed ni loch gwenge timo. Wang'i ane ka nitiere solution madhi bedo e wechego eko to kik bed mana ni gin weche ma personal mag yieng'o mar ng'ato kata mar joginene. Mana kaka wadwa Wila nosewacho ni mondo Sakaja dhi dala ok dhi bedo mayot. Ok en gima yot both legally to kata mana e yore mag pap. Ok en gima yot nikech onge ng'ama nyalo yie ni owe kom mar gavana ma Nairobi ni odhi dala. To bende ji are interested e komno ma serious ma ko oleng'ore matin to bende mane kaka gino mae kamano. Lakini gima duong' en ni ka gitieko wachni, ka wachni rumo, which is going to be like in the next 1 week or so, wachni ka rumo to rume ni japiny emo benefit. Kamano. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' gi weche te mantiere kar ka achiel kachiel nyakoro Ramogi Jwang' mane ma mamiyo warango chenro ni ka warango joma dwa dhi choko Gachagua, ok Gachagua, iluongo ni Sakaja. Kendo kama nitiere kar ka achiel kachiel. Dina owacho ni ok odwa PR, to odwaro pi. Ng'ato penjo ka ni pi ma Dina dwaro ma jo Nairobi wacho ni en pi mane PR cha, koro R cha ok gidwar. Kata kamano, ang' waweyo gi kanyo koro Ramogi Jwang'. Weche thoth mantiere kata kata ng'eni jopiny bende golo paro mopogore opogore mantiere. Ang' aloko twak, achano nalosi gimoro mar anyuongi kata Hyacinth mantiere Homa Bay, to kadhi mule sani. Adani mondo mwarang ane gimoro otimore Siaya ma nyaka to walose. Ywaruok e kind jotelo. Ang'o mondo jotelo mag Siaya bet piny mondo mi gilosi? Ywaruok e wi kama onego bed ni daro e Just Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology mayudore Siaya campus kidare mondo mi space ma kanyo gere ang'o? County headquarters. Gero gedo mane apise mane Rasango gero ka gibedo matindo koso ang'o motimore nyaka sani ma koro idwa ger county headquarters machielo. Kosetime nikech county B notime, county A notime, priorities gi gitimo e yo machal nade? Jo Siaya dwaro ang'o e weche machalo kamae? Ang'e ni mano moro mantiere kar kanyo kuom joma bedo kae ka waluwo ni achiel kachiel kaeto bang'e ang' wayudo ane ng'eyo ni to ywaruok ma kamae iwacho ni gin thuolo ma oganda osebedo kae karango gi achiel kachiel. Bilian, ma kaunti mari bende isewinjo ywaruok machalo kama to e kinde ma jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi loso kendo chalo ng'ama ogwenyore e paro kod gavana mare mano James Orengo kama onego bed ni nitiere mbalariany no bade ma Siaya gedo mar headquarters kotenore kod gigi duto misplaced priority ni obiro kanye kaunti okawo pache oketo gik moko mathoth mantiere koso Erokamano ahinya. Mano county mara kwanza last weekend nantiere e county mara kan kod party leader mara Honorable David Ochieng. To king'iyo lweny ma mantiere Siaya, jo Siaya ing'eno Siaya osebedo kan chien kabisa. Many times kata kwadhi mkutano kwaromo kod jopiny, tineno ka jo Siaya wacho ni wadwa ni mondo wabedi kaka Homa Bay. Homa Bay osebedo kan ok ang'e ni en PR lakini osebedo ka jo Siaya gombo bedo kaka Homa Bay to chon nene jo Homa Bay gombo ga bedo kaka Siaya. Koro leadership ma the last first 10 years nene wan wa ae nono. Koro sani jo Siaya ose wange gi oyawre alafu to bende ng'eny joma ntiere e telo sani gin joma tindo mo ma are exposed ok gin joma bet abeta piny rito ni kaka piny dhi kaka ji dhiyo. To kineno maber bende leadership ma Siaya ok osebedo katiyo kod other leaders. For the longest, the first 10 years, governor ne timo mare to MPs bende timo margi. Bani sani osechopo kama koro MPs realize ni mondo wan need collective responsibility mondo yaka Siaya marwa ni bende obedi kaka pinje ma counties mamoko. To kanye minene nikech king'iyo headquarter ma Siaya nitiere e constituency mar Atandi. To king'iyo kinyalo pimo kata mana Siaya town ma headquarter marwa mar county kod Bondo town pogruok ma Bondo town nitiere nyaka streets. Siaya chal achala kod chiro mar Abedo. Adier to mano emomiyo jomatindo leaders ma young ma Siaya osewacho ni ok wanyal bedo ka Siaya headquarter marwa to chal kaka chiro mar Abedo. Priorities magwa tin. Sama in e gweng' tinde iwacho mana ni Siaya tinde en mana kar ajawa. Jotelo ma Siaya orito mana winjo ni ajawa ywak kanye to ema gidhiye to wach mar development to thin. Koro ywak mare en kamani. Nyaneno ka president nyoro odhi Siaya. To amor ka sani leaders magwa stand out. Honorable David Ochieng osebedo ka stand out to call out leaders kan gik moko ok dhi maber. Waneno ka Honorable Atandi even though ni gintiere the same party kod Governor Orengo, o call him out. Nikech sama nitiere university institutions ge mamiyo ga cities bedo active. Nono to koromo saa achiel to nyaka jo apiko se ate onge ng'at mantiere e town. To ka nitiere institution to ayago luoro piny dibedie kata kod kar matho moro matin magawa mag ka chiemo ok lor saa 12 sama jotich ma e town ose a. So I support to emomiyo bende ineno Nairobi ineno Bondo nini ma Jaramogi Oginga Odinga University man kanyo no osebedo ka streets nitiere ji ata kata iwuoth mana sia saa auchiel motieno tidhi yudo ka ji wuotho. Koro kwayo marwa en no we don't want we want progressive development e Siaya. To amor sana ka leaders are standing out. Nyaneno ka bende president bende o promise gik moko ma mopogore opogore manyalo miyo Siaya dhi mbele. Ok wadwa bedo nu the next 10 years kuma Siaya nitiere machal kaka bede ma pod Siaya nitiere. Wadwa neno Siaya bende ma gik moko dhi maber. Koro ywak ma gorok ma ji gore Siaya no ok en gorok mar siasa. En gorok mar development. Tatandi bende dwaro ni en samotieko mare to neno ka Siaya manene enie MP ma kanyo no en Siaya ma diwachie ni an aja Siaya an MP ma Alego ma Siaya bende nitiere iye. Koro wan kaka jo chama mar MDG through leadership ma David Ochieng wasebedo kwang'iyo gik madhi mbele Siaya. To ka governor osebedo ni tich ohinge to we look for another young person ma who are willing and ready to take Siaya to the next level. Erokamano. Iwacho ni Alego ma Siaya nie iye. Siaya ma Alego nie iye. Mano kama Atandi nitiere kar kanyo. Iwacho ni en siasa mar dongruok koso dondruok? Kimineno kar ka gima timore e kaunti ma Siaya. Siasa mane nitie ne en mar dondruok. To sani tachako neno ka siasa mar dongruok dwa bedo. Nikech kata sa dongruok no to nitie ga tungni. To en tungni manigi purpose, ok en tungni moro ma igoyo agoya ng'ato kaito onge gima timore. Omiyo adwa gine yie gi comrade ni sama colleges go biro to the town becomes a college town. Nyaki, you'll need hostels, you'll need markets, ibro need gik mang'eny mabro miyo dongruok bedo. Kendo ok onego bed ni waluoro dongruok. I hope ni ne waseweyo paro mani dongruok biro miyo inego ng'ato kuondego. Nikech sani kidhi dala to ji nigi dongruok. Kidhi Nyakach to en town. Omiyo I sympathize kodu kapod un gine. Un pod county maru nigi problems. Aneno ga picha moro miketo ni akia ni en Siaya kata en Homa Bay, but aparo ni en Siaya. Ka roundabout en gima kata ndiga ok nyal gine. Omiyo to mago joma wach ni osomo. Akia ni ang'o matimore gi jomosomo koyudo nafas mar telo, nikech gilokore aloka joma koro kia gik ma gitimo. Omiyo an amor ahinya ni ker ncho dhi, aneno ka gavana ncho dhi kanyo, jotelo moko be ne ni kanyo kendo giwuoyo maber. Gavana nche wanyiso ni ang'o momiyo chal ka gima odwa goyo broad based, taparo ni sani wang'e oneno ma koro en e broad based tir. Omiyo nyaka make sure ni Siaya be biro bedo kaka Maing kata Homa Bay. Erokamano ahinya jadolo. Aneno ka Siaya adwa nawuo ka ng'ama ni oko, wang'iyo gi oko. Gima onego bed ni watimo e development marwa Cleophas, en ni nyaka wabed gi long term plan. Nyaka wabed gi kata mana development mag town. Nyaka wabed gi blueprint moro ma long term, kata mana 10 to 20 years to come, kata 30 years, kata 40 years, wabed gi plan. Chon niluongo gi ni town plan, town development plans onego bed ni nitiere in place. Ka kobedo kamano to koro siasa ok donje. Koro ing'iyo ang'eny to Siaya ni endi kata Kisumu town ni endi, ere kaka wadwa ni mondo obedi in the next 100 years, onego chal nade? Universities wa biro bedo kanyo. Nyocha neno e devolution conference ma nyocha timore Homa Bay, nyocha Homa Bay oseloso plan mar city ma Homa Bay moket, en gima osechwe moket kanyo. Omiyo ng'ato ang'ata ma koro dwa timo development koro refer to that plan. Kidwa gero university, to refer to that plan. Mondo kik wabed gi wastage. Miyudo ni koro less than 10 years ago, eka nyocha wagero county headquarters ma Siaya moketi. Koro idwa muke, ichak idhi gere kamachielo mondo koro university odonji. Donge ineno ka mano waste mar resources? Omiyo ma obed funzo kata lesson ne developers mag cities mamoko, kata jotelo mag loch gwenge, kata mag kuondewa, jotendwa mag gwenge. Wabed gi plan mabor kabisa minyalo neno ni okay, koro thurwa ka kae mano, for example, king'iyo kata Nairobi, ineno kaka JKIA, inyalo wacho ni to land maduong' man kani ok gole mondo at least ogere kata udi, tiwacho ni hapana, wang'iyo 100 years to come, wabiro bedo gi airport kama lich mapok odwaro yudi, man gi terminals mang'eny. Omiyo en oweye obed abeda kamano. Wabed gi plan kata mana Siaya kata Kisumu, wawach ni mae plandwa in the coming 50 years to come. Mae kama university wabro bete, mae kuonde magwa mag dak bro bete, mae kuma offices wabro bete. Kwatimo kamano to ok wabi bedo gi tungni mani koro sani iwacho ni nyaka koro go county headquarters piny mondo oger university. Nonego bed ni waseneno chon ni to university wan Siaya ka wabro gero university wa kanye. University nitiere ga already. The issue mantiere no nene koro county government dwaro ni mondo o move county headquarters kama university nigatiere. Mondo koro nikech university mantiere Siaya sani en satellite university ma Jaramogi Oginga Odinga. Koro mondo duok students gi odog Bondo kuma headquarters nitiere, mondo land mantiere ma university nigatiere no mondo obed county headquarters. County headquarters. Yeah. King'iyo priorities gin upside down. And that is what I'm saying. Land mano osebedo segregated for university. Obed abeda mar university. Mo wach ni ma county headquarters be obed abeda county. What we need to go back to, gima onego wadoge en planning mar our towns and our cities. Ineno kata Homa Bay, ineno ka initially iyudo ka ginene headquarters ne ni mwalo koni, osegole otere malo. Plan moro nyaka bede mondo ong'i kaka mbele bro bedo. Kirango gi kama gintiere kanyo jadolo kaachiel koda ka Dina kod Bilian ma ok en thuolo mokwongo TDC bende nogolo oter kama chielo kama otergie access mar ndara ok en moro minyalo wacho ni en moro mayot koso itergi kacha koka ndara oluwgi bang'e kama gintiere omiyi paro machal nade Dina nikech kae janeno janeno machielo wacho ni Siaya pod ni kod dondruok jalup gavana tiyo kanye mano achiel kuom gigi to gigi by the time makoro MC, MP Malego Usonga wuok oko jaod bura ma Ugenya wuok oko mondo mi osiem gigo matimore marach e county ineno gi ka gi jok mabedo jasik county kata jasik governor jogi onego bed ni gaput moro nikech waneno e county ma Homa Bay kuom ranyisi Gavana nyalo Gitiyo luongo kanyakla. jood bura kate. Ka devolution conference biro, jogi loso kumoro achiel. Kata motelo ne jatend piny Kenya dhi Siaya odiochieng' manyocha. Bende gima chal kamano ka notimre, gavana orado gi jogi mondo girang ni wan interest wa kaka jo Siaya magi mwada chwalo kar kae. Bende omiyi paro moro ni rem moro nitie kar kae kaka e tudruok nitie e kind MPs, jood bura gi kod telo mag counties koso gi national government gi county kae ma pogruok nitie. Dongruok to biro mana ka ji owinjore. To kaka owachono, osebedo shida nikech winjruok ne onge. In fact, naneno deputy governor ma Siaya kamoro e interview kowacho ni en ok odewo onyalo wuok to kowuok to owuok nyaka gi governor wawuok awuoka ji ariyo en ok odew to nowache ka mit e dhoge ka gima odwa mana ni giwuogi koro you wonder how they work. Gima anyalo wacho ni gik manowacho ni nyaka wabed gi plans, county integrated plans go maneno kitimo all the time e counties kata Nairobi nche watimo. Gigo ikawo akawa tiketo e kabat. Ok giti ne jopiny. Kaeto group moro be bro biro timo kamano. Ok onego bed kamano. Kwani counties gi dong wan gi professionals. Monego bed ni ing'e ni professionals konyo ji neno gik mabiro 5 to 10 years. Ok nyal bedo ni sani kendo gidwa muko gino. Emomiyo anyisi ni weche mibadhi otudore kuonde mang'eny ei oganda nikech kimuko kanyo to nyaka ang' gere. Kigere to nyaka ang' contractor bedi. Ng'at makelo simiti en ng'a? Mago e gik ma ji odich go. Emomiyo problem nitie. Ji onego bed ni ok they reinvent the wheel. If in fact an aneno niya, ni nonego bed ni 15 years down the line, nonego bed ni sani dikoro wan gi a standard office ma standard mar county machalre all counties. You get? Ma professionals osegoro mong'eyo ni mae bro tiyo in all the counties. Kaeto wach gero office no rumo. Mane Rasango gero kosa? To ka sani pod Koso noonge plana? Ema nyisi ni wach omenda okelo shida ne ja Kenya. Nikech ja Kenya en ok ong'i ni odwa loso, en ong'iyo ni kamuko ndara bathe kae dong anyalo chako ayudo gima ne ber. Dong ineno kata ei town kae, imuko ndara pile. Ipenjori ni ang'o ma ji manyo, noseket kabro, ichak imuko. Nikech ji manyo yo ma gilosogo pesa, ma ok ber. Erokamano Bilian, kwatieko kar ka ng'iloro. An mara number 1 mokwongo en wawacho gigi te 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 Siaya nitiere gima iluongo ni failed leadership. Nikech king'iyo governor kata natiyo kod jalup mare osebedo problem. To king'iyo ndalo mnene iyiero executive Siaya nene nitiere e studio kani kanwa highlight Siaya man joma tiyo ma gin CCs ma Siaya County en mana professor, doctor, ng'ano oting'o jok ma riek te. To ka governor ok nyal tiyo, nyalo make use mar professionals man kodo i body mare ma, joma riek kabisa kabisa. To mano ok wanyal laumu ng'ato, walaumu mana leadership. To bende adiera adiera ochopo kama koro the first 2 terms en wat test ga wach mar devolution. Aparo ni sani wasechopo okang' monego bed ni devolution work for us. If it's not working for us, let's change. Nikech mani e nafas kende mwan kodo mar development. Development mawuok e national government en 50-50. Onyalo chopo to ok onyal chopo. Lakini development mawuok e county ma through devolution onego bed ni work for us. Koro kwayo mara en if devolution is not working for us, if the leadership is not working for us, or jotendwa omiwa nafas mondo wayier jok manyalo tiyo, jok mantiere kod track records mag development. Erokamano ahinya. Weche thoth nyaka kuom joma mantiere kar kae. To aneno wadwa tieko twagi ka odong' dakika achiel kende to nus adek onego bed ni wawuok. To nitie gik moko motimore otieno ma piny orugo godo kawuono nyaka okinyi ma kawuono. Ma adani mondo mi walose achiel kachiel. Wach modonjonwa kar kae e sikund yawuoyi mano mar Oti guys, inyalo luonge ni Otieno Yo. Otieno Yo mayudore e kaunti ma Kisumu. Japuonjre achiel ohinyore kendo mwandu mathoth owang' e masira mar mach. Mano ma omuoch otieno manyoro e kar nindo mano mar jopuonjre ma sikund sekondar ma Otieno Yo. Mano odiochieng'no ma manyoro kendo piny iwacho ni ma achiel kuomgi. Wach machielo modonjo kendo ni skul mano mar yawuoyi ma Nyabondo High School okinyi ma kawuono bende mach omuoch kendo mwandu kacha okethre. Dipo ni wachako neno gi kama masiche mago mag mach duogo e sikunde. Wan e term mar adek. Ma term mane otim transfer ne principals mathoth ahinya. Dipo ni mae gik moko mantiere kar kae achiel kachiel wabedo ka warakorego. Mana paro kod ote minyalo or ne jonyuol kaachiel koda ka jopuonj nikech moko kuomgi dhi bedo ka iduoko dala jopuonj moko bende neno chenro okinyi ma kawuono. Achako kod awacho ni kaunti ma Kisumu ka jadolo achako kodi kato bang'e awinj pach Dina tatiek kod Bilian Ojiwa kamano ema bedo wach maromo gi to wawache sani kwatieko. Mokwongo atimo mos mang'eny ne students kata gi parents gi community mar Otieno Yo moyudo masira mar mach machalo kamano endo. To kaka wang'eyo ni e term mar adek nitiere ga gimiluongo ni exam phobia, luoro mar timo penj mamiyo ji bedo gi nyithindo bedo gi anxiety kata paro mobuok gi luoro mang'eny mar timo penj makelo weche mag wang'o sikul kata mirima gich machalo kama. Nikech waneno ga ka pile kochiko ka ji ochiko third term ni ji ochiko dhi timo penj tiyudo ka wang' mag sikul kata tulo matindo tindo bedo. Omiyo sirikal onego gi through Ministry of Education ong'i ane kaka johocho nyalo bedo mang'eny e sikunde gi eki ka ihoyo nyithindo madhi timo penj kinyisogi ni penj mar klas 12 ok e giko mar ngima, kata iyudo matin kata iyudo mang'eny ok e giko mar ngima, dhi adhiya kaka iikori no endo nyaka los kodgi. Mar ariyo en loko mar principals bende dakika mogik ka nyithindo dhi timo penj kelo kiondko mang'eny. Omiyo Ministry of Education nyaka ng'i ane ni to ere kaka gi handle skunde especially sama ji dhi timo penj, nikech samoro usebedo gi principal ni un gi kwandu kaka usego kwandu kaka udhi kalo penj kaeto ibo kigolo nu principal no endo to en mana en gi paro matut kaka penj idhi kal kata kaka idhi tieg nyithindo up to dakika mogik mar timo penj. Ok adwa wacho ni kaka idhi kwal penj, lakini adwa wacho ni preparation iyudo ka ng'ato osewuotho gi nyithindo nyaka dakika mogik kaeto sechego mitime nade igole, miyo kihondko gi paro maricho bedo manyalo kelo masira. Erokamano ahinya jadolo. Adwa mana wacho kaka owacho ni nyaka jopuonj ho nyithindo nikech ndalo masani nitie weche mang'eny ma nyithindo be go through kuonde ma giaye. Ngima ok yot ne nyithindo to ngima ok yot ne jopuonj be nikech jopuonj be nigi issues ma gideal go. Omiyo department mar counseling and mental wellness aparo ni nyaka bed strengthened e all schools mondo obed gima ongoing kaka voter registration gimitimo throughout the year. Ka gibiro dala be parents gi kanisni be jodolo be timo tich mar hoyo chuny nikech gima timore ni ok otimre mana Kenya kae. Kata loka ineno ka nyithindo gin koro gikawo magina to gishoot go ng'ato. Omiyo nitie ich wang' mang'eny, nitie mirima mang'eny to mago wanyalo mana loko ka ji wuoyo kendo ji hoyore. To adwa ni mondo ago mos ne skul mar Otieno Oyoo mani Kisumu County kaeto Nyabondo to ni dalawa. Ago mos ahinya. Erokamano ahinya. Mara chuok mokwongo en mana mos ne jonyuol. Ing'eyo no effect mar ka skul owang' affect jonyuol kabisa kabisa. To bende waneno ka bende sani wach nwang' ma yuto bende ni piny kabisa. Namba ariyo bende dhi affect preparation margi nikech penj bende nitiere machiegni. To gima anyalo kwayo en mana no generation marwa nopogre. Wan ichwadowa, wan ne waluwo chike. To generation masani aparo no mano bende gima onego bed ni wa revise kaka wa approach. Gin jok ma dwaro ni mondo obed mondo owinjie side margi. To ng'eny gi e skunde iwacho ga ni mago en kaka kuma imiye ji discipline, instill discipline. But generation masani ok en generation minyalo chung' kodo ni instill discipline. En generation madwaro ni mondo have conversation. Koro I hope no mondo gini kik o spread sana, wane kaka wanyalo introduce mano mondo jopuonjre bende owinjie pachgi kaka dwaro, nikech mano e gima gidwaro. Otherwise gin ging'iyo gi rebel, to ka gi rebel to gi rebel extreme. Emomiyo waneno ka maego liel. Erokamano. Agoni erokamano ahinya Bilian Ojiwa kaachiel koda Karina Gai kod Jadolo Robert Nyasuna kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono ka warango chal mar piny Kenya kendo warange kuonde mopogore opogore weche siasa mag thieth kod mago bende mag somo mwatiyo godo okinyi ma kawuono. Nyaka romo jang' kanyo makelo e giko mar chenro. Wacho ni wadwaro siasa mag dongruok mok mag dondruok. Gima timore Siaya, jo Siaya obed piny to los telo margi e yo makare. Conference kata summit matimore e kaunti ma Siaya otimore mana ka telo en telo makare kendo okinyi ma kawuono nyaka romo gi jwang' kanyo madane mondo mi wamakego nimar twak mabiro biro kotere kod higa achiel mar broad base osechalo nade higa achiel mar broad base ni makoro korumo ni pap ero Sakaja ida gol e apis berne gi rachne gin mage aweye lwet Joyce Oduor madhi bedo kaka twak ma kamano e mbaka oromo mathoth nitiere ma ibedo kiyudo e mbui mago mag Ramogi TV e Facebook, YouTube kod mano mar X iyudowa kacha Ramogi TV to ibedo kod ng'eyo weche manyien matuch mabironwa kawuok e konde mopogore opogore. Erokamano in janeno kuom orona message kod message duto ma bende ioro ma wasomo wasomo kwa somo Joyce Oduor donjo godo e chenro mar mbaka oromo. Dakika osekalo 6 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango, wabed kod odiochieng' makare. Kimedo neno Ramogi TV oriti makare. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Royal Mabati Factory Limited ni kod nengo ma ogore piny ahinya. Deka Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamoro amora ma intiere Kenya mangima. Ywana tol sani kokalo e namba 0722 63 83 83 kata ket oda mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio hiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendeko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakorongo Jong kamoro amora mintiere saa 3 oseromo chenro en mar mbaka oromo. Chenro chako sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono an ka mano mar mi chal mar fwambo bang'e nyawadwa Joyce Oduor biro bedo katayi e twak e chenro mar mbaka oromo. Chal mar fwambo gin weche mwaluoni duto te ma bende biro bedo kiyudo e weche mago manyien. Ma bende biro bedo katimre kapok oromo saa 5 mar onyango wabiro bedo kwa miyi achiel kachiel. Wachak ane gi achiel kuom weche ma bende waluoni okinyi ma kawuono. En kaluwore kod bura mano mar mibadhi ma bende gisani omako gavana e kaunti ma Bomet mano Hilary Barchok kanyakla kod nyawadgi mane en gavana e kaunti ma Bungoma mano Wycliffe Wafula Wangamati ma bende gin duto te gin ariyogi ne ginindo e sel mano mar obila otieno mana piny oru godo odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono igeno ni ibiro bed ka ichopogi e nyim doho ma pacho ka mano mar mondo mi giduok penjo kaluwore koda bura mago mag mibadhi ma bende iseyogi godo. Odiochieng' manyoro nwaneno kanyo ka bende nagichopo e nyim apis mano mar EACC, apis makedo kod mibadhi, duol makedo kod mibadhi e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono ka igeno chopo margi e nyim doho ma pacho ka, okang' ma kama wabiro bedo kwaluoni achiel kachiel. Par ni gin duto te ne ginindo e sel mano mar obila mano gavana e kaunti ma Bomet Hilary Barchok kanyakla kod mane en gavana e kaunti mano ma Bungoma mong'ere kaka Wycliffe Wafula Wangamati. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' bende wach ma bende nomuoch okinyi ma kawuono en kaluwore kod masira mar mach ma bende nomuoch okinyi ma kawuono mane e skund sekondar ma yawuoyi ma Otieno Yo mantiere kaunti mano ma Kisumu. Nyaka sani nyakwar Mgajwang' yangore kanyo ni japuonjre achiel nohinyore kendo mwandu mathoth ne owang' e masira mar mach ma bende nomuoch otieno manyoro e skul mano mar Otieno Yo. Masira mar mach ma kama nomuoch e kar nindo kata dormitories mago mag jopuonjre e skund sekondar ma Otieno Yo. Wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo biro bedo kaluonwa chal mano mar wach ma kamano mar yango ni to kar nindo ere kaka masira mar mach nomuoch kanyo to mach nowang'o mwandu marom nade, nikech yangore kanyo ni mwandu mathoth ne owang' e masira ma kamano. Japuonjre achiel ne oyudo hinyruok ma ka kod kacha. Mos ahinya ne jopuonjre mago mag skund sekondar ma Otieno Yo. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' e chal mag weche matimore e kor gwenge ma pacho ka ahinya ahinya gwenge mago ma Kaluo. Achako ne gi kaunti mano ma Migori kama nyawadwa e kaunti ma Migori George Juma oyangonwa kanyo ni odiochieng' ma kawuono obiro bedo koluwo chal mano mar thieth e kaunti mano ma Migori ka bende chal mar thieth e kaunti ma Migori osebedo koda ng'ikruok ma koni kod kocha. Rach mago mag apeyni mopogore opogore en achiel kuom gi. Mar ariyo en nok mano mar ute thieth moromo e kaunti mano ma Migori. Omiyo odiochieng' ma kawuono nitiere romo ma bende biro bedo katimore e gwenge mano ma Migori ahinya ahinya e kaunti e sub county mano ma Nyatike. Ka bende kuonde ma kamago ibiro bed kiketo medical camps mano mar neno kaka inyalo ber thieth e kaunti mano ma Migori. Nyawadwa e kaunti ma Migori Juma luonwa chal mar wach ma kamano. E kaunti mano ma Homa Bay kama wantiere gi nyawadwa Ali Abich nyakwar Mgajwang' odiochieng' ma kawuono bende oluonwa gwandruok mano mar siasa ma bende osebedo kaneno e kaunti mano ma Homa Bay. Ali Abich yango kanyo ni nitiere jodito ahinya ahinya mago mag ODM mine mantiere duond bura mar ODM mantiere kaunti mano ma Homa Bay. Bende koro yango ne jogo eko nitiere county officials jogo eko ma bende osebedo katiyo e bed migepe mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay ma bende ok osebedo ka mor koda tije ma bende ichwalo e kaunti nogono. Koro nonyisgi kanyo mar mondo mi gigwe tawo. Ma inyisogi ni mar mondo mi gigwe tawo gi jodito mawuok e kaunti no mantiere duond bura mano mar ODM. Abich loso kodgi nyakwar Mgajwang' obiro bedo komiyowa wach kuku mare mano wanoromo kanyo weche mago manyien chakre saa 1 mano ma midhiambo. E kaunti ma Siaya wantiere koda Steve Biko. E kaunti ma Siaya bende nitiere bero pith mano mar rech e kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono kamiti mano mar od bura mano mochung' ne weche mago mag pith makare bende wan bedo kanyo e kaunti ma Siaya gibiro bedo ka giromo koda jokom mago mag BMU e kar chung' od bura mano ma Bondo e boma ma Bondo odiochieng' ma kawuono mar neno kaka pith mano mar mar rech inyalo ber ahinya ahinya kaluwore kod achiedh nade ma bende jopur kanyakla kod jopith mag rech osebedo ka kadhe. Ategi kaunti mano ma Mombasa kama nyawadwa George Aoko obiro bedo kod luwonwa romo mano mar bero arita mano mar nembe e pacho ka. Nitiere romo mong'ere kaka Maritime Security Forum ma bende ibago e gwenge mag Kadhwadh Nam Chumbi mar neno kaka inyalo kwe, inyalo ket arita makare mano mar bero nembe e pacho ka kanyakla kod jogo eko ma bende osebedo ka tiyo e sekta makamano. Ategi weche matimore e pinje maoko e kaunti e piny mano mar Sudan nitiere masira ma bende nomuoch e gweng' moro mong'ere kaka Mara Mountains mantiere imbo mano mar piny Sudan. Sienyruok mar lowo e piny mar Sudan okelo tho mano mar ji 1000. Nyaka sani en report ma bende nochiw kanyo kod obila mano mong'ere kaka the Sudan Liberation Movement Army. Ne gocho wach makama odiochieng' manyoro nyakwar Mgajwang' nyaka sani ji 1000 otho kaluwore koda sienyruok mar lowo kaluwore koda koth mapek ma bende osebedo ka goyo gwenge makamago. Nantiere koth mapek ma bende nochwe chieng' tarik 31 mano mar dwe mar aboro ma bende koro nokelo thoe makamago. Magi moko kuom weche mwaluwo nyakwar Mgajwang' duto te gi kuku margi ibiro bedo kiyudo weche magwa manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore. Yiena mar mondo mi akaw yweyo gi sani nyawadwa Joyce Oduor oseikore gi twak e chenro mar mbaka oromo. Kiny ma kawuono goyo mbaka kaluwore kod sirikand broad based higa en achiel ber gi rem mage ma bende oseneno. Akaw yweyo matin Joyce Oduor oseikore gi twak gi welo mage. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech Loso kapuoyo nyaka Juang. ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok? Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. 50 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Nyajoluo tedo ga to ero ode obede mbero toyo gamba kata ong'wed alot. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa abich onyango. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang'a, dakika en 27 tok saa adek mar okinyi, kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi e bedo kodwa e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa abich mar onyango. Matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang'a, okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod higa achiel mar broad base kata higa achiel mano mar sirikanda Manywanda. Sirikal manolosi mano higa mokalo tok ka rowere mag Gen Z ne obedo kod ng'anyo e pacho kae. Ng'anyo mane okelo tungni mathoth ahinya e pacho kae. Mane manomiyo jatend piny Kenya William Ruto oriwore kata ogwelo jatend ODM Raila Odinga mar mondo mi gibed piny gipor wach kaka ginyalo riwo ji duto e sirikal mondo oduok ane piny liet mar siasa e pacho kae. To par ni higa mokalo onogo ema bende jatend piny Kenya William Ruto ne ovunjo oko kata ne owuoyo oko mano buch ten migepe mage kama bang'e kane oyiero jotend migepe mamoko moko nitiere mago ma jo ODM moko mane okelo e sirikal mare. Kata kamano, higa achiel koro, bende jopiny oseneno lokruok? Sirikal mano mar broad base bende osechopo mise mage manomiyo olose? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' antiere kae kod welo adek mwadwa poro godo wach mondo wang'i ane ni higa achiel koro sirikal mar broad base osekelo ber mage ne jopiny kata gin ber mage ma gisekelo to gin rem mage ma seche moko pok ochopo kare e pacho kae. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Antiere kae kod jaod bura ma Kibra, Mwalimu Peter Orero, machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono Mwalimu. Erokamano ahinya. Antiere kae kod Michael Agwanda, jalony e weche mag telo kod dongruok machiegni ahinya e twak. Erokamano Joyce. Kaachiel kod Oscar Omondi ma en jalony e weche siasa machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce. Nyakwar Ramogi Ajwang' in bende kamoro amora ma intiere arwaki ni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, ndagombo mar mondo mi owinj ane report mane olosnwa kod jafwambo marwa Chris Owino. Nobedo piny kod jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae John Mbadi mar mondo mi ong'i ane ni higa achiel nyaka ne odonje sirikal kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae. Uchumi ma pacho kae osebedo ka chal nade? Kaluwore ni uchumi emipimo godo kaka piny ringo. Kaluwore ni jopiny moko to pod iwacho ni pesa onge e ofuku margi. To Mbadi to wacho nang'o? Wawinj ane mondi. Ne otise nying manyien mar jawar mane obiro mar reso uchumi mar piny Kenya mane wuotho kathembo. Lony mare maratiglo e weche mag omenda, lep ma owir mor kich, kaachiel kod chia mare ne omiyo jood bura opuodho gwelo mare ka jatend migawo manyien mar omenda kendo rwako wuor maduong' mar Profesa Njuguna Ndung'u. Singo mage ne en duoko ochumi e wang'e, dino rode mag mibadhi e duol mar choko osuru KRA, miyo jopiny teko e loso bajet, duoko piny osuru e kind weche mamoko. Ripot mar John Mbadi chalo nade? Machiel kuom gik mane wawacho en ni kaka itimo ng'iewo e Kenya kaka iluongo ni procurement onego waloki ma wawe time e yo manual ma ji yiecho karatese kata ji joma timo procurement matimo ma puodho kaka ing'iewo kose nyalo kawo mit belie to loko yore mag ng'iewo. Mane wawacho ni wakelo gi yo manyas wakelo yo manyasani ma wakelo machine ni ng'iewo koro idhi tim kokadho e machine miluongo ni electronic e-procurement. Mano ne wa roll out tarik 7 dwe mar tarik 4 dwe mar 7 tarik 7 dwe mar 4 ema ne wa launch officially. So dwe mar 7 ni ne wa roll out e-procurement ma sani koro ng'iewo tim, sirikal timo kokadho e yo mar mbui. Yo machielo mar mbui en wach mar payroll ma bende chendo ma wan gi joma iluongo ni jotich ma kiloko gi dholuo ni jotich ma jochiende kata ghost workers jo nyawawa maonge ng'ama ong'eyo kama gintie. Koro jotije ma nyawawa gi wagolo gi oko ka wakelo system ma wa integrate ma koro sirikal dhi chudo kokadho electronic system koro mondo mi ng'ama onge mondo ochul msara bedo maonge. Achiel kuom mirima mane rowere mag Gen Z ne nigo e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2024 ne en okang' mar sirikal dino itgi ne ywak mag jopiny ewi medo osuru, tuo ma Mbadi ne osingo thiedho. Oganda mar jo Kenya wuoyo giwacho maler ni ok gidwa ni mondo omedgi osuru nikech osuru mose magen go ni malo kendo giwinjo pek mzigo no. So mano namba achiel. Namba ariyo, jo Kenya wegi wegi kokadho kuom National Treasury, Cabinet gi Parliament noseng'ado mokelo gimiluongo ni National Tax Policy. E National Tax Policy no owacho ni wadwa ni wabed gi osuru ma ok idhi higa ka higa. Wadwaro osuru miluongo ni predictable ma ji inyalo ng'eyo kidwa keto mwandu ni ka ting'eyo ni mae osuru kiny ogika kiny ogika. Kitimo tax laws tinwang'o ni medo osuru ahinya seche moko ok kel pesa mang'eny e choko osuru. Nyaka osuru nyaka bed gi kumochope. An ok a believe Kendo en ok en paro ma an go ni ka wamedo osuru higa ka higa to wabiro choko pesa mang'eny higa ka higa. Adwaro ni ji mang'eny mondo ochok bed ni chulo osuru to gichule e kiwango ma ginyalo ma giwinjo go nafuu. Gwelo mare ne obiro e kinde mane nitiere luoro ni piny Kenya nyalo rem chulo gope mage kendo nyumore e bugo mar uchumi, ting' mane Mbadi ogoyo kore ni oikore mar ting'o. Sama ne adonjo e ministry ka, Kenya ne chalo gima ne wawuotho e ngegu mar aora ma sa sani nyalo kier milwar. Sani nineno kata ka joma timo credit rating wacho ni Kenya ogo hatua osudo kama nyocha wantie higa mokalo wasudo wadhi e B, waa e B minus wadhi e B. Kendo giwacho ni wan outlook marwa nyiso ni positive. Wan gi ranyisi ni wanyalo sudo maber e weche mag chulo gopewa ma wan go. Ma timore kaluwore gi okange moko mane wakawo. Achiel kuomgi okang' mane wakawo dwe mar ariyo ka wachulo gowi mabiro bedo ni mane ni idhi chul 2027. Koro gowi no ne wachule sani nikech ok wadwa dhi e 2027 kapod ok wang'eyo ni to gowi ni chulo nade manyalo miyo weche kata mag shilling gwenyre kaka nyocha odwa gwenyore. E twak marwa kode, Mbadi bende ne osungo moko kuom chenro mag dongruok machwe madhi nyime e gwenge ma Kaluo e bwo tend sirikal mar Manywanda. Budget ni nyo watemo kata mana projects ma Nyanza nitiere support maber kata piny onagi. Kidhi Migori nitiere gik mang'eny mwakete budget. Migori kanyo blue economy nitiere gik mang'eny we lost Paya, we lost Muhuru Bay gini. Blue economy nitiere landing sites mang'eny mag rech mibilosi. The same gi nderni. But just ka mention nitie yo ma Masara Muhuru, yo ma Kababu madhi piny oyie all the way to Otho, Otho nyaka Got Kachola, mago nie budget. Nitie ndara ma Homa Bay madhi through Kalamindi, from Kalamindi nyaka Nyakweri kokadho Sani. Nitiere yo mabro a Posta makadho Nyikendo madonjo Nyarongi dhi nyaka Makalda. Siaya nitie yo moro, I've forgotten the name, but nitie yo ma run all the way from Game all the way to Alego. Yeah. Nitiere yo mawuok Kalandin nyaka kona Kalija. Nitiere yo mabende dhi nyaka Kamito, Simbo Bay. Nitie dwelling of Bondo. There's also Bondo bypass road. One gi so many roads in Siaya. The same with Kisumu. Bende wane gi yo achiel ne west, Kisumu town west, 12 kilometers. Kisumu town west, wan gi yo ma Muhoroni ni, Mamboleo, wakete pesa. Waketo yo ma moro nitie Chiga ka. Then nitie yo machielo bende mawuok cho Ginawasi, madhi all the way to Katito nyaka Wasi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mago gin weche duto ma jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi nowacho higa achiel nyaka ne oriwre kata ne obed jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang', kata kamano kapok wachako twak marwa achiel kachiel, okinyi ma kawuono dagomb mar mondo mi wadhi e doho ma Milimani okinyi ma kawuono kama gavana mano ma Bomet Hilary Barchok kaachiel kod gavana machon e kaunti ma Bungoma mano Wycliffe Wangamati okinyi ma kawuono gichopo e nyim doho mane doho ma Milimani tok kane ginindo mano e tesend obila ka odiochieng' manyoro ne gidhi ndiko dhoggi ka duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kaluwore kod wechego mag mibadhi mamienogi. Kata kamano okinyi ma kawuono nowach ni bobed ka ichopogi e nyim doho. Pichni mineno kanyo achiel kachiel biro ni kowuok e doho ma Milimani kama nyaka sani koro gavana machon e kaunti ma Bungoma Wycliffe Wangamati osechopo e nyim doho kanyo en kaachiel kod okinde mage ka koro girito mar mondo mi oyal bura mano motudore kod wechego mago mag mibadhi ma koro mienogi en kaachiel kod gavana e kaunti mano ma Bomet Hilary Barchok. Nyakwar Ramogi Ajwang', jafwambo marwa Cynthia Onyango nitiere e doho ma Milimani okinyi ma kawuono kendo bobedo ka oluwonwa gigo duto mabiro bedo ka timore e doho kotudore kod wechego mag mibadhi ma koro mieno gavana Hilary Barchok kaachiel kod gavana machon e kaunti ma Bungoma mano Wycliffe Wangamati. Weche ma kamago kuku kaachiel kod tiendgi inyalo bedo kod geno ni bobedo ka ineno achiel kachiel wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono higa achiel mano mar sirikal manyondo. Adwa nachak kodi Mwalimu Peter Orero. Iwinjo kanyo kaka jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi oloso. To wang'eyo ang'eya ni hie hie sirikal mano mar Manywanda nolos higa mokalo tok ka rawere mag Gen Z ne oketo liet e pacho kae. Gino manomiyo nyaka jatend piny Kenya William Ruto orem chuoyo koke e paro mar chik omenda mano mar higa mar 2024. Bang'e jatend piny Kenya William Ruto nowuoyo oko buch tend migepe, oyiero jomamoko. Nitiere jogo manoduoko, nitiere jogo ma ok noduoko e buch tend migepe. Jok manyien manobiro moriwo kanyo jatend migawo mar omenda John Mbadi kaachiel kod jolony moko miwacho ni ODM ne osumo kata ne omiyo sirikal mondo okony e rieyo piny Kenya. Higa achiel koro weche chalo nang'o mwalimu kachako kodi? Erokamano ahinya. Aduoko erokamano mar biro wuoyo kod jowa e studio ka. Mokwongo adwa wacho ni chama mar ODM en chama maduong' ahinya e Kenya ka. Kendo en e chama mosebudho ahinya. Broad base ni kane obiro, nyithindo ma jo Gen Z gi inyalo paro kaka ne gimonjowa e parliament. Tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo. Wich ok nyal wil godo. Kendo ne ji oringo ateng'. Ma wabunge mobedo ga ni samoro wang' gi ongorore ka gineno jopiny ni gimor. To jo Gen Z kaka nobiro to nochuno ni nyaka wabunge ringi. Nikech gima ne gidwaro ne ochuo chuny jopiny. Ne giwacho ni finance bill manoter ne President Ruto ne kik osign nikech taxes nomed ahinya. Nitie gik mane giwacho ni owinjo kik otimre. Ne gidwaro good governance to kendo ne gidwaro ni mondo tax kik medi. Omiyo kane gikelo liet ahinya, nochuno jatend piny ni nyaka ovunj sirikal mane oketo. Mano ogolo jomoko e sirikande. Kaeto kaka chama maduong' mar ODM noneno ni ema ne nyalo konye. Omiyo nowuoyo gi jatend ODM mondo giwinjre paro achiel, okonye gi jok moko maneno ni nyalo konye loso sirikal. Ma emomiyo ne ODM ochiwo jok miluongo ni expert, jok man gi lony mamalo. Mano ema nying mar expert. Koro lony mamalo no nomigi ng'ama nosebedo jakom mar ODM higni 10 miluongo ni John Mbadi Ng'ong'o. Kato wachak wamiyogi minority leader mano jatendwa mano telonwa e chama e parliament miluongo ni Opiyo Wandayi. To gi jomoko ma PSS wamiyogi Oparanya ma bende deputy party leader, wamiyogi Joho Hassan bende ne deputy party leader, to gi mama moa Turkana cha. Ka koro wang'iyo kaka sani piny osedhi, gima duong' malich mane broad based okelo e Kenya ka, okelo kwe. Nikech nyaka ne wariwre dwe mar higa mokalo, nyaka sani wayudo ka koro Kenya ka jopiny nyalo wuotho maonge chandruok ma moro amora nikech kwe koro osebedo. Liet mar Gen Z cha be ineno kodok piny matin. Higa ni ok gichando wa kaka ne gichando wa higa mokalo. Macha ne gibiro ma gidonjo ma gichamo nyaka chiemb jo wabunge e parliament. To wang' ni kwe omiyo ok gichando wa ahinya. Koro stability ema nyalo miyo economy mar piny dhi mbele. Sa asaya ma koko nitie tiyudo ni kata investors ringo mawuogi. To nyaka ne kwe bedi, apani nitie investors ma osebiro matin moloyo kaka ne nitiere seche ka. Kwe ni emomiyo kata nineno kane wan e CHAN nyoro jo Kenya noriwore kanyakla mane ji odhi oneno mpira ma be kelo e gik mabeyo. To kiwinjo gima ne Mbadi wacho, ok anyal wacho ni piny osegik kama jopiny dware. Jopiny dwaro piny nochop kanye to sani wantie kanye? In emomiyo iwinjo ni wacho ni pesa onge ofuku jopiny. Jopiny pod ywak ka ng'ato ong'iewo wallet mare to wallet pod ni nono. Uchumi to kinde ka kinde tiwacho ni uchumi ber. Ber no kar ipimo ga. Wan kaka wabunge wan ema wang'eyo gima jopiny winjo. Nikech sasa miwuotho to koni to piny chalo nade? To inyalo gonyo gie koso ok inyal. Tiende ni pesa onge ofuk jopiny. To ing'e ni stability mar country, samoro pesa nyalo bedo ni onge e ofuk jopiny, to nitie program ma kodhi kata higa achiel to nyalo miyo economy mar Kenya bedo stable. To gima broad based okelo maber ni ka nyocha itimo budget, ne gidhi ir jopiny. Kaka minister ma wan go, CS ma wan go sani, nodhi openjo pach jopiny. Iluongo ni public participation. Nowuotho mopenjo jopiny gima gidwaro kalingana gi budget ma gidhi timo. Kaeto kendo kane bang' budget, finance bill ne jo parliament okalo maonge upinzani kata matin. Ma nyiso ni sirkal masani ka giketo ratiro e gima gidwa timo, ing'e samoro ginyalo wacho to ok gitim. Lakini ka giwacho to gitimo, wan gi hope. Ing'e ni siasa ka nitie gimoro ni hope. Hope ema iuso ne jopiny. Geno. Geno. Koro wan gi geno ni kopo ni gik ma giketogi odhi otimore maber to jo Kenya nyalo winjo maber. Ayiena mar mondo mi arwaka ne jalony e weche telo kod dongruok Michael Agwanda bende twak okinyi ma kawuono. Maka maka paro negi kanyo mwalimu adwa ni ji duto ogol ane paro margi kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo. Karwaki e twak Michael Agwanda okinyi ma kawuono, in higa achiel nyaka ne wabed kod sirikal mar Manywanda. Nikech wanyalo wacho ni sirikal mar Manywanda, wanyalo wacho ni kochakore dwe mar 7 tarik 19 mano higa mokalo, ema wanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto noluongo Raila Odinga e mesa, bang'e to waneno ka owuo buch tend migepe kaeto okel jomamoko. Wang'e ni jotend migepe ne ochamo muma dwe mar 10 mano higa mokalo. Chakre kanyo bende wanyalo neno lokruok kopogore kod kwe ma mwalimu Peter Orelo owacho kanyo ni yes, sirikal mar Manyondo nokelo kwe e yo makare. Gin weche mage kendo mwanyalo wacho ni osekelo ne ja Kenya? Ma ja Kenya nyalo bedo piny to wacho ni pako broad base, wacho ni yes broad base to kelonwa ber moko. Jokanyanam ma winjo gik mowacho, ber wacho ni broad based government ni osekelo gik mang'eny ahinya. Broad based government osekelo wer miluongo ni Kasongo. Wer mar Kasongo no ber. Osekelo werno nwakia. Wer moro be sani en wer mar werore oko kucha miluongo ni one term. Mano be osekelo. Ipenja ni to kopogore gi peace. Peace, bwana President William Samoei Ruto noyudo Kenya ka nigi peace. Ki peace ma wan go sani ok en peace mawacho ni nwawuok e chandruok maduong' ahinya ni koro nyaka nwabed gi peace. To peace ne nitie. En mana ni kane ji owuok e yiero 2022 to ne wan gi tulo matin. Bang' mano wachak waneno tulo matin ka jo Gen Z wacho ni gimiluongo ni finance bill ni nyaka bed dropped. To gima nyaka wawachi ni kane onge kwe no matin, kwe no nokobedo nikech wajumbe no decide ni ok ginyal winjo jopiny. Kaeto jopiny ma nyithindo miluongo ni Gen Z nowacho ni wabro cheza. Wach ni moko, an ne awinjo jopiny, an ne ok aringo, an ne awuotho awuotha ka e parliament tadonjo Kibera. Nokiringo. Jomage mane ringo? Joma ne siro finance bill. Opuonj rit mondi wawe. Wawinj agwanda. Maji oringo atenga. De giwinj jopiny chon. Ma ok gigoyo kura haraka haraka nikech gineno ka ji ni oko kacha. Ing'e ni wabunge gi be gin jo Kenya. Sama ineno Honorable Orero ka wuotho e town ka ok ding'e ni en bunge nikech en ja town ma ja town ma Nairobi. Ok ding'e ni en bunge. Gin be gineno gimoro to gin gi jogo gi maneno gi kucha gimoro biro ka to mana gi wich teko ni ok wadwa ni mondo wawinj gima timore. Gitimore nade? Gigoyo kura. To ka gigoyo kura gima ne gineno ne pok ne gineno nyaka kawuono. Sani ka giwinjo wa Gen Z to giparo diriyo ni gini wagoye koso gibiro biro gihinywa. Mano lesson ma jo Gen Z opuonjo jo Kenya. Ni wekuru timo atima gik moko fua, ka wawacho gimoro winjwa uru nikech wan be wan jogo kura. But ahinya ahinya adwa mana medo gima Honorable Orero wacho ni 1 year higa achiel mar broad base. Nawacho ni broad base okelo ang'o? One term. Kendo broad base okelo ang'o? Ochako kelo Kasongo. Broad base kendo okelo gimoro mi iluongo ni blood base. Ochako okelo gimoro miluongo ni bread base. Gini okelo gik mang'eny mamoko pok wang'eyo. Ok wang'e ni Honorable Rero nitie bread base koso Intie mane, mwalimu? Broad base, blood base kose bread base? Kumichieme cha. Broad no be nyaka okelo bread. So kumichieme cha be nitie mana joma tin maywak mana kata ka gidhi e State House, giwinjo ka jomoko wacho ni wan nong'iswa pikipiki to wawuok maonge pikipiki. Wan omiwa 2000 ni mondo wapogre. Wan omiwa alufu, ne omiwa 10,000 10,000 to wan ji 5,000. Ka wan ji 5,000 to miwa 10,000 10,000, mano nyiso ni odiochieng' achiel billion, I mean, million 50 otiyo. To million 50 gi wuok kanye? Broad base ni be okelo gimoro, osiep moro mapok wadwaro waneno mar President William Samoei Ruto gi Honorable Raila Amolo Odinga. Mano osiep ma ka waneno adier to waneno ni en osiep manyalo dhi mabor. Broad base ni be waneno kokelo gimoro ni sani ji nyalo loso Nyanza, to giloso Western, to giloso Central, to giwacho wach Coast. Nyiso ni unity moro nitie ma broad base ni okelo mar adier. Jok manok los ga sani nyalo loso. To ahinya ahinya kadwa tieko, en gik ma Honorable Mbadi owacho, gik mokwanogo. Yawa, gigi nyocha onge e thurwa. Nikech experts mang'eny gi chalo ni nowuok thurwa manomigi. Waneno ka konyruok koro biro. Ka iwinjo ka Mbadi wacho ndara madhi Chiga, ang'eyo ni kane en chairman to nok ong'eyo ndara madhi Chiga. An ang'e kuma ndara no osebedo ndara maduong', to ndara no nwang'eyo chakre chon ni ndara no nonegi nikech nok dwar ni mondo ji oluw kanyo nyalo kelo development in that area. To kanye ma industrial zone dhiye, aneno ka Professor Nyong'o wacho ni mane area man gi a lot of big big chunks of plot ma industrial estates dhi dhiye. Ka ndara no inyalo losi, kata congestion mwaneno Kisumu town cha dhi bedo maonge, nikech Muhoroni nyalo bedo machiegni to kata Nairobi nyalo bedo machiegni. Ndeche mowachogo, kaka mowacho Kalamindi ma dhi nyaka sani, mano koro kadhe tie dalana. To ahinya ahinya ni ndeche wa wan jo South Nyanza, ndara ndara mane kadho e gweng' ne onge. Waneno mana mobiro ma koro wanyalo neno maber ahinya en mar Migori mane dhi nyaka Sori, mane neno kolose na, lam maber. To ndara ndara no onge, ok timre. To magi koro waneno ka timore. Nyiso ni broad base ni, ka wawacho adier ei onagi gi gik ma onagi koro neno gi gik ma Honorable Mbadi osekete budget ni ni gigi dhi timore, wan odhi konyowa kendo moloyo any other time in the history of our political arena. Penjo machielo ma bende wabobedo ka wapenjore ka wadhi mbele kod twak moro, broad base ni e kinde manolose nowinjo bed ni o benefit joluo kende kose jogo mawuok e gwenge mag Luo Nyanza kende, kose jogo mawuok e gwenge moko bende nyalo bedo piny ba wachane ni nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto riwre kod Raila Odinga. Waseneno ber achiel, ariyo, adek. Kata kamano, Oscar, we arwaki e twak okinyi ma kawuono. In kaka jalony e weche mag siasa, broad base higa achiel koro in korka kori kipime, bende nitiere ber mosekelo? Iwinjo kanyo ka Gwanda kaachiel kod mwalimu bende wacho ni gin to gineno ka broad base osekelo kwe, dongruoge mopogore opogore bende osekelo e gwenge magwa, ahinya to mago makalu. In to korka kori? Erokamano kendo, to kawuono chwako bwoga. Obwogi nang'o? Gwanda wasewuoyo go for one year kapingo broad base. To kawuono awinjo ka Gwanda koro kendo wacho ber broad base. Ing'eyo, pok awacho ni apingo broad base. Ing'e ni ka wabiro e studio ka to ok wabi gi kaka waparo. Imiyowa chenro gima owinjore waduoki. Chance mara. To an gik mawacho, gigena mawacho Anyway, nitie maber, nitie wege maricho. maricho. Kamano. Koro gima timore, gima kaka nene. Broad base for one year. Ok anyal analyze, ok yot na mondo analyze one year mar broad base. Kaweyo one year before broad base mar telo mar William Ruto. King'iyo gima nokelo broad base, ne nitiere issue mar Gen Z mane wan go ka e tarik 25 June mar revolution mar Gen Z modonjo e parliament kaka Orero awacho chande. But kapok ne wachopo kacha, ne wan kod maandamano moko. Moko mag Unga Revolution ka inya parogi. Sufuria movement. Sufuria movement cha. Manene wa end up wan gi gimiluongo ni NADCO report. NADCO report nene en ni mondo ji odhi obed piny nikech nengo mar ngima ne ni malo. Koro sama wachopo kendo bang' one year, NADCO report ok obedo implemented. To be NADCO report, gimomiyo ji nochwanyre e NADCO report kacha, en ni kane gichopo kacha, to wabunge mane nitiere owacho ni wamed CDF, to mondo bende Senate be omi akia pesa moro bende jo senators, MCAs be omi pesa moro. Nikech ne en bet mar jok ma wigi ok beyo ahinya. Number 2, tok mano, koro wadhi wabedo gi shida maduong' kabisa ma koro nyithindo gi wuok oko nikech gima nitiere ni tije mar jok ma kijande ne onge, nengo mar ngima pod ni malo, to gini koro ne inyise e gima iluongo ni finance bill ma 2024. Bokelo wach mar reject finance bill nikech ng'ama yudo msara payslip odi, to kijana mapok oyudo tich nengo mar ngima ni malo, to mafuta by that time apod en around 217, koro nengo mar ngima noidho malo kabisa. Koro broad base nonego bed ni kobiro bang' one year go analyze nobedo formed nang'o, nonego bed notimo ang'o. Stability mar piny mondo piny obed odhi mbele ma Orero wacho ni mae to nene koro kethruok osebete, tungni koro osedonje, koro imanyo gima iluongo ni stability ni koko obed piny odok piny mondo piny kik kethre. Koro mano e kama koro nolosie broad base ni. Lakini gik monego bed ni bedo solved, nengo mar ngima pok obedo solved nyaka kawuono. Bedo ni wan kod broad base, bedo ni waonge broad base. Gik ma Mbadi wacho kae gi beyo ndi, but kigolo dual, keto dual carriage Bondo, to gi bei mafuta man ni malo, japiko dak ti kod barabara no. It's pod en ana onge gima watimo kanyo. Koro onego bed ni sirikandni gi kata e-procurement mawacho gi. Chon kane idhi Kisumu airport tichulo pesa ne parking mar airport kanyo. Seche moko ne nitiere corruption mibadhi itiyo kode kanyo, pesa nitiere iye kacha. Sani kidhi tichule e-citizen. Idwaro ni nyaka kata school fees bende e-citizen. Sani koro wadhi procurement mar nyaka county government odhi kamoro achiel. Jotend county to nyaka sani pod odagi wechego mag e-procurement. Gin paro mabeyo kabisa. Ni mondo wane ka wa stop mibadhi by good choko pesa kamoro achiel. Lakini kise kamoro achiel titimo kode ang'o? Yes, inyalo ger kode infrastructure. But nengo mar ngima pod ni malo. Ema nokelo sufuria movement cha. To ka koro nene sirikal obedo matek kabisa, mok nyal ma koro ji tho e gino, joma nene kelo protest gi noweyo. To gino nok obedo solved, emokelo nyaka Gen Z, nengo mar ngima gi tax mani malo mamiyo nyaka joma tiyo onge gima iluongo ni purchasing power. Ka in gi siling 1000 kidhi e supermarket tiduogo ni in kod bag moro matin nikech gima inyiewo seche moko onge. Koro nonego bed ni wabedo gi sirikal maparo ni japiny kacha ere kaka wanyalo bring money into circulation mondo ji obed gi pesa e mfukegi. Ok ni choka choka gi yore te, obed e-procurement, obed e-citizen, ichoko. Circulation mar pesa ni inyalo tim e yo machalo nade, Oscar, mar mondo mi jopiny oyud pesa e ofukogi? Nikech adier adiera, kata obedo ni wasebedo kwa wacho weche ni mar broad base, iwinjo kanyo ka Gwanda wacho ni onyalo bedo oseloke en blood based, en bread based, en broad based. Matiende ni nitiere ka bread base kanyo, nitiere jomoko ma gin ema giwinjo mit kata gin ema giwinjo ber e sirikal mar Manywanda. To japiny manitiere e piny kacha, en ere kaka onyalo winjo ber kowuok e sirikal mar broad based? Ang'e ni japiny nyalo mana winjo ber ka pesa nitiere e ofuko mare. Circulation mar pesa inyalo tim obed e ofuko japiny nade? Gichoko maber kendo gitemo geng'o corruption, but corruption ma koro kata koro kaka koro kawuono wan kod mbunge ka. President nyocha owacho ni wabunge gi jokuoye. Iwinjo? To Orero to japuonj. Lakini president owacho ni gikwelo kabisa 10 million moro un go kanyo Orero ang' nitera kamoro wabil gimoro. Ah, ne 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 ne. Orero, Orero, Orero. Wadhi mos. Orero. Orero. Let us go slowly. President e the highest person en gimiluongo ni raw intelligence. Nowacho Mi ukawo omiu un go in go rero. Nopenjo ni be pesa no nochopo ne wabunge ne ok ochopo no. Mano e gima nowacho ni to be pesa mane ng'ano okawo no nochopo nu. Nong'e ni ng'ano ok otere. Nokono ni ng'ano ok otere. E mano emomiyo nowache kacha. Koso udwa ni wa play clip no ka ine. Jogi ni kode. Wanyalo manye wakete. Awacho wach mar corruption. When corruption goes to kamoro kaka koro bunge, ne executive bribe bunge mondo bunge otim gik ma jopiny dwaro. To awinjo ka mbunge owacho ni kapo ni sirikal nyalo timo gik ma giwachogi to ber nyalo betie. Ok sirikal, bunge ema timo oversight, ema make sure ni koloso budget to budget no bende reflect mondo solve problem. Jatich, ng'ama iluongo ni jatelo Joyce, tije nadi? Achiel. Leader, tije en achiel. Offering solution to problem ma wan go. Mano kende tij jatelo. Onge tich moro. Ma kotimo tich moro mopogre gi mano, mano otimo tich, o overstep, otimo tich mok mage. Jatich ma kendo bedo ni jatelo en tich motimo en corruption, otimo ang'o, mago tije mok mage. Tije en offering solution ni problems ma wan go sechego. Ka wawacho kama, Jakenya ywak nang'o? Shida mar Jakenya en mane? Pesa onge ofuko. Mano kende problem mar Jakenya sani. Koro kata iwach ni wagero barabara, wagero ang'o, wadhi e polo bwaduogo, watimo ang'o, wago alung' wich, bende solve problem mar Jakenya mantiere go, ma en go chande. Koro in korka kori, broadband osekonyo, okonyo jopiny koso okonyo jotelo? Trickle down effect onge. Ni gicha ok oton. Barabara to erogo budget to ber. Oro onego bed loso budget ma pesa moko orero keto ni gik moko kaka wanyalo bedo gi seche ma economy improve to wadhi miluongo ni recovery of economy. Ka wa recover economy, wabet gi miluongo ni kata ni tax incentives. Tax incentive en ni kambi ni kata jok ma jopiny man kacha kande machulo kata osuru kata ma nengo mar stima bende gima dhi directly to the japiny chande onego bed nitie nyaka miluongo ni give direct social protection miyo ji pesa direct seche moko mondo pesa odonj e fuko mago itimo social protection go itimo seche ma Raila Odinga ne dwa bedo president niwinjo ka nowacho ni mine ma vulnerable mi single women kod jok ma yuto gi ni piny iboga mi siling 6,000 6,000 per year probably orero duokiuru kata e parliament wachuru ni koro wach mar 6000 chande mondo at least okeli mondo pesa odonj e ofuko no lakini gik mabeyo mitimogi magi ok wadagi ma Gwanda bo kwano Mbadi bo kwanogi lakini pesa e mfuk japiny ochopo chieng' mane orero mbunge. Aya, adwa ni umak parono gi kanyo, wakaw yo madundo gi sani. Kwaduogo to wechego mag mibadhi bende wabo bedo ka watwake kaluwore ni e kinde mane olos sirikal mano mar Manyado, wechego mag kedo kod mibadhi kaachiel kod telo makare e gino ma rawere mag Gen Z ne dwaro kendo manomiyo koro kata Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto oriwore nyaka sani. Bende nitiere wanyalo wacho ni mikakati kata chike mager moseket piny mag kedo kod wechego mag mibadhi. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi wakaw yo madundo gi sani. Ka waduogo pach jopiny e counties mopogore opogore wabo bedo ka wakawo ote magi bende abo bedo ka somo. Kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Kata kamano, kapok wadhi mbele kod poro wach e studio kae, adwa ni wadhi kendo achiel kachiel nyaka e doho ma Milimani, kama nang'isi kanyo ni gavana e kaunti ma Bomet Hilary Barchok kaachiel kod gavana machon e kaunti ma Bungoma Wycliffe Wangamati nochopo e nyim doho okinyi ma kawuono, kama gisani isomo negi buche katudore kod wechego mag mibadhi mamieno gino manomiyo ne ginindo e tesend obila otieno ma piny oru godo kawuono kendo koro osechopgi e doho. We wawinjane weche madhi mbele kuno gi sani. We transacted a sum of Kenya shillings 5,430,000 shillings from the Cooperative Bank account number 011 47 44 74 75 0 in the name of Mundesi Contractors Limited into the Cooperative Bank account number 011 48 44 51 00002 in the name of Nabwala Construction Limited. It is known that the said money for proceeds of crime. Mundesi Contractors 202, Edward Mahaya Mahani 202, Ramuel Bukewa 202, account number 13, Mundesi Contractors, Edward Mahaya, Ramuel Bukewa, the charge with offense of use of proceeds of crime, contract section 4B as read with section 16 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act, Cap 59M, between 19 July 2021 and 27 September 2021, within the Republic of Kenya, being a private limited company and the directors and shareholders of Mundesi Contractors Limited, it transacted a sum of 2,845,000 shillings from the Cooperative Bank account number 011 47 44 74 75 000 in the name of Mundesi Contractors Limited into the Cooperative Bank account number 011 48 44 51 00002 in the name of Nabola Construction Limited, was known that the said money were proceeds of crime. Mundesi 202, Edward Mahaya 202, Bramwell Bukewa 202, Account number 14, Mundesi Contractors, Edward Mahaya, Bramwell Bukewa, You're charged with the offense of use of proceeds of crime, contrary to Section 4B, as read in Section 16 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act, Cap 59A. Particulars of the offense are between 15th July 2020 and 30th June 2021, within the Republic of Kenya, being a private limited company, and the directors and shareholders of Mundesi Contractors Limited, you transacted a sum of 10,790,000 shillings from the cooperative bank account. Nyakwara Mugejuanga mago weche matimore achiel kachiel e doho ma Milimani buore Nairobi ka kama gavana e kaunti ma Bomet Hilary Barchok kaachiel kod gavana machon e kaunti ma Bungoma Wycliffe Wangamati nitiere nyim doho isomonegi moko kuom ketho ma itudo gi godo kaluwore ni nitiere chinda mibadhi moro mamienogi. Par ni odiochieng' manyoro ne gichopo ka duola makedo kod mibadhi e pacho kae EACC mar mondo mi gindik dhoggi kotudore kod weche mag mibadhi ma itudo gi godo. Bang'e ne ginindo e tesend obila kata e od ang'ech otieno ma piny orugodo kawuono kendo koro gichopo e nyim doho mondo koro osomnegi bura mano kotudore kod wechego mag mibadhi. Mana kaka asenyisi ni chenro ma kamano waluonu achiel kachiel kendo matut ibiro bedo ka ineno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Kwadhi mbele kod twak marwa, kata kamano kapok wadhi mbele kod twak marwa, dagomb mar mondo mi wawinj ane pach jopiny e kaunti ma Siaya kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi ma kawuono, mano en higa achiel mano mar sirikal mar broad base. To jopiny to neno nang'o? Broad base osekonyo japiny kose okonyo mana jotelo? Wawinj ane mondi kaka jo Siaya noloso. Kae ago erokamano ni President William Samoei Ruto nikech broad based government. Kuom wacho adier, chakre wachak neno sirikande moriw kwachako ndalo Kibaki mwabiro ndalo Uhuru Kenyatta ma koro sani William Samoei Ruto wasetiyogo higa achiel. Gima waneno maduong' mogik kaka jokanyanam sana sana jo Siaya en kwe mantie e kind oganda. Chon cha kane pok wariwo lwedo nene nitie dhaw, dakika matin gik moko iketho, ohendni iketho, kata rowere ka wan kama ok yud time maber mwanyalo timogo maendeleo. Mar ariyo en maendeleo mikelo kaluo. Kuom wacho adier, this is the first time mayo sa mokwongo ma waneno ka maendeleo biro kaluo kendo ka president obiro to maendeleo biro kendo yudhe yudo tich. Waneno ka affordable housing otim kendo pod itime kendo project pod dhi mbele. Sani ji tiyo e affordable housing kanyo rowere manyalo romo 300. Koro mano en gima duong' kabisa. Kod gik moko matimore e Luo Nyanza kae kata Kenya mzima. Ruto tiyo Kenya mzima, ok oweyo oganda moro amora. To wan kaka oganda Luo nowewa. Waneno dongruok kikelo, kata moko nyocha waneno Homa Bay, moro nyocha okelo Siaya, koro eka oyawo gik moko ka mabeyo beyo Siaya. Mage dongruoge ma waneno, to wakwayo jokanyanam ni mondo wamed siro sirikand broad based government. Kata kochopo 2027 wadhi mbele gi sire, ken gima nyalo kelonwa mana dongruok maber kama. To en gima nyalo riwowa maber kama, to wamed siro William Samoei Ruto gi Raila Amolo Odinga gi broad based government nyaka 2032. Gi nyinga iluonga ni Lucas Otieno Riedi, ajadak ma Siaya County kae. Steve, kuom penjo mipenjowa mar broad based after 1 year ni. E kuom higa achiel mosekalo, wan kaka jodak ma Siaya, broad based warwako, yes. Lakini wadwaro ni development oendelea mbele. Ker no promise wa gik moko mang'eny. No promise wa ndara, no promise wa education, no promise wa affordable houses. Koro after 1 year ma broad base osebedo in place, waneno ka development kata dongruok dhi mos. Koro awakwayo leaders wa, leaders kaka Opiyo Wandayi, kenwa uru stima, kenwa uru stima, jo leaders wa kaka Atand Meli, kelwa uru pesa i ground, awakwa ker William Samoei Ruto, broad base ber kabisa kendo warwako wan kaka jodak ma Siaya County, Lakini gik moko kaka education, wane maendeleo, roads, wane maendeleo, agriculture, Utudre gi county government mondo wane maendeleo. Lakini on the negative side, health, SHA ok terwa maber. SHA ok terwa maber nikech iyudo ka SHA complaints ng'eng'ie. Omiyo a wakwayo ni broad base ni one kaka health, sector mar health nyalo konyo jodak ma Siaya. Warwako broad base ndi. Lakini leaders wa, Opiyo Wandayi, Atand Meli, Mbadi, kik nyierwa mbele ka, numane wan e sirikal ni. Ang'o mwayude? Kik nyierwa tafadhali. Konywa uru kata mana kaka ne gik moko kaka finance, Losnwa kaka ok wadwa ni gik moko idho malo sate, Ni fuel oidho malo, mara ni gik moko idho malo. Oduoknwa gik moko piny mondo jadak ma Siaya owinjie maber. Somo Owuor mong'ere kaka Denom sani. Wan higa achiel mar Broadwest Government. Gima dawach ni Broadwest Government omiyo waneno olembe moko mok nwa do, ok, pok wawai neno kaka CS Treasury John Mbadi. Mago gin olembe ma jaluo pok owai neno. An kaka jadak ma Siaya, gima dawach ni Broadwest Government oripo timwa. Kaka sani wantie Yagulu, oripo ondik rowere i tich mang'eny. Jok man gi TSC number oripo ket kacha jeshis, oripo wabed kacha kibao. An kaka Denom sani, kendo gima achako awacho, mae sama koro oripo wane mit serikal ahinya, an ko Broadwest Government, aneno ni Mago paro mopogore opogore mag moko kuom jodak e kaunti ma Siaya. Ka koro moko kuom giwacho ni Broadbase osekelo kwe, Broadbase osekelo maendeleo kaluo, wechego mag affordable housing osemiyo moko kuom rawere oyudo tich. Kata kamano, moko kuom gi bende koro seyo jotelo mane sirikal ka koro giwacho ni owinjo bed ni itero negi stima kaachiel kod dongruok mamoko e kor gwenge. Giwacho ni bende kaber owinjo bed ni ndiko rawere e tich. Kata kamano, mago gin mana moko kuom paro mag joneno magwa kawuok e kaunti ma Siaya. Pachi Nyakwar Ramogi Ajwang' michwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok bende abo bedo kasomo kwadhi mbele kod twak marwa. Kapok ne wadhi e yueyo moro madundo, Mwalimu Peter Orero, in ema adwa nachak kodi okinyi ma ka kwadhi mbele kod twak marwa. Wechego mag mibadhi kaachiel kod paro ma jodak ma Siaya bende ochwalo. Kata kamano maduong' to gin wechego ma otudore kod mibadhi. Sani wang'eyo mibadhi mopogore opogore mwaneno kata e bede sirikal. Ahinya ahinya to migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae. Mano kokalo e okumba mar thieth mano mar SHA. To wang'eyo kinde mane iloso sirikal ni mano mar Manywanda, gino maduong' ma bende rawere mag Gen Z ne dwaro noked godo gin wechego mag mibadhi kaachiel kod telo marach. Bende mano osetimore higa achiel koro. Erokamano ahinya. Mokwongo ago erokamano kendo. Ing'eny sirikal mane wadonje cha, ne wadonjo dwe mar 10, Oktoba. To budget mane otim e sirikal notim in June. Ma kata kane wachiwo experts machalo Mbadi, budget mane otiyogo cha ne ok budget mare. Emomiyo higa achiel ni ok wanyal pimo dongruok ma CS osekelo kata gi taxes. Wadwa ni wang'e Mbadi e budget motimo sani ni, mane otim June ni, madhi rumo June manyien. Gik mokete budget sani ma dhi kaluo kata gi pinje mamoko kaka Mombasa, ODM en mar jo Kenya te. To joluo kik par ni gik mwayudogi en nikech oket Mbadi. En nikech sirikal timo gimoro ni equity. Gigi nowinjo bed ni wayudo chakre chon. To nikech ne waonge sirikal, jok mane nie sirikal kawo tero thuchegi. Omiyo equity ma sani koro okel en ni koro gik manowinjo bed ni wayudo ka, sani koro wayudo e piny Luo. Magi gik mwa deserve, ok ni imiyowa nikech wajoluo. Wan kaka jok ma koro wan e sirikal, owinjo bed ni kata ne waonge sirikal to wayudo gigi. To gigi koro nikech wan e sirikal, omiyo budget motim sani, wadwaro ni Mbadi o make sure ni gimoro amora moket e budget, roads mowacho go, ring road mowacho maduong' to oketi wane kotimore. Mowacho ni dhi Siaya go oket wane. Pias blue economy modwa timo cha, yo ma Kachok, yo ma Muhoroni mochomo Mamboleo otimre mondo wane. Koro mibadhi gik mane wakete 10 points kane ji timo winjruok, achiel kuomgi ne ni nyaka corruption watiek e sirkal. Mondo jopiny one ni pesa gi ok kaw gi jok ma lwetgi boyo. An adwaro ni wach mar SHA, jopiny ywak ahinya nikech giwacho ni SHA pod ok dhi maber. Naneno ka Duale oting'o file 1000 wiye mowacho ni jogo odwa ter e doho. Agombo ni faende go okoni within one month oseyalgi, osetiekgi, ma jogo moyud ka nigi corruption osedil go. Ok wadwa file mitero kacha tibi deal go higa 2028. Wadwaro ni ka Duale dwa nyiso jo Kenya ni adieri odwa loso wach mar health, okaw jogo mane oketo fine gi cha wane kotere court kaka koro waneno jomoko, waneno governors moko tere court sani nikech wach mibadhi. Mondo jo Kenya ong'e ni kare sirkal en serious ni gidwa tieko wach corruption. Mano achiel kuom gik mane jo ODM osign gi jo UDA ni corruption nyaka tieki. Mar ariyo, nwa sign ni ok wadwar wach mar maka maka ji aoyaye ma gimoro ng'ato ok otimo kato ilal kode ni to kiny iwinjo ni ng'ane otho. Koro wadwaro ni sirkandni life mar jo Kenya en gima duong' ahinya. Wach mar ni imako ji to ng'ato dhi onegi to kia ni onege nang'o. Wadwaro ni kendo rogue police ka nitie mondo odil go nikech jo Kenya life is ok inyal chulo ngima ng'ato. Koro magi e gik mane wa sign kaka jo ODM. Corruption no kodok chien. To nyaka sani wanyalo wacho ni osedok chien higa achiel koro. Ok ane kodok chien ahinya, taneno ka nitie steps moko ma sani kawo, moko po ni ginyalo kawo. Kaka mage? Kaka koro donge asekone adwa ni jok ma ne Duale okawo ka, omi one month to onyiswa ni pesa 5 billion molal ka. Bende wa recover gi. To pesa gi kwa recover gi, to otergi kanye? To bende wadwa ng'iyo ni to osiptende ma itere pesa mag shaka. Jomoko ne aneno kogolo ni osiptal moro nitie ma pok otiyo. Titere kata milion 20. Wadwa ng'eyo ni to ng'ama notero pesa e osiptal ma ok ti to ter milion 20 ni. Otime nade? Kar loro osiptende go nikech raia kiloro osiptende 80 tiende ni raia onge kuma nyalo dhi osiptal. Kar loro osiptende go to ok umak jok ma kwelo e osiptende. Iloro osiptal nikech ng'ato kwelo koso winji iloro osiptal nikech idwa loso osiptandno. Onge tiende loro osiptende mondo raia ochandre to jogo manie osiptendego to pod owe dhi mbele. Omiyo magi e gik mwawacho ni koro sirkandni owinjo deal go scathingly kosa squarely mondo jopiny one ni gidwa tieko wach corruption. To weche mane wachak waketo en mar empowerment mag youth and employment. Naneno Mano be osebedo ka timore e yo makare adier adiera. Nitie nitty-gritties, nitie moko ma ok timre e yo makare, to nitie be matimore e yo makare. Ne mibadhi moro nodwa wuok e wach education ka mar promotion, to koro kaka wan joma obedo e committee mar education, nwaluongo jo TSC ma jogo mane gi promote kane pok otieko 3 years, nwatamore ma giduoko te. Ma waketogi ma gidok kendo ma gi promote jomowinjo gi promote. Sani kane aneno wach mindiko go jopuonj, gimomiyo koro aneno ni gini dwa dhi maber. Wan kaka jo education, nwawacho ni nitie counties machalo Kakamega ma jopuonj mapok ondiki gin malo 8,000. Homa Bay 7,000. Kane aneno sani kaka county ka county dhi ndiko ji, aneno komi Kakamega ema dhi recruit jopuonj mang'eny molo kamoro. Tiende ni gima nyocha wanyisogi cha. Gitimo, Gisechako keto gisechako tim. Timo. Homa Bay bende aneno ka dhi ndiko 1,700 gi wiye. Matiende ni kaka nyocha wan jo education nwakone TSC ni nyaka koro gibed transparent kendo gibed accountable gi kaka gidhi ndiko ji. Omiyo kama nyalo timore e departments moko te, to waparo ni wanyalo dhi mbele kendo kata empowerment kaka jothurwa wabiro donjo ibi ndikwa e sirkal. Chon ne ok ndikwa. Kata jopuonj kadhi dala kucha ikona ni ng'ato no graduate 15 years ago. Nyaka sani bende Nyaka nitiere sani. jopuonje moko kata mag P1 ma Ma podi pok ondiki. giywak pok ondikgi to nitiere moko ma wanyalo wacho ni idwa ter e retooling to gin ma pok ondikgi kuom higni mathoth gin to podi gintiere oko mano tinyalo tiek e yo machalo nade. Kata kamano we mar mondo mi arwak ane Agwanda e twak okinyi ma kawuono. Agwanda weche mag mibadhi mibadhi manyalo wacho ni e tuo maduong' ahinya matuoyo piny Kenya kendo momiyo omenda mathoth lala kinde ka kinde to gin omenda me, omenda gin omenda ma ichoko kuom japiny japiny matiyo matek kosetiyo matek kowuok e osuru ma ichoko kowuok kuom japiny sirikal pesa kochopo e lwete to aneno ka omenda lal e yore mopogore opogore higa achiel koro bende broad base osekonyo e dino rode mag mibadhi e yo makare. Nitie gigo ma otimore Kenya ka. Osiepa Omondi nowacho ni chalo mana ni a support broad base. To ing'eyo ni ok inyal kawo nyathi mipuk oko gi besen gi pi e iye. Mano kaka joluo nowacho. To ahinya ahinya gima anyalo wacho ni nitie gigo mabeyo mwaneno sani to nitie gigo ma be pok otimore maber. To gigo moko osetimore maber e Kenya ka en wach mibadhi mar Kenya ka. Uhuru diere moko nonyisowa ni wa lose 2 billion, bilion 2 odiochieng' kodiochieng' ma ji owuok ne wa ji kwelo. Sani President Ruto to pok owuok onyisowa ni to wan walalo pesa adi. To adiera adiera king'iyo gigo mag mibadhi, nyocha aneno ka bunge oyalo wach mar mar gini mar e-citizen. E-citizen owach ni pesa no wagole gimoro amora michulo e sirikal ibiro chulo 50 gi 50 sani koro aneno komede 50 gi 50. Iwacho ni account no onge Kenya ka, account no jomoko be marane, to account no bilion mang'eny osedhi molal. Waneno weche matimore kata TSC ka, kaka nyocha gibedo ka gindiko ji kata gitimo promotion be nyocha ok ber ahinya. Mago gin weche mag mibadhi. Sani waneno ka SHA obiro. To ahinya ahinya ok daher ni mondo akwed ng'ama iluongo ni Duale. Lakini ka SHA obiro, obiro gi wechene. Osiptande mang'eny mwanwang'o ka nwang'o 20 billion wuok mana thurgi kocha. Osiptande ma pok notiyo. Honorable Rero nok dwa wacho mano. Lakini waneno mana ka giwuok kocha, osiptal ma pok otiyo 20 billion omigi. Nyiso ni ka idonjo kacha, chalo ni jotelo modonjo adonja kacha ni pup to gichako mana kwelo. To gikwelo mana gosiepegi gi kuonde ma giwuoke mondo gigo obed maber. Ka wang'iyo weche mag SHA gi, ahinya ahinya pesa ma koro dhiye e osiptende ma kata ok ti, waneno ka gini en mana trick mokaw education system. Education system ka weche mag puonjogi, nyocha uneno ka investigation nowuok ka Auditor General wacho ni skunde moko imiyo pesa kata skunde mok ti. Nyiso ni rieko cha iwinja rieko manyocha tiyo ka education kacha pesa mag feeding program manyocha jogo kwalo mano mana maber. mag jo health ng'eny en education. Education kanyo mwalimu be rieko no ae health. Education kanyo mwalimu be ibo Mano bedo kare kinyisowa nyikal. be ibo bedo kinyiso nang'o momiyo skunde pok oyudo pesa. Jotend skunde riembo nyithindo e skul gi sani. Maonge to kata education department committee mabe osiepa Orero nitie be pok owacho ni jok ma skunde ka manye uru jogo manotero pesa kanyo nikech pesa no dhi account to gol. Rieko no wuok mana e ka education ka kaka nyocha gikwalo pesa koro gikele kanye gikele health. Health chon nikwelo ni kane entie gi NHIF to ne ndi kwelo to ne gi exaggerate numbers ne gi exaggerate fees gik moko ailago to koro gineno ni aa mano pod tin koro wakauro osiptende mok ti waneno kata moko South Nyanza kocha osiptende mok ti watimne nade wakete pesa mondo jogo onwang' to ni jogi ok nwang'gi companies gi be nitie ineno ka koro wajumbe nowuok mowacho ni Duale ni koro nikech wasekethore wachalo ni wadwa dhi kethore gi ker koro wakethore gi kor koro Duale ni wadwa luongo mondo wariembe tich. Duale owacho ni aa an kare kudwa luonga mondo wawe tich kare wakaw gini mondo ater ne DC, DCI DCI. iwinja ja upelelezi nyiso ni odwa luoko lwete ni oonge kanyo to gin e jok manooro pesa gin e jok mong'eyo mowinjore otim verification ong'isi kaka gin gi system mong'eyo detect fraud ong'isi kaka gin gi system ma koro tiyo maber to jogi duto giwacho ni gi detect to kata ng'ato achiel mimako onge iwinja nyiso ni gini ging'eyo gima gitimo ging'eyo gima gitimo dhano to tho e health e osiptande dhano ok nyal nwang'o thieth maber e wach shano. Kidhi kucho, nyocha neno ka osiepa moro owuok matek mowacho ni osiptal moro Nakuru kocha ni ng'ato nigi kansa, to ka ng'ano nigi kansa ogolo ogolo ogole e mtandao to wacho ni a kansa ni pod otin, we odong maduong' koka watimni operation. Mano e gima SHA wacho. Gima timore Kenya ka en ni wadwa wacho adiera. Wang'eyo ni EACC tiyo. Nyocha waneno ka president kendo chako keto team moro mowacho ni team ni be okony EACC. Iwinja? Rech chako tow gi malo. Ok wanyal bedo gi president ma ji luongo ni jakuo to pok owuok, nikech iwinjo kidhi kata e rallies moko, iwinjo ka jomoko wacho ni mwizi, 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 to mwizi neno be pok owacho. Broad base ni be okelo mwizi, wer moro ma ji wero e rallies gi ni mwizi mane onge ga chon. Broad base okelo gik mang'eny, koro wamedo kata mwizi e iye. Nyaka wabed ni wanyalo bedo gi ker moluor, to luor imiye mana konyalo crack the whip on corruption. Nyocha aneno ka Murkomen owuok kawacho ni To be jatend piny osetemo crack the whip on corruption adiera, kotudore kod kaka osebedo koseyo kata jood bura ni gin Abiro bende kanyo. nitiere kaka imiyogi mit bilie moro. Abiro kanyo. Aneno ka minister mar interior owuok owacho ni polise mantie ndara gi gin kidwa golgi to ni kata imigi mana promotion to dwa mana dok e ndara, kata idwa mana golgi bedo transfer to dwa mana dok e ndara, nikech gikawo pesa magi jogi to be ging'eyo ang'eya ni gikawo. To wayudo kata ka president himself wacho ni jo wabunge gi e koro e jok ma corrupt mohingo jo ng'ata ang'ata. To adier adier We ketho nying wabunge. Nowacho. Awacho ni nowacho. Adwa nu play clip no mondo osiepna ni one. Nowacho ni nitie mbunge manodhi okawo pesa mondo omi wabunge. To penjowa ni to pesa no be nuyude? To wan To ok waduoke ni uyude. wan ok Ing'e wayude. ni nokowacho Mowacho ni koro odhi deal gi wabunge makawo pesa. Nokowacho ni An mano, onge pesa mano masekawo. kende. Ato donge pile mathoth biwacho ni kudni achiel be matore. Koso nade? Mano kende nokowacho. Nowacho ni kata nitie jok miluongo ni jo welfare, chairman mag welfare E committee Senate. e welfare nitie kata e wabunge ma National Assembly, wang'eyo jo welfare go. Wadhi adhiya mbele. Gigi Soko huru. gigi nitie ma gik Macha matimore. wacho mar Senate, soko huru ma Senate 150 million. Orero, we wuondowa. No, wadhi ok iweya abomi nafas. Mana mapiyo piyo, Iwinjo Agwanda. wabunge be giwacho ni jogi chachowa ka, to wabunge go be nitie jok miluongo ni jo welfare gi, gin be wang'eyo ni gikawo pesa ir ji kia pia e komiti to gikawo ni miwa mondo wami wabunge to ichulogi pesa mar bedo kanyo. Sama gibedo no salary be ichulogi pesa moro be gin go kanyo, iwinjo? To jogi ok maki. Wang'eyo ni kata ministers moko William Samoei Ruto nyocha ogolo kawacho ni nitie weche mag nitie ka Linturi ne en mar agriculture, waneno corruption mag fertilizer, waneno corruption mang'eny mano mag oil, edible oil mobedo mokel ka, onge ng'ama noriembi. Gen Z dok obiro, jogi dikoro pod tiyo. Nyaka wabed gi president manyalo wuok kawuono mondo crack the whip, nikech seche ma education is suffering to health is suffering, mano jopiny ema hinyore. To sama japiny hinyore, anyisi adier ni gikawo, giuso lo, giuso gimoro amora ma gin go mondo ng'atgi mane osiptal ochangi. Nyaka wang'i weche mag health gi to ahinya ahinya. Kok wanyal loso SHA mondo oti, to kare duokuru NHIF cha mondo okony jopiny, nikech ng'ato ok nyal dhi e osiptal ting'ise ni nyaka ichul for one year. To kisechulo for one year, kiny ji adi ma koro osechulo for one year, pesa cha usetiyogo te? Ero moko waneno ka koro ikwalo. Nyiso ni corruption mantie Kenya ka, mibadhi mantie Kenya ka, kok wang'iyo to ok wadhi yudo dongruok. Broad base osekonye duoko piny kose broad base osenyaye? Aparo ni broad base osenyaye nikech accountability koro onge. Nyaka wabed gi an official opposition. Accountability, ng'a owinjo bed ni kawo mako ji mar mondo mi obed accountable? Mano role manyocha watiyo maber ahinya kaka jo ODM. Nwatiyo ma ginyalo go koko minyalo winjo ka piny go koko. To sani koro gin e sirikal, to jomoko be wacho ni waonge e sirikal, to be jomoko be wacho ni wachiemo, jomoko be wacho ni jomoko ok chiem, ni wan waonge. Gima adwa wacho ka. Mana mapiyo piyo kapok wadhi e yueyo madundo kendo. Oversight, oversight e parliament manyalo kwero sirikal ni waweuru nego nyithindo, manyalo kwero sirikal ni kik wachiel nyithindo gi lisasi, ni what's forceful disappearance ka onge. Opposition ma strong to nyiso ni mibadhi dhi bedo mang'eny moloyo kaka en. Akwayo katieko ma ni kaka president nyocha ochako gi wajumbe ka omake wajumbe 2 kata 3 kata 4 otere iye. Iwinja? Ochako wadhi ka police kacha. Police en number 1 index in this country. Ochako omake ji 2 3 madongo otere iye. Odhi e health mwaneno ka koro sha billion ma koro dhi 5 moselalni. Gini odonjo fuke ji. Bilion 5 kata bilion 1 adwa ng'isi Joyce, an asebedo gi pesa matin. To ka bilion owuotho kumoro, nyaka ung'e ndache, uneno fingerprints gi kaka oringo. Aya, adwa ni umak parono. Maka parono gi kanyo mwalimu. Maka parono gi kanyo. Ing'isa ni wakaw yueyo madundo. Kwakaw waduogo bang' yueyo makamae. Oscar bende ang'eyo ni nitiere wach moro midwa medo. Wakaw yueyo madundo mondi. Wakaw yueyo madundo mondi. Nyakwar Ramogi Ajwang', wakaw yueyo madundo mondi, waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with 0 transaction costs. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Anjuyo ilgo gudu mare kae. Akwayi in kaw mondo iterne room mare. Dawe, we anatiekra kodi mokwongo. Bang' kanyo an awuon abiro tero Dawe, winj ane pari. Interne to bang'e ibiro tieko gima in nitimo donge? Kare awinji, abiro duogo mana sani. Mano, duond ng'awa mawinjono? Mano pari. Anyalo penjie gimoro? Eh. Kodiochieng' achiel abiro timo richo maduong' ahinya e ngimana. Wachna in inyalo tima nade? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location, kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo, to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek. Antiere kod Michael Agwanda, jalony e weche mag telo kod dongruok. Antiere kod Mwalimu Peter Orero, jaod bura ma Kibra, kaachiel kod Oscar Omondi, jalony e weche mag siasa. Kapok ne wadhi e yueyo moro madundo, Oscar, nitie paro ma ang'isi mar mondo mi mak otudore kod weche mag mibadhi. Kata kamano, Oscar pok otwak matin. Maka parono mondi, thuolo marwa bodong' matin. Mondo mwalimu oduoku nyadichiel. Seche ma mwalimu duoko, ang' noduok nyaka ma. Iwinja Joyce. Kisungu wacho nitie gima iluongo ni representation of the people. E sirikal ka, sirikal bade gin adek. Wan gi judiciary, ma mano en court, doho. Wan gi executive, ma jatende en president, the provincial administration. To wan kod gima iluongo ni the legislative wing, bunge. Kuom ji adek makwano nigo, mago e branches mag sirikal kende. To kuom gik moko adek makwano nigo, ma represent japiny en adi? Achiel, od bura mamalo. Od bura Bunge. mamalo. Dhok moro be onego bed iluongo ni the people's protector. En ema o protect japiny cha. En ema japiny penje. Koro ka Uhuru Kenyatta ne wacho ni 2 billion ilalo pile ka pile. To dogo duogo wacho nyaka ni 2 billion milalo pile ka pile no chakre e mesa na ka. Koro corruption chakre e mesa wa ka mar bunge nikech ka wan nyaka gin bunge. To mwalimu ok nyal wuondore ni ok en mbunge. Nikech wan wang'e ni gicha en od bura to mwalimu ni en jaod bura. Koro kapo ni wamoko mach miwang'o go jood bura, ang' wawang' mwalimu Orero. MP Kibra constituency. King'iyo kuonde ma very populated, aparo ni kama mwalimu Orero represent is a very populated area to kama nitie gima iluongo ni absolute poverty. Kendo gin jok ma seche moko inya wacho ni koro ok ni koro gin kata e poverty e dhier, iluongo ni poverty trap. Yani dhier oloro negi. Mano ema mwalimu Orero ni represent. Koro mwalimu Orero ni should be a special mbunge. Nikech o represent special people. Special people gi gin jok ma dhier oloro negi. Miriambo. Tande. Oro pesa tande maonge. Iwinja? Koro gima lor onge nikech noonge from the word go. Iparo ni ne ok ging'eyo ni osiptande ka onge. Number 2, gigi timre. Fictitious claims. County ma Siaya, team mane ne tiyo e bwo Governor Rasanga nooro fictitious claims 700 million e county ma Siaya ma nyathi minyuolo kapok ochopo higa 5 out of 100,000 live births 336 336 tho. En county ma ji odhierie kabisa. Ng'at achiel kwalo milion 700. Wan gi mbunge ka. Iwinjo maber? Ghost workers e counties nitiere ji 900 ma gin nyinge gi nitiere gichamo msara to ok giti kacha. Matiende ni nyaka nwabed e broad based, onge ng'ama nyalo ng'iyo kata cheko ni sirikal tiyo e yo machalo nade, koso ang'o matimore ma sani kok waneno ka Ng'ato weche ichulo gi eka milion koro achiel. nyiedhore e lela Ng'ato kabisa. ichulo milion 1 mobet kani mar ng'iyo gino to ok otime. Nikech ji nie sirikal kose? Nikech the people's protector is not protecting the people. Ng'ama onego bed ni oyier mondo odhi okony jopiny osedhi into bed gi sirikal maduong', obende koro odonjo e mibadhi nikech sirikal maduong' wacho ni kata bunge kacha kata po ni ikadho budget mar county assembly to MCA wacho ni governor mondo omigi pesa mondo gikadhne budget. Nyocha president owacho wach ni mbunge ni wabunge corrupt. Karoli Omondi, David Ochieng, Milly, dineno ka koro weche obet matek. Jo wabunge koro obedo worked up. Oneno ok aneno lakini ang'e ni e bunge. Awe wawinjo ni mwalimu Peter Orero nikech Koro gisani Peter Orero. Ing'eyo General Oscar ni aneno ka koro tonge ne dwa chwe mang'eny. Mana mapiyo piyo, Ing'e ni dakika adwa nyise achiel ni right of reply. Aparo ni ng'ato ka ng'ato nyaka ting' msalaba. Nikech ng'ato ka ng'ato represent kare. An a represent Kibra. Ta Every day I legislate to kendo represent Kibra. Koro gima mbunge timo ni to ang'o misetimo Kibra? Adwa invite Kibra through Kera gi Kura. Kibra waseloso yore 24 manyalo kwano ka. Kendo inyalo keto jo Kibra go sime, iwinjo to yorego oselosgi gi Kera gi Kura. Matiende ni nitemo wacho ni sirikal ma Manyuando osekonyi e kar chulo bura ma Kibra. An kaka ja Kibra ok anyal ywak nikech sani kiwuotho Kibra to ok igo wuoche rangi. En lam. Aya. Mibadhi. Mak parono gi kanyo matin. Kidhi e skunde ma Kibra, onge mapok oger gi jo CDF. Atimo oversight. Aya, mak parono gi kanyo matin mwalimu. Mak parono gi kanyo matin mwalimu. Wabunge te ma giparo. Aya, mwalimu mak parono gi kanyo matin nyisana achiel kachiel. Wawinjane kaka jopiny e kaunti ma Mombasa noloso kotudore kod higa achiel mano mar sirikal mar Manyuande. Chenro mar Mbaka Oromo bende ber kowinjo jopiny e ground mondo wawinjane ni to broad base dhi nade kaluwore kod jopiny. Wawinjane na mondi. An iluonga ni Samuel Okoth Kwama, SOK. An nyaka broad-based government donji, nitie ber to nitie gi rach. To rach ng'eny. Momiyo rach ng'eny, extrajudicial killings, abductions. Obwangi nogolo agola e miechgi, odhi onegi. Broad-based ok waneno kowuoyo mokawo action motegno. Koro korka kora mano aneno ni mane nyaka broad-based ne odonjo kacha ni wadhi fight for our rights. To wabedo kanyo to gik moko timore maricho to ok wa condemn. Koro broad base kata koro miwa mana billions to ne wadhi ni wadhi fight for lives of people. Awana nani koro bure, no need. Afadhali wa fight for our rights, human rights. Afadhali dhano obed mangima to onge chiemo no ngima. Molo kawe tidhi nege tiduoke koma iti. Mano kama broad base nok aneno ko ji tetea ne wananchi. Berne korka berne ji wuondore. Ruto ng'e maber ni kom mobede no ne komb Raila. Ma Raila ma koro onego pang Kenya. En koro bed ni bwana in ka gini nikawo to gini ok mari. Nisego mari piny ma koro wachako mar ariyo. Koro broad base ni en mar jo ODM ema onego pang sirikal. Ok ni ni kia ni wandwa ma ne gir Raila. Ma Raila onego bed ni mara gini ne gira. Opang sirikal kong'e ni magire. Wuondo ni an Ruto ni en e wuon piny, opang ma piny kaka koro dwarore. Ruto nosefail, noselesa. En bedo bedo kando ni bwana, anta bedo kando Raila opang ni ji Kenya kaka nowacho ni bwana, chungwa moja maisha bora. An gi broad based government kik ji wuondre. Ma ne girwa, ma ne gir jo ODM. Ma Nyasaye otimo hono mwadonjo iye kacha. Koro maisha bora mane walando cha, chungwa moja maisha bora. Koro wane ane chungwa moja maisha bora no. Mondo jopiny otambua ni adieri, jakom, ise fight ne piny. Gima ne wacho ni free education cha. Ere. Ni fight ma for free health. Ere. Ang'o ma pod ji golo sha to chaki ni go ji makwalo. Koro ere gima broad base konyo ji. Wana ni koro no need makata ne waka ka piny. To ok watetea ne jopiny. Wana ni kare wan wan mana conmen. An nyinga iluonga ni Kennedy Odhiambo Koi. An adak Mombasa ka, e area mar Kisauni constituency. Nyaka ne broad based government form, nyaka kawuono adier pok waneno ber kaka wananchi mag Kenya. Nikech gima waneno maduong' en ena corruption. Corruption ema duong' ei corruption e migawo mar health. Ineno kaka SHA pesa ikwalo, kidhi education pesa ikwalo, schools mang'eny, ghost schools ng'eny sana mikwalo go pesa sirikal. Health sector SHA okwal pesa mang'eny, ji government chulo ghost hospitals mok exist. Mano nyiso ni wan jo Kenya economy marwa dok piny nikech ka koro pesa go dhi ne individual, ere kaka economy marwa nyalo dhi mbele. Koro omiyo an kaka japiny gadier an pok aneno ber moro amora nyaka ne broad based government ni chakre. Ani Rafael Ondiek Otieno Wakaya, awuoyo e dala mar Mombasa, Nyali Siwala Ng'ombe. To gima anyalo wacho maduong' kabisa ni wan gi kwe, to kwe ma wantiere godo jakom emokelo. Koro Kenya waneno ka higa achiel nyaka nyiche nene wayudi sirkal mar broad base kata sirkal mar Manywanda, waneno ka nitiere mix and matches ma waneno ka ok dhi aga well ne ja Kenya for 2027 nikech ng'e malong'o ni sirkal ma nyiche Jakom dwa loso nyiche ne en sirkal moriwo dhoudi te. Sani aneno ka ukabila medore, aneno ka onge kwe nikech gimomiyo onge kwe, wabunge olor dhogi, judiciary olor dhogi, executive ema luorore kamoro amora. Aneno ka maendi ok dhi aga well ne ja Kenya ma tegemea ni onego bed ni loch nitiere maber ma ji tegemea. Nikech kumbuka ka wantiere e sirkal mar ODM kaka ne wapango nyaka sani dikoro Kenya wapimo mana gi South Korea kata Malaysia nikech koro sani ngima mar japiny ongowore kendo odok piny kabisa nikech onge yuto malong'o. Japiny chiew okinyi to japiny dhi nindo to japiny dhi nindo nono gi iye nono pi emomodho kendo kiny omodho pi orucho chako modho pi orucha machielo chako modho pi. Sani mako siling 1000 tek kabisa, sani mako 500 tek kabisa, sani mako 200 tek kabisa. 100 ema ji survive godo to 100 ni to nyalo nyiewo. Aduoko erokamano. Thank you very much. Pach jopiny e kaunti ma Mombasa. Jo Mombasa wacho ni gin pok giwinjo ber moro amora nyaka ne sirikal mano mar broad base chakre pacho ka. Giwacho ni ngima mar japiny pod imedo mana ridore matek ahinya. Mago pach jo Mombasa. Adwa ni wadhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Yaore Millicent Adhiambo, ichiew nade ka intiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono? Kinyalo mana bagonwa twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinj ane pachgi gin bende kotudore kod higa achiel mar broad base. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwawuok Kisumu kaendi, Kisumu ochiew maber, aneno ka chieng' temo norieny kata kamano boche pod odino wang'e. Ka wawuok kanyo wadhi achiel kachiel kuom jopiny ma Kisumu mondo ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade nyaka ne sirikal mar Manywanda kata broad base ne bi pacho kaendi tok yiero mokalo e kind ogirimiti manochwe kogno kod ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Abo chako kodi mana mapiyo, inyisa ni ang'o minyalo wacho e broad base higa achiel nyaka ne kele? Gi an iluonga Alphonse Odhiambo, an achiel kuom johala ma Kisumu ka. Korka kora an gima morgo kabisa ni kwe, kwe no gima broad base okwongo timona maduong' ni ne winjruok gi kaachiel kod jatelo manokawo piny, kwe obete ma ng'ato ang'ata nyalo wuok point A to point B. Mano mor.